Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere, aneno kanyo koseromo saa 12 mano mar okinyi. Geno mara ni nibedo kod otieno makare kwachako odiochieng' manyien. Kawuono en chieng' tich abich Nyakwar Mgajwang', chieng' tarik 21 dwe mar 11 higa mar 2025. Gweng' ma intiere ochiew nade? Tin iwuo Nyakwar Mgajwang' ma iseyawo Ramogi TV. Ichiew e yo makare. Ageno ni ichiew e yo makare. Kata kamano, buora Nairobi ka an achiew e yo makare kendo aikora ka mano mar keloni chenro mar Rupiny kod mano mar Mbaka Oromo. Kaka pile, chenro chako sani saa 12 mar okinyi nyaka rom kanyo saa 5 mano mar onyango. Odiochieng' ma kawuono Nyakwar Mgajwang' waikoni weche mathoth. Kopogore gi ma ka wan asetieko kata mana nyisi kaka chiew, kaka piny Kenya ochiew, abiro bedo ka miyi weche manyien. Ibed gi ng'eyo kaka weche mopogore opogore osebedo ka timore e alwora marwa. Ahinya ahinya kaluwore koda twak mano mar jatend piny Kenya ma bende nochiwo odiochieng' manyoro e nyim od bura maduong' ma pacho ka. Pan Nyakwar Mgajwang' ma en twak mare mar adek chakre ne yiere e higa mar 2022 ma bende koro nochiwo. Kata kamano, Seyo nitiere Nyakwar Mgajwang' kaluwore koda twak mare ni twak ma kamano nokomulo weche ma bende oganda osebedo ka kadhe, pek ma bende jokenya osebedo ka kadhe ahinya ahinya e chal mano mar piny Kenya. Seyo nitiere ka bende iseye ni moko kuom weche ma bende nowacho gin mana singo. Omiyo ka ng'iyo kata mana gazede okinyi ma kawuono, Daily Nation kanyakla kod The Standard, thor weche ma bende gimiyo pek Nyakwar Mgajwang' en kotenre koda twak ma jatend piny Kenya nochiwo e nyim od bura maduong' ma pacho kae. The Standard okete gi dholiech simply out of touch. Weche ma bende oganda ma pacho ka osebedo ka kedo ne Nyakwar Mgajwang' ma bende na gigeno ni jatend piny Kenya na nyalo lose nok olosi. Achiel kuom gi Nyakwar Mgajwang' en ng'ikruok mantiere e sekta mano mar thieth, ng'ikruok mantiere e sekta mano mar somo, weche mag arita Nyakwar Mgajwang' kanyakla kod pek ma bende oganda ma pacho ka neno kotenre kod weche mago mag ochumi. Seyo bende dhi ne jood bura ma bende nwaneno kanyo ka pamo ne jatend piny Kenya weche mag tutam e kinde ma bende nodhi nyime koda twak mare Nyakwar Mgajwang'. Kata kamano, iwacho ni twak mare nyoro nopong' mana gi singo. Omiyo Standard okete moko kuom singo ma bende nowacho mano kotenre kod gedo mago mag apaya nyayo teko e pacho ka mano maromo megawatts 10,000. Nitiere singo ma bende noketo kanyo kotenre kod weche mag somo kaka budget mano mar somo ibiro bed ka imedo e kind mamoko. Daily Nation okete kanyo Ruto's roadmap to Singapore. Wang'e ni kind thuolo mosekadho kata mana e rombe mage mag galamoro ma be jatend piny Kenya osebedo ka loso. Osebedo koloso mano kotenre kod lek ma bende piny Kenya nitiere godo ma en owuon ogeno ni piny Kenya wabiro bedo a first world country mano kochopo higa mar 2055. Iwacho ni higni 30 kowuok sani Nyakwar Mgajwang'. Owacho ni singo ma kamano ka biro chopo iwacho ni mar mondo mi Kenya ochop a first world country siling trillion 5 biro dwarore. To kipongo gi wi Nyakwar Mgajwang' siling trillion 5 go dwa wuok kanye? En pesa ma an kod in wabiro bedo kwa golo. Aneno kanyo koketo 4 pillars ma bende biro bedo ka chopowa e first world country chop kanyo higa mar 2055. Achiel kuom gin weche mag ochumi kod pith, weche mag somo, weche mag nyayo teko kanyakla kod weche motenre kod wuodhe mago mag apaya kata mana transport and logistics. Duto te Nyakwar Mgajwang' abiro bedo ka keloni gi jafwambo Eric Okeyo Kizito ma bende osechopo e studio chakre saa 12:30 nyaka rom kanyo saa 1 mano mar okinyi. Bang'e Nyakwar Mgajwang' ka bende wadonjo e twak marwa, ng'e ni twak e chenro mar Rupiny chako chakre saa 1 nyaka rom kanyo saa 2 mano mar okinyi. Twak mag okinyi ma kawuono bende obiro bedo mana kwa nono twak mar jatend piny Kenya mano mar adek ma bende nochiwo e nyim od bura maduong' odiochieng' ma kiny. Omiyo chakre saa 1 nyaka rom kanyo saa 2 mar okinyi Nyakwar Mgajwang' antiere koda jonon siasa ma bende wabiro bedo kwaporo godo wach. Kopogore gi mano Nyakwar Mgajwang' bende Solomon Atito biro bedo kadonjo koda chenro mano mar ng'e jothumbe wa. Chenro kaka pile biro ni chieng' tich abich chakre saa 2 nyaka rom kanyo saa 3 mano mar okinyi. Kidieny mar mbaka oromo antiere gi rowere 5 ma bende wabiro bedo kwaporo godo wach wang' rowere e chal mano mar piny Kenya. Gin ginene e yo machal nade ahinya ahinya kaluwore koda twak ma bende jatend piny Kenya nochiwo odiochieng' manyoro. Kamano e kaka chenro magwa chalo Nyakwar Mgajwang' ioronwa ote lai magwa mag ote machuok 23600. Mbui magwa mag oganda wabiro ni achiel kachiel. Omiyo samoro kiikori e yo ma koni kod kocha mar dhi e orak, par ni inyalo nenowa e mbui magwa mag oganda. Wantiere live e Facebook, YouTube, Citizen Digital, kanyakla kod mbui mano mar X. An owuon antiere mbui mopogore opogore ma bende yudore e pacho ka gi nying mar Sharon Ong'aw. Bed koda nyaka giko nikech ma en Rupiny. Mokwongo hoipindu Nyiena. Social Health Authority will enhance the cancer benefits package from the current 550,000 shillings to Kenya shillings 800,000, effective December 1. The Ministry of Roads and Transport have already mapped out a comprehensive network of 2,500 kilometers of highway for dualling and 28,000 kilometers of road to be tarmacked. Where following the death of the two innocent Kenyans, there are those who were zeroed in by our DCI, and an attempt to arrest them, a fracas ensued. Nyakoro mgojwang kamoro moro mintiere dakika hos kadha auchiel tok sa 12 mar okinyi machiegni weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Sharon Ong'ao. Kwachako en ni piny owacho chano gero wang' apaya kilomita 28,000 e thuolo mar higni 10 kamoting'o yaro wang' apaya 2,500 wang' apaya ma bende ibiro bed ka ikeyo e piny Kenya mangima. Jatend piny Kenya William Ruto oyango ma e kinde manochiwo twak mare ne jopiny, twak manochiwo e od bura mamalo. Chenro ma jatend piny oyango ni biro yawo piny Kenya ne weche mag dongruok kaachiel kod tieko dhungruok mago mag geche maneno ahinya e geche mochomo imbo mano mar piny Kenya. Ochieng' Emmanuel gi ler mathoth. Piny Kenya biro bedo gi kilomita 28,000 manyien mag wang' apaya e thuolo mar higni 10 mabiro. Ma onywando wang' apaya 2,500 mibiro yar mondo oket yot e wuodhe ma pacho ka. To scale up, ladies and gentlemen, honorable members, our transport and logistics program, the Ministry of Roads and Transport have already mapped out a comprehensive network of 2,500 kilometers of highway for dualling and 28,000 kilometers of road to be tarmacked over the next 10 years. Jatend piny Kenya oyango gedo mar wang' apaya maromo kilomita 170 mowuok Rironi nyaka Mau Summit. Wang' apaya moyango ni biro konyo kedo gi dhungruok ma nyamburko mosehinyo oganda jo Kenya kuom higni e kinde mag nyasi kod yweyo ka gimol e kor gwenge mar imbo mar Kenya. Jatend piny oyango yawo gedo mar wang' apaya no juma manyien ka osingo ni gedo mar wang' apaya no biro kelo fungruok e weche mag wuoth. This work is already in progress. Next week, I will launch the dualling of the 170-kilometer Rironi-Naivasha-Nakuru-Mau Summit Road. On the same day, I will break ground on the dualling of the 58-kilometer Rironi-Maimayu-Naivasha Road. The gridlock that paralyzes these roads every day, especially on weekends and holidays, will soon, by God's grace, be a thing of the past. Bende oyango moko kuom wang' apaya ma piny owacho geto yaro mondo oket yot e weche mag wuoth. Wang' apaya duto ma koriw to biro chopo 2,500. Additionally, roads earmarked for dualling include Mau Summit Kericho Kisumu, Kisumu Busia, Mau Summit Eldoret Malaba, Kericho Kisii Migori Isabenia, and Nakuru Nyahururu Karatina, Kisii Oyugis Ahero. Jatend piny Kenya William Ruto oyango ma kolero ni chenro mar gedo mar apayago ibiro tim e winjruok mar piny owacho kod kembe mag ji giwegi kod joket mwandu, chenro ma bende geto bero yore wuoth mag ndeke kod paw ndeke. We will onboard private-public partnership in the modernization of Jomo Kenyatta International Airport, Mombasa and Lamu Airport, and sort out the challenges facing Kenya Airways by next year. Gedo makama ok odewo mana wang' apeyni kende, bende jatend piny oyango kendo lando biro choro ndach gach okolo mar SGR kowuok e boma ma Naivasha nyaka Kisumu. Gedo mabiro chweyo nyaka tong' ma Malaba, gedo ma igeto ni biro chakore dwe mar achiel higa manyien. This infrastructure drive will also include extending the standard gauge railway from Naivasha to Kisumu and eventually to Malaba. And that exercise, ladies and gentlemen, is beginning in January, in just 2 months. Nyakwar Mojong jatend piny Kenya William Ruto onyiso yie mare ni ochumi ma pacho ka osebedo maber nyaka ne okaw kom tend piny Kenya higni 3 mokadho. To kata kamano oyango ni piny Kenya pod nigi nyalo mar medo gerore ma oloyo kanyo. Ne owuoyo e kinde manogolo twak mar od bura mamalo kama opuoyo okang' mar ma bende sirkal osekawo mar bero sekta mar pur. Gino mawacho ni oseduoko chien nengo piny mano mar chiemo. Lydia Okeyo nigi ler. En twak ma ibago higa ka higa, twak mar chal mar Kenya. Ka twak ma higani nobagi kawuono e od bura. E twak mare kawuono, jatend piny Kenya William Ruto onyiso yie mare ni ochumi ma pacho ka ochomo kama kare, ahinya to nyaka ne okaw kom tend piny higni 3 mokadho, kama ne Kenya ne nie namba 8 e yore mag ochumi e Afrika mangima. Ka kawuono, piny Kenya osego ndamo nyaka e namba 6. It is a story you can see in the numbers, feel in the homes, and trace in the lives transformed across our republic. In the last 36 months, over 300 new businesses, including 500 foreign companies, have registered and set up shop in Kenya. Inflation, which stood at 9.6% in 2022, has steadily declined to 4.6 as of last month. The shilling, once in perilous downward spiral, has stabilized at 129 to the dollar for nearly 2 years, a direct consequence of prudent monetary policy and disciplined fiscal management. Osewo moko kuom jotelo ma pacho ka masewo okenge ma Kenya osegoyo e kinde ma kembe matimo nonro mag ochumi machalo kaka Citigroup kod Standard Chartered, to nonro margi nyiso ni dongruok mar ochumi e thur ka osejiwo yie mar joket mwandu e pacho ka kendo kwan gi koro medore. Our critics, the high priests of eternal pessimism, who criticize without responsibility and tear down without offering alternatives, will want you to believe that our economy is going in the wrong direction. World's most respected economic assessors and market sentiment are affirming that what we already know, that our economy is strengthening, our prospects are brightening, and confidence in Kenya is rising. Okenge ma piny Kenya osego e sekta mar pur nyaka luwore gi chenro mar sirikal mar chiwo mbolea ma nengone ogonyore kendo chiwo kothe ka bende opuoyo kwan malo mar jopur ma sani osendikore e thur ka. This year alone, we delivered 7 million bags of fertilizer and 35 million kilos of certified seed. And next year in 2026, we plan to distribute 12.5 million bags across all the 1,450 wards, ensuring every farmer has access to affordable inputs. We launched an integrated digital platform to register farmers. In 2022, fewer than 300,000 farmers were on record. Today, over 7.1 million farmers are registered on the Kenya Integrated Agricultural Management Information System. E sekta onogo mar pur, oyango ni sectors mag pur chae, kahawa, pamba, sukari, pith mar jamni magolo ring'o kod chak gin moko kuom kuondego ma bende dongruok osenenoe. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano ni weche motudore kod somo, en ni jatend piny William Ruto oyango chenro mare mar bero somo mag kwano, science kaachiel kod teknolojia kata STEM courses. Ma kokadhe e aput mochuogi mabiro chiwo lipot ewi kaka chenro makamano biro konyo e bero somogo. Kaluwore gi Ruto, bero sombe mago mag STEM biro konyo jopuonjre yudo lony mopogore opogore ma ginyalo tiyo godo e kelo dongruok e pacho ka, mana kaka e pinje moko ma oko. Jafwambo marwa Efi Nyakidi nigi ler mathoth. E twak mare e od bura mamalo, jatend piny William Ruto oyango ni bero sekta mar somo en achiel kuom yore ma piny Kenya nyalo goyo godo okang' kendo chopo e rang'iny mamalo mar dongruok. Kuom mano, olero chenro mar bero sombe mag kwano, sayans kod teknolojia mong'ere ahinya kaka STEM, kowacho ni nitie aput mosechuogo kokadho e bad migepe mag sirkal kendo miyo ting' machiwo lipot ewi okenge minyalo ti godo e bero sombego. We have increased the education budget from 490 billion in 2021 to over 700 billion this year, which has facilitated better infrastructure in our education system, more teachers and trainers, and enhanced funding for our colleges and universities. I have reorganized government departments to establish a dedicated state department for science, research, and innovation to support the urgent need to scale up STEM courses in our education system, strengthen innovation, promote research, and create a pool of high-level professionals in engineering and science. Kopogore gi mano, Ruto wacho ni nitie kwan jopuonj maromo 24,000 mibiro ndik tich kochopo dwe mar achiel higa mabiro. Gino mabiro kelo kwan jopuonj duto mosendik tich e thuolo mar higni 3 nyaka 10,000, kaluwore ni moko maromo 76,000 osendik higani. We have hired, as you all know, 76,000 teachers with 24,000 more to be brought in by January next year. That will translate to 100,000 teachers in 3 years, an achievement unmatched in the history of our country. Together with the national government CDF, we have delivered 23,000 new classrooms and 1,600 laboratories are under construction, easing congestion and giving CBC the dignified facilities it requires. Wach machielo ma jatend piny William Ruto omiyo pek e twak mare en bedo ni madirom jopuonjre 500,000 oseyudo sir e yor somo mar mbalariany kaluwore kod chenro manyien mar siro somo mamalo pacho ka. We moved quickly to restore education as the great equalizer. Through the student-centered funding model, scholarships and loans now follow need and merit, placing the learner at the center. Nearly 500,000 students have already benefited from this model. Across the country, we are delivering the most extensive housing rollout in Kenya's history, 230,000 affordable homes. And we meet student needs. 178,000 beds have been packaged for universities, TVETs, KMTCs, with 74,000 already under construction, transforming a sector where fewer than 10% once had decent accommodation. Twak ma kama ma jatend piny timore higa ka higa kaluwore gi chik mar katiba. Efinya Kidi, Ramogi TV. Koronga jong pod omiyi weche mago motenore kod twak ma jatend piny Kenya e nyim od bura maduong' odiochieng' manyoro. Koro sani wamiyo anena gino ero ma bende nowacho kotenore kod weche mago mag thieth. Jatend piny William Ruto osingo timo lokruoge mag thieth mag kansa kokalo kuom okumba mar thieth mar SHA. Kendo medo nengo mano mar yaro iwacho ni 550 higa ka higa nyaka 800 higa ka higa ne ot ka ot. Ruto mane twak kod jopiny e od bura ma pacho ka. Okoni e thuolo mar higni 3 ma sirkand osebedo e tich. Osekelo lokruoge e sekta mano mar thieth kendo okumba mar thieth mar SHA osendiko jo Kenya milion 27 ka milion 2.3 yudo sir mar chudo kowuok kuom piny owacho. Judith Omondi kod ler mathoth. Twak mar jatend piny William Ruto e od bura odiochieng' ma kawuono okelo fuong'ruok ne jotuo mag kansa ma dwe achiel ma okalo ne obago ng'anyo mar sundo piny owacho mondo mi omed omenda ma ichiwo ne thieth mar kansa. Ruto e twak mare oyango ni koro thieth mar kansa chudo mare dhi medore yare 550 higa ka higa nyaka 800 higa ka higa ne ot ka ot kokalo kuom okumba mar thieth mar SHA. The government is strengthening financial protection for Kenyans under cancer treatment. Social Health Authority will enhance the cancer benefits package from the current 550,000 shillings to Kenya shillings 800,000, effective December 1. This enhancement responds to the rising cost of sustained cancer care and ensures that patients can access quality, uninterrupted treatment without facing financial hardship. E twak mare, opuoyo lokruoge matende osekelo e migawo mar thieth, ahinya to yango okumba manyien mar thieth mar SHA, ma okoni osendiko jo-Kenya ma odhuro kipimo kod okumba mar thieth machon mar NHIF. Nyaka sani okumbano osendiko jo-Kenya ma ohewo milion 27. 27 million Kenyans are now registered in SHA, more than triple the number ever reached by the former NHIF. This is a demonstration that leaving no one behind was and is not a slogan. It is a promise on course to fulfillment. Additionally, more than 10,000 health facilities across the country have signed in to serve under this new system. Ka e weche mag tiyo kod counties e bero thieth, omulo masinde mag thieth, magimedo rang'iny maggi mag thieth, ka e weche nok mar yedhe e ute thieth, sirikand Ruto ni kod lek mar tiyo kod duol makeyo yedhe e pacho ka KEMSA, kendo neno ni koa 68% sani, yedhe omedore nyaka 90% kochopo giko higani. We are also modernizing hospital equipment through the National Equipment Project Service Project, replacing the old MES model that burdened counties with heavy, heavy upfront costs. Under the new fee-for-service system, private partners install, maintain, and run state-of-the-art equipment, and public facilities pay only when they use them. We have overhauled KEMSA to end the chronic crisis of drug shortages, raising medicine availability from 48% to 68% and to a projected 90% by the end of this year and 100% by March next year. Twak mar Ruto e okenge ma sirikande osegoyo e thieth, kata kamano biro e kinde ma counties pod ywak mondo mi ute thieth mag level 2 kata dispensaries thuolo mar tiyo gi SHA e thieth ma ji nindie ahinya to ne mine mapek. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakor Mojwang', jood bura opoyo twak ma jatend piny Kenya William Ruto ogolo nyim od bura ewi chenro mage mag golo piny e ong'ala mar pinje ma eka dongore nyaka pinje mosedongore e bwo higni 10 mabiro. Thoth jood bura omor kod chenro mar yaro apeyni madongo madhi e gwenge ma Kaluo kaachiel gi chenro mar gero gach reru manyasani kowuok Naivasha nyaka Busia kokalo Kisumo chakre higa manyien. Kaka jafwamb marwa mar siasa Chris Owino leronwa, moko kuom jood bura to onyiso kiawa ewi kaka chenro makamago ibiro bed ka ikete tim. E twak mare mar 4 ne jo-Kenya e nyim od bura, jatend piny William Ruto oketo gi chia dwaro mare mar keto piny Kenya e kind pinje mag ruodhi. Kochakore e chenro mar kongo apeyni madongo e gwenge ma Kaluo kod Kenya mangima nyaka bero paw ndeke maduong' ma JKIA, Ruto ochiwore mar miyo Kenya sura manyien, weche mane onyong'o moko kuom jood bura. Ndara modhi launch next week ni wuok Mau Summit, ni wuok Rironi nyaka Mau Summit. Koringo nogo kona, odonjo Kericho nyaka Kisumu. To maduong' mogik, SGR, koro next week, in 2 months next year, koro wuok Nairobi ka, kochimo Winam, nyaka Kisumu, nyaka Malaba. Koro an ang'amona bet mamor, ang'amona bet mamor, kosino gimor. Gik ma president owacho go, koko mit motieko, I am certain ok bi bedo any opposition. Wamunyoro bo nindo Nyeri, Kalonzo bo nindo kore kocha, president dhi Nyalodia. Kenya gi Asian Tigers, Malaysia, Singapore, China, ndalo mokalo 40 years ago ne wan at the same place. To jogo no overtake wa. Ne gi overtake wa nikech ok ne waonge gi vision. To mano e vision ma president dwa kelo. Programs mokelo modwa kelo mag gero more infrastructure, medo energy, investment in education and STEM. Mago gik ma kotim to Kenya ok dhi bedo the same as kaka en kawuono. Moko kuom apeyni go gin apaya maduong' mawuok Mau Summit kochomo Kericho, Kisumu nyaka Busia, Kericho Migori nyaka Isebania kod mano ma Kisii kochomo Oyugis. Achiel gima morgo ni ok owacho taxation, ok owacho ni obiro tax anybody, ok o increase any kind of levy. Owacho ni funding biro ayo from PPP, which is the best way of doing development in the world of today. Kenya is part of the global activities, part of the world. And therefore, Kenya ok nyal dwaro mondo otim ambitious projects ka gidwa fund themselves. Gimomora ahinya kawuono ni yo mawuok Nairobi mang'ado Mai Mahiu madhi nyaka dala kucho to gi yo mawuok Nakuru madhi madonj Kisumu to gi railway line mane Uhuru Ker Uhuru oketo donjo e puothe Kenyatta to wuoth orumo cha koro nyalo ringo nyaka Kisumu madhi nyaka Bodea. Gigo mora kabisa, omora nikech kaka jatelo ma bathe mar piny kocha yo nam Lolwe wasebedo ka waywago gigi ndalo mang'eny. E adita mare machielo mar olemo ne gwenge ma Kaluo, Ruto oyango ni chenro mar gero gach reru manyasani kowuok Naivasha kochomo Kisumu nyaka Malava dhi chakore dwe mar achiel higa manyien. Hakuguzia swala muhimu sana, swala muhimu kwamba zile point 10 ambazo aliweka mkataba na Raila Amolo Odinga ambazo zinahusu wa Kenya, kwa mfano mambo ya abduction, mambo ya extrajudicial killings, mambo ya NADCO report, mambo ya fight against corruption, mambo ya devolution, mambo ya historic injustice, mambo ya youth employment. Hiyo yote masuala 10 hakutaja chochote. Kata kamano, moko kuom jo od bura mag ODM onyiso ich wang' margi bang' jatend piny William Ruto rem loso e weche 10 madito mane oketo e koke kod ogai mar ODM mosenindo Raila Amolo Odinga. We are on track to increase exports. En twak ma oyudo puoch kod kiawa e yo maromre kowuok kuom jotelo ma pacho kae ka jopiny koro oketo wang'gi mar neno ka bende singo kod chenro ma kamago ibiro keto e tim kose gibiro dong' mana ka lek. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Paro mopogore opogore nyuolore e wi twak ma jatend piny Kenya William Ruto ogolo odiochieng' manyoro e wi chal mar piny Kenya. E sama jopiny moko puoye ni otemo mulo gigo mane giketo winjo, moko to koni nitiere sectors ma bende pod midhiero okwako ahinya, to sekta mar thieth, somo e kind mamoko. Jopinygo ywak ni twak igologa, to kata kamano ok ketgi e tim. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. E kaunti ma Kisumu, jopiny puoyo jatend piny kuom golo twak mamulo thoth gigo mane gigombo winjo, ahinya to e sekta mar thieth. Kata kamano gikoni, oganda pod kalo e pek e wi okumba manyien mar thieth mar SHA, kata obedo ni jatend piny to puoye moloyo okumba machon mar NHIF. SHA to osetiyo maber kaka owachono, to kuonde moko nitiere ma pod ji ywak. Ma kaka owacho ni kuondego idhi med facilities mag thieth kumoro amora mondo ji oyud thieth e yo mayot. Wageno ni kaka owachono odhi bedo tenda na kusema. Let me make, I make comparison kod nangono kod NHIF. Gik mane NHIF kae ok nane NHIF. Though no few were registered during NHIF time, to sani yes ji register mang'eny e SHA, but majority pod ywak. Gikawo yath gitero osiptende. Ibo yudo ka SHA ng'enyne kawo mana osiptal. Wanyalo kwayo konya kelo system moro ma SHA nyalo kawo both bed and medicine, kik kawo kitanda kende. Yien gi kata kobedo mang'eny, ang'e ni ging'eny ga e osiptal, lakini kidhi jatuo kodhi, jatuo ok yud yien go. Koro kanyo to odwa timo nade? Nikech sa ka sa japiny indiko ne yath mondo odhi onyiew yath, japiny ni onge pesa. Sekta mar somo, jopiny oyango ni twak e wi ndiko mar jopuonj osebedo mana wach piny maru kendo en singo maonge tim, gino magilero ni medo kelo pek e thoth skunde. Education sector pod ni is in a crisis. Odwa timo nade kanyo? Nikech corruption okwako gi sector ni, jopuonje bende pod ywak koni gi koni. Kineno junior secondary teachers pod ywak e wach mshahara, recruitment bende pod giywago ka. Ka gimedo jopuonje to gibed jok machulo jopuonje mshahara gi. E sectors mopogore mamulo weche pi kod teko stima, bende giyango ni pod nigi fuok maduong' kendo jopiny medo ywak ni jatend piny ne ok olose kaka owinjore. Wach mar pi to ok awinjo kong'iyo sana nikech ji ywak kabisa e wach pi. Ji ywak. Wach pi sani mita biro ma, bill biro mang'eny. To bill wuok e sewer line ka. Sewer line ka bill wuoke mang'eny sana. Koro wakwayo ni mano bong'i. Gipuo chenro mane jatend piny oyango mar neno ni otiek ndach reru machopo Kisumu ka gikoni kaber to sirikal obi one ni chenro no oloso ne rowere thuolo mag tije maonge mibadhi moro amora. Wach SGR bende awinjo kotuom ma bende en paro maber kodwa gole from Naivasha to Kisumu then to Malava. Gima ok wadwa e diere ka en mibadhi. Nikech wang'eyo ni sama project no biro endelea, mibadhi bende dwa dhi diere ka. Billions of money dwa lal e diere ka. Koro mibadhi emokwongo dini e wachno. To gima kwayo, kamoro mochopo kata kochopo Kisumu ka, to gikawo ojende ma onge tich mondo oti kuondego. Ka compare gi these affordable houses, ka youth mang'eny ywak. Though giyudo to kochopo koka payment, giywak. SGR no oti matek kendo ka nitie cartels manyalo donjo e iye kanyo kik obedie mondo gino kochak ger to dhi manyaka orum. E kaunti ma Mombasa, moko kuom jopiny ywago nengo ngima ka gikoni bech mogo pod ni malo e kind shillings 150 nyaka 170 kendo oganda mathoth pod yudo pek e nyiewe kaluwore gi nengo ngima mamedo mana ridore negi. Owacho ni mogo nengone odok piny. Mano odok piny mana kuome, ok wan. Wan wawinjo, pod wawinjo matek mana kaka chon cha nikech mogo sani en siling 155, 160 kaluwore gi sani. To sani miwinjo mogo bede chien kaluwore gi keyo kaka ne ji okeyo last time to gi sani. Kata kamano moko kuomgi puoyo jatend piny e wi chenro mar keto moko kuom kembe e lwet ji giwegi. Geno margi en ni okang' ma kamano dhi bero yuto e kembego. Mapingo preparation gi, gitimo mana for their self interest. Ginyiso jopiny ni gini kotim ba gini ousi, ni sirikal ouso gini, gimiuso onge. Wacho ni sector mar niang', kata joma nopuro sani, gibiro keyo bang' higa. Ineno? Ma jok ma niang' gini e puodho sani jok kata mondo okeyo. Tayari gineno ber mar gino. But kaka gino dhi mbele, ji biro neno berne. Jopiny koro nigi geno ni sirikal biro keto e tim singo duto e wi bero sectors mopogore pacho ka, kaka jatend piny oyango e twakne ma higani mopogore kod twakne ma higa mokalo mondo giyud fuong'ruok. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakwar Mgojong kopogore gi weche mago motenore kod twak mano mar jatend piny Kenya. En ni jatend duond bura mano mar Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka otudo sirikal kod paro mar kwalo ombulu e yiero madundo Mbeere North, Magarini, Malava kod kuonde mamoko. Kalonzo osiemo duol mar IEBC mondo obed motang' kendo otim mana ratiro ne jo Kenya e yierono. Walter Nyambaga nigi mathoth. E twak mare kod ute fwambe log tich ma Kalonzo Command Center Nairobi, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka koni kweth maketo sirikal tesre oseyudo maling'ling' ma sirikal chano timo mar kwalo ombulu e yiero madundo ma tich ang'wen manyien. Kalonzo koni sirikal sani puko jamna nyowuoyo kuom jolut ombulu mondo olok pachgi kaluwore kod mbi margi ma sani olwar e lowo ka maembe motop. In the rogue regime's desperation to rig the forthcoming by-elections, they have directed voters to take pictures. Just imagine, take pictures of their vote at the voting booth, showing that they have indeed selected their preferred candidate, and so as to collect not less than 5,000 shillings. Yaani unapiga picha hapo kwa unajificha, alafu unatuma. If this is not voter bribery and intimidation, then I ask, what is it? Kalonzo koni jotije sirikal ema sani owuok oko ka jodwar manie thim kendo oseto ombulu katiyo kod mwandu mag sirikal aoyaye ka nanga ywach. Ogai mar Wiper okworo kweyo kuom Moses Wetangula ma en spika mar od bura mamalo, jatend migawo mar mwandu manie bwo lowo Ali Hassan Joho, Geoffrey Ruku mar Labour, Opiyo Wandayi mar Teko to kod Kithure Kindiki maduto koni muomo piny kod geche madongo dongo mag sirikal e seto ombulu. We must call out these officers. It's amazing the Speaker of the National Assembly, my brother Moses Wetangula, is out there campaigning. Speaker of the National Assembly. Speaker of the National Senate, of the Senate, Emerson Kingi, Cabinet Secretary for Mining, Hassan Joho, is everywhere, crisscrossing Magarini constituency. Cabinet Secretary for Public Service, Geoffrey Ruku. I think he got a bit surprised when Rigiji went to visit his mother. Cabinet Secretary for Energy Opiyo Wandayi. E duol matayo yore mag ombulu IEBC bende Kalonzo osiemo mondo otim ratiro kendo tayo yiero makare maonge nindo nyakonchiel. For the sake of our country, the Commission must now roll up its sleeves and prove its independence. It must work with honesty and transparency so that every Kenyan can see that it serves the people, not the interests of the executive or any political administration. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorongo jwang' dakika 35 tok saa 12 mar okinyi gi kanyo bende makelo wa e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Chenro pod iye lach nyakorongo jwang' gi sani akayo matin aduogo gi nonro mar gazet. Kete Ramogi TV. It's big, it's better, it's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. This festive season, find your joy at the tip of Africa, where mountains meet the sea and every sunset feels like a painting. Because the true beauty isn't just seen, it's felt in the laughter, the wine, and the rhythm of Cape Town. From just $1,800 per person sharing, enjoy 5 magical nights exploring Table Mountains, Cape Points, and the heartbeat of South Africa. Travel to a place that moves you. Few travel, moments that matter, memories that last. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on My Mobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With My Mobi, now you're in control. Bingani oko kama dems moko dwa mani mondo adine gi mawang'a. Kama ni moko dwa kata ni odiesa chwadwa kata mana hag. Please. Idwaro ang'o? Mondo mi yud thuma mar Exna kaka skiza tune mari di star 860 star 418 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelonu ng'eyo madier mar joluo. Ne nitie chik mar nam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimoro miluongo ni migongo. Wawuotho Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera, adiera mabwogo ji. Ndalono be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge. Iolo ni mana ang'owa? Kuoyo. Kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu. En luo nyaka e chunye. Joluo wan wan, jokato gin gin. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka onego jong chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thunda Kumar. Wewe, twende. Hey, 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 hey. Leo tunakunja kitanda. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaeto tich ariyo rege owake, yani tunaongea na majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakwar moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakwar moga jwang' Friday supuzo wake saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6 akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kaachiel kod ajawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Nyakorongo jwang' dakika en 42 tok saa 12 mar okinyi machiegni ma en nonro mar gazet nyinga Sharon Ong'aw. Bende nyakorongo jwang' weche maneno komi pek e gazet okinyi ma kawuono en chal mano mar piny Kenya kaluwore koda twak ma bende jatend piny Kenya nochiwo odiochieng' manyoro e nyim od bura maduong' ma pacho ka chakre ne yiere higa mar 2022 mane en twak mare mano mar adek. To seyo nitiere kaluwore koda twak mare mar adek ma bende koro nochiwo ka bende iwacho kanyo ni en mana singo ma bende pod omedo chiwo nyakorongo jwang' kopogore gi achiedh nade ma bende oganda ma pacho ka osebedo ka kadhe ma bende gigeno ni samoro jatend piny Kenya nadhi loso e wiye. Ok an kenda, antiere gi jafwambo Eric Okeyo Kizito. Kizito, amosi ni misawa, gin mara ni chiemo makare. Achiemo makare Sharon, kendo adwoko erokamano ne Nyasaye momiyo okinyi masani. En odiochieng' mar tich abich, odiochieng' maber, kendo odiochieng' maler mano kiduogo e weche mag alam kod muma koni. Koro wan be wan kae mar mondo mi japiny oyud ane ni to mage mantiere e gazet. Ang'eyo ni gin kod geno nikech nyoro nyowachre mathoth kendo nyowachre mabeyo mamoko bende koro ipuoyo moko bende yudo seyo ni jatend piny Kenya William Ruto to nowacho nang'o kaluwore kaka piny Kenya sudo. To jogo ma bende koro neno e yo mopogore kaka kwethno maketo piny owacho tese to neno wach mane jatend piny Kenya William Ruto owacho e yo manade. Koro mago duto giyudo mana kokadho e Ramogi TV. Ang'e ni seyo ma kamago nyaka rom Gajwang' bende nochwal koda kweth makwedo sirikal kotelnegi kanyo koda Kalonzo Musyoka ma bende noloso odiochieng' manyoro duto te wabro bedo kwamulo. Daily Nation ondike kanyo ni Ruto's roadmap to Singapore. Mano kaluwore koda singo ma bende jatend piny Kenya nitiere godo mano mar keto piny Kenya mar mondo mi wachop e rang'iny mano mar first class kochopo mana first world kochopo higa mar 2055. Standard okete ni simply out of touch. Mano kaluwore koda weche mopogore opogore midhiero ma bende oganda ma pacho ka osebedo ka kadhe ma bende ni geno ni jatend piny Kenya ne nyalo lose to kata kamano ne ok gilose. Kizito mano mapiyo piyo nikech aneno ka saa bende oseringo nikech weche ma kamagi ne wasekelo nonro weche manyien okinyi ma kawuono. Wachak gi gazet mano mar Daily Nation. Daily Nation nyaka rom Gajwang' ineno kanyo kondike ni Ruto's roadmap to Singapore. Nyalo bedo mamit winjo to kata kamano mar mondo mi wachop kaka first world country nyaka rom Gajwang' rom kanyo higni higa 2055 mana kaka jatend piny Kenya diko kanyo. Ing'eyo omenda madwarore siling trillion 5. Ting'e ineno kanyo mise 4 Kizito ma bende jatend piny Kenya noloso odiochieng' manyoro ma bende biro bedo ka chopowa e rang'iny mar first class countries kata first world countries. Wang'e ni first world countries oriwo pinje kaka Singapore, Japan, China e kinde mamoko. Sharon, wach mar Singapore ni nosechak wachonwa chien kacha ahinya kendo osebed ga kiwache ka koro jatend piny Kenya William Ruto chakre machiegni kae bende nyicho omako wachni mapek ahinya kowacho ni odwaro ni piny mar Kenya ochwal ochop odongre mobed marom kod Singapore. Kowacho ni piny mar Kenya kod Singapore kinde machien mano higa 1965 ne gintie kama rom to koro nyaka sani Singapore osegere kendo nitie mabor ma oingowa. To koro ka ipimowa kod piny mar Singapore, Sharon ng'e ni duoko chien mar mondo mi wawacha ni to Singapore notimo nade ma gichopo kama gintiere ni. Singapore e higni ma chien kanyo Sharon kanotelnegi kod Prime Minister margi Kwan Lee ne en jatelo mane nikod lony kanotayo kweth mag jotelo e neno ni piny mar Singapore nogerre. Ma mokwongo weche mane gimiyo sinani ahinya ne en somo. Somo noket e yo mamalo kanyo ma weche mane gimiyo bende mijing'o ne gin mago motudre kod gedo mag apeni, gedo madito dito masiro dongruok ma pachono. To gima duong' ahinya ni piny mar Singapore kanitayo kod Kwan Lee weche mag mibadhi ne onge. Mano kiyudo kata pieces mag piny owacho mag Singapore mibadhi ne onge. To koro duogo wacho ni piny mar Kenya kae pieces mag piny owacho iyudo ka jok mantie kanyo gin mano ma koro neno ni to omenda giludho marom nade e yor mibadhi kanyo e. Ma bende gaset no yangonwa ni higa mar 1965 kineno kata lisa rate mar pinje ma ipimowago kineno mag Singapore iyudo ka gin 75% tiwacho ni marwa mar piny Kenya ne en 40%. Manyiso nang'o? Kata Singapore ipimowa godo kinde no to nitiere gik mane bet pod ne giingowa godo ma kata king'iyo GDP margi iyudo ka bet ne wantie chien. To kata kamano to gigoyo ndam malach ahinya ma gidhi mbele. Koro iyudo kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto wacho nang'o ni ma mondo mi dwaro mare ni otimre piny Kenya ochop e rang'iny mamalo odwaro omenda kanyo maromo trillion 5. Omenda ma koro wacho nang'o? En omenda midwa manye e pinje maoko ma koro ok en hola. En omenda ma bende koro Sharon wacho ni idwa tim winjruok kod kembe mag ji giwegi mar mondo mi otim dongruok ma kama. Ginya paro kinde machien kanyo nitie winjruok mane itimo kod Adani mar mondo mi notim gedo mar lap ndege mar Jomo Kenyatta kacha. Wach mano duogo nochung' kamano e. Koro mano e wuoth ma jatend piny Kenya kawo mar mondo mi piny ogere kiwacho ni ok odwa ni omi jopiny pek ahinya e yorego mag osuru ni eka mar mondo mi gedo ma kamagi otimre. Nikech kineno kanyo Sharon iyudo ka jatend piny Kenya William Ruto oyango apeni ma owacho ni idwa ni mondo mi oger kuom higni 10. Apeni madit ahinya ma mago adier koger to ibiro yudo ka koro wuoth biro bedo makare, biro miyo ochumi gere kendo dhano wuotho ka gi kacha. To adiera makende bende Kizito kata mana ewi mano bende odiochieng' manyoro kane ochiwo twak mare nogoyo erokamano mano ne mosenindo Prime Minister machon e pacho ka mano migosi Raila Amolo Odinga kanyakla kod gavana e kaunti ma Kisumu mano Profesa Anyang' Nyong'o ma bende iwacho ni nogolo bende odok e ite ni mar mondo mi piny dongre. Piny ok nyal luong ni it's a first world country ka iwacho ni infrastructure onge e yo makare. Emomiyo ineno ka nitiere mise ang'wen ma bende koro nowacho ni kokete tim to piny Kenya wabiro bedo a first world country nyakwar Mgajwang'. Mise ma kamago kizito mana kwa nyalo ng'iyo. Achiel kuomgi en weche motenre kod ochumi kanyakla kod weche motenre kod pur. Ma bende jatend piny Kenya wacho ni piny Kenya wasebedo kwa golo mwandu kawuok e pinje maoko. Ochopo kinde ma koro piny Kenya wan bende waloso na mwandu kata mana wapidhi ma bende wanyalo tero e pinje mamoko maoko. Emomiyo nowacho ni biro bedo kaka siling bilion 500 e higa ka higa. Mano wach ni odwa neno oket yewni mathoth ahinya ka mar mondo mi pi obedi makonyo pur kod pith. Ma bende nowacho en wach mar teko. E teko Sharon iyudo ka wano kata chien kanyo wacho ni teko ma wantiere godo tin ahinya mok nyal jolo ochumi marwa. Mano wacho nitie chopo seche moko mantie kuonde miloro stima kitero ne jok moko. Ma kirango gi lak sechegi teko mar stima ma wantiere go chiegni romo kilowatts 3,000 kanyo e. Mano install capacity. Ma king'iyo ineno kaka koro KenGen timo mago mawuok kuom muya miluongo ni geothermal mano or karia cha. Ma jatend piny Kenya William Ruto nowacho nang'o? Mar mondo mi dongruok obedi, koro nyaka walos teko mar stima maromo kilowatts 1,000 megawatts 10,000 ma mano biro chwalo dongruok ma kamano e. Koro weche mag teko, weche mag somo, weche mag wuoth, mag gero apeyni, kaachiel kod weche mag neno ni ochumi marwa obedo makare, pesa marwa kipimo gi dola obedo makare. Mano wacho nang'o? Osetiyo matek ma koro ochung' kama ochung'e no. Sani en siling 129. Chien kacha nwaneno ka nodhi nyaka siling 150 kod wiye. Mano kelo kata nyiewo mwandu kawuok e pinje maoko ne ni malo ahinya. Weche mag pur nowacho nang'o? Wagolo mwandu mag pur kwatiyo kod omenda machiegni romo bilion 500 e higa. Modwaro ni koro walos mwandu mowuok e pur to wan ma koro watero oko. Mana kamano, nyakwar Mgajwang', e ite mar adek, bende nitiere wach mano motenre kod gero apeyni nyakwar Mgajwang' mago matudo imbo mano mar piny Kenya. Wang'e ni gwenge magwa mago mag Kaluo nyakwar Mgajwang' nitiere gwenge mago mag imbo mar piny Kenya. Odiochieng' manyoro, jatend piny Kenya nolando kanyo ni koro nitiere kaka gedo mano mar kilomita 2,500 mago mag dual carriages biro bedo kachako ayanga. Kata kamano, mano okang' ma kamano biro bedo ka konyo oganda mano ma pacho ka ahinya ahinya bende modak e gwenge mag imbo mar piny Kenya. Mano mar wuoth e yo makare. Achiel kuomgi nowacho kanyo ni gach reru mano mar Okolo mano mong'ere kaka Standard Gauge Railway mawuok Naivasha kadhi e gwenge mag Kisumu, bang'e ma bende biro wuok Kisumu kadhi Malaba biro bedo kachako higa manyien mano Januar higa mar 2026. Kopogore gi mano bende nowacho ni yore mopogore opogore wang'eyo mago maga ma bende wang'eyo ni kwadhi e gwenge magwa ma Kaluo Kizito sani kata mana wachomo kata mana sikuku wang'eyo kaka dhugruok mag nyamburko jabedo. Koro Rironi Mau Summit cha en bende en achiel kuom weche ma bende ibiro bed kiloso. Iyudo ka wan ga kod dhugruok apaya ma ji ninde yo. Koro jatend piny Kenya nowacho ni apeyni ma en godo kanyo en Rironi, Naivasha, Nakuru, Mau Summit, en gi Rironi, Mai Mahiu, Naivasha, en gi Muthaiga, Kiambu, Nduberini, en kod Machakos Junction, Ndumberi, en kod Mau Summit, Kericho, Kisumu, en kod mawuok Kisumu nyaka Busia, Mau Summit, Eldoret nyaka Malaba, mawuok Athi River nyaka Namanga, mawuok Karatina to dhi Nanyuki nyaka Isiolo, mantie madhi Makutano, Embu, Meru kod Maua, ma Mtwapa nyaka Malindi, Mombasa nyaka Lunga Lunga, Kericho, Kisumu, Migori nyaka Isebania. Northern Bypass, wan kod James Gishuru mayudre buore Nairobi ka, wantie kod Bomas, Karen nyaka Ngong, Bomas, Ongata Rongai nyaka Kiserian, Ngong nyaka Isinya, Naivasha nyaka Kikuyu. Mago apeyni ma koro idwa ketgi gibedo madongo malach ahinya, ma biro konyowa kaka koro mano ma wang'iyo ahinya en mago madhi imbo mar Kenya, nikech kanyo bende Sharon, kanyo ma wuoth nitiere ga. Nikech kineno wa Sharon, iyudo kata ka wan bende wan momiwa buses, iyud Bukinya, iyud mopogore opogore. King'iyo gwenge moko tiyudo kata ka buses onge gin kata gi nyamburu matindo tindo. Wasebedo ka waninde e yo, wasebedo ka mwandu wakwamo e yo, kendo mwandu makethore piyo koro kethore. Koro gik ma jatend piny Kenya William Ruto nowacho, mano owacho mamit, nowacho koduso wach mamit ahinya. Kinyalo ketgi e tim Sharon, to adier wanya chako wuoth. Wawacho ni wanyalo chako wuoth mar mondo wang'i ane to pinje mano wach ka gin kure, bende wanyalo jukogi kuom higni 10 ma jatend piny Kenya William Ruto ne wacho ni en geno. Koro kokete tim weche mag mibadhi oneno ked godo, rakruok godo, To aparo nang'o wanyalo chako wuoth mar mondo mi wachop e pinje kaka Singapore koro iwacho ni nitiere maber no. Mana kamano, nikech wacho ni mibadhi bende mosebedo ka duokowa chien. E ite mar abich bende nitiere seyo kaluwore koda twak mano mar jatend piny Kenya Nyakwar Mgajwang'. Iwacho ni odiochieng' manyoro kano twak kaluwore koda singo ma bende wasebedo kwa nyisi ma bende moko kuomgi wacho ni chakre dwe mano mabiro ibiro bed ka ichako kete tim kata mana gedo magi bende biro bedo ka chako kaka gweng' apeyni mopogore opogore. Kata kamano, weche motenore kod thieth to chal nade? Seyo nitiere ni kaluwore koda achiedh nade ma bende oganda ma pacho ka osebedo ka yude okumba mano mar SHA. En wach ma bende nokolosi odiochieng' manyoro. Wang'e ni osiptende mantiere bwo riwruok mano mar Rufa osebedo ka ywak matamre gi nono Nyakwar Mgajwang' kaluwore koda gope ma bende sirikal pod nitiere godo. Nitiere moko kuom jotuo ma bende kodhi mar mondo mi odhi othiedh kod okumba mar SHA ok osebed kithiedhogi e yo makare. Koro ndike kanyo ni Ruto fails to address key SHA challenges. Iwacho ni piny Kenya kae nitiere oganda kata mine ma bende onge kata opande ma koro mondo mi giyud okumba thieth mar SHA ni bedo gima tek ma kiyudo ka gidhi osiptende kata konyruok tiloro negi kanyo e. E osiptende be nitie kod ywak ahinya ka gioro kwayo mar mondo mi koro chulgi pesa ma gisetiyo monego bed ni ichulogi kod okumba mar thieth ni pok chulgi kanyo. Ma bende kiyudo riwruok mar governors bende nowacho nang'o koro nitiere kaka bende koro osiptende mantie buogi gibiro chungo okumba no nikech piny owacho kata SHA pok otero negi omenda ma osiptende mantie buogi dwaro kanyo e. Weche ma bende tudre kanyo gin kod gope mano kipenjo ni to kan wawuok e NHIF kwadhi e SHA omenda ma kucho kata nobedo nade notiyo nade gope mantie ka gi kacha ywak ma kocha gi kocha ma bende kanyo bende iyudo ka wan nyaka gi gomo mag laktar ka gi kacha ma koro miyo thieth pok obedo makare nikech adier jatend piny Kenya William Ruto ka ne nigi chenro mar neno ni thieth nengo mogonyore ne ochopo kuom japiny ma bende nwaneno ka ndiko nyamrechwa nitimo ka gi kacha ma bende niwacho ni idwa ndike ka nitie tudruok mano mar USAID to bende koro ineno USAID bende Sharon kane koro nitie kod weche ka gi kacha kaluwore kod telo mar piny Amerka ma koro chenro ma kamae king'iye adier adier wacho ni ng'ukruok nitiere kata jatend piny Kenya William Ruto ne wache to ng'ukruok nitiere nikech USAID to wang'eyo ni nosego ng'wech kanyo e. Koro mano ni gima kare ma bende nolando kotenre kod achiedh nade ma kata oganda osebedo ka neno ni nitiere achiedh nade SHA. Wach ma bende nolando odiochieng' manyoro ne jotuo mantiere koda tuo mano ma tuoche mago mag kansa bende wacho ni packages ibiro bed ka imedo omenda mane okumba mar SHA kawuok siling 550 kizito nyaka siling 800. Koro mano wacho kama mar mondo mi weche mag thieth gi obed e yo makare. Adier Sharon iwacho nang'o ngima duong' del kokni to del ok nyal tiyo del kokni to kata ok wanyal tero piny mar Kenya mondo mi odhi opimre gi Singapore nikech del ma ok ni ok nyal tiyo ok nyal gero ochumi to sama ochumi ogere ma GDP marwa obedo makare to donge eka wanyalo chopo mwapim kod pinje mag ASEAN miwachonwa ka. Mana kamano, kopogore kod weche mag thieth Nyakwar Mgajwang', bende weche motenore kod somo bende seyo nitiere ahinya ahinya kaluwore kod weche ma bende ni geno ni onyalo wacho kotenore kod rieyo sekta mano mar somo. Ite mar auchiel kizito iwacho kanyo ni Ruto address skips education sector crisis as CBC strains. Mano kaluwore kod alai manyien mano mar CBC Nyakwar Mgajwang' ma bende samoro oganda jogo ma bende nitiere sekta mano mar somo nageno ni nonyalo lose kotenore kod achiedh nade ma kamago. Wang'e ni wasewuok e lai mano mar 844 sani nitie wantiere mar CBC e kinde mantiere lai ma kamano nitiere chenro mar ndiko jopuonje e tich. Kinyalo paro addresses kata mana twak mare e kinde thuolo mago maga nyadiriyo ma bende osekadhogo. Mano higa mar 2023 gi higa mar 2024. Nitiere singo ma bende noketo jopuonje onego bed ni indiko e tich nyaka sani. Nitiere ywak mago mag jopuonje mag junior ma bende ywak ni pok ondikgi e tich e yorno mongirore. Kinde ka kinde kisingo mar ndikogi e tich imiyogi mana orak ma iwacho ni en ena contract based. E kar ndiko jopuonj kanyo Sharon king'iyo adier kata kipime iwacho ni jatend piny Kenya William Ruto sirikande osendiko jopuonje maromo 76,000 ma bende chenro nitie mar ndiko moko maromo 24,000 ma mano to en adieri makende. E wach mantie kanyo ma bende koro iwacho ni mano koro kaka koro sani nitiere jopuonjre madhi e skul mar senior kanyo wechegi bende pok oketre kanyo maber. Kiduogo e wechego miwacho ni mag omenda michwalo wi japuonjre miwacho ni ne en 22,244 iwacho ni osedok chien nyaka 15,100 92. Mago weche mantie kanyo. Weche mantiere kar somo kanyo bende iwacho ni mago malure kod winjruok e kind jopuonj kod duol mandikogi kalure kod osara, ng'anyo mantiere kendo somo ma mbalariany kuchocho. Mage mikoro iwacho ni gin ng'ukruok mantiere kanyo ma koro bende iwacho ni jatend piny Kenya William Ruto ne ok omulo ahinya ni to weche ma kamagi nyaket obed e yo manade. Mana kamano. Kizito hadaro mar mondo mwadhi mapiyo piyo. Nyakorongo Jwang' ite mano mar 8. Seyo bende nitiere kaluwore koda kweth mapingo piny owacho ni kaluwore koda twak ma bende jatend piny Kenya nochiwo odiochieng' manyoro. Giwacho ni chal ka gima ne en mana goyo koro kendo gi pakruok. Wacho ni pakruok notimo kachieng'. Kata kamano ma en wach ma bende ka iwacho ni riwruok kata mana opposition kweth mapingo piny owacho nochiwo odiochieng' manyoro. Wang'in jatend kweth mano mar Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka odiochieng' manyoro nolose kwacho ni jatend piny Kenya norem mano mar twak kotenre kod achiedh nadi ma bende osebedo ka nene pacho ka. Wang'e ni ne nitiere ng'anyo ma bende nochwo chieng' chakre higa mokalo, higa mar 2024. Wacho ni kopogore gi mano, ok oloso kotenre kod weche mag ochumi, weche mag corruption mibadhi ma bende oganda osebedo ka kadhe. Bende Kalonzo oseyo jatend piny Kenya ni sani eri wacho ni wadwaro bedo first world country chop higa kanyo mar 2055. Tang'o manotimore gi Vision 30, Vision 2030 ma bende jatend piny Kenya machon mosenindo Mwai Kibaki ne nitiere godo. Owacho ni jatend piny Kenya William Ruto oloko Vision 2030 ma koro obedo Ruto Premiership. Koro nowacho ni jatend piny Kenya William Ruto ok owacho wechego mane rowere manodhi e ng'anyo higa 2024 25 nodwaro kanyoe. Owacho ni wechegi obuon kanyoe. Owacho ni ngima oidho matek, mago bende ok orang kanyoe. Kowacho weche mag mibadhi kanyo ni bende jatend piny Kenya William Ruto ok rakgo e yo makare ahinya kanyo. Koro iwacho nang'o? Jatend piny Kenya William Ruto ne pakre mana kende owuon. Ne wacho ni ng'ama otimo gima ber onego bed ni ng'at jok machielo ema pake. To koro nowacho ni jatend piny Kenya William Ruto nokawo thuolo ma kamano ni pakre godo kende. Koro mano wanya wacho ni en mana tij kaloso kaka jogo maketo piny owacho tesre ni adier sama ng'ato owacho gimoro to ibi manye gimoro migoye godo. Kalonzo bende noseyo piny owacho Nyakorom Gajwang' ahinya ahinya apisas ma bende nitiere piny owacho ni gisebedo ka gibalo koda pend chike ma pacho ka ahinya ahinya matayo chike kata mana kaka yiero onego bed ni itayo. Gisewasebedo ka waneno kata mana moko kuomgi ka bende timo campaigns mano motelo ni yiero mar Dino Nyakorom Gajwang' ma bende biro bedo katimore juma mabiro chieng' tarik 27 mano mar dweni. E ite mar 10 Nyakorom Gajwang' iwacho ni okang' mokwongo security was scaled down for the first time. Wang'e ni twak 2 mosekadho Nyakorom Gajwang' mar higa mar 2023 gi mano mar higa mar 2024. Arita norid matek. To ang'e gimomiyo ni arita norid matek Nyakorom Gajwang' kaluwore koda ng'anyo mago mag sundo piny owacho ma bende nosebedo kadhi nyime. Odiochieng' manyoro arita no nya ahinya motegno. Iwacho ni Parliament Road which was cordoned off. Iwacho ni nogeng'e nikech wang'e ni Parliament kanyo bende welo mathoth nadhiye. Kopogore gi jatend piny Kenya mane en wendo koro modhial, ne nitiere jotelo mopogore opogore ma bende neno tipo gi kanyo, Mudavadi, nitiere ogai mar doho e kind mamoko. To kata kamano nitiere jalno ero mong'ere kaka Chief Sergeant of Arms, jalno ero ma bende otelo ne Sergeant of Arms, mong'ere kaka Aloisio Lekulu, ma bende koro en bende nopuoye kaluwore koda tich mosebedo kotimo e kind thuolo mar higni 20 kentiere od bura maduong' ma pacho ka. Gi sani koro gwe tawo. Koro iwacho ni osetiyo kuom mar Ok nogwe tawo, odhi e rutaya. Iwacho ni nochako tich e bunge kanyo chakre higa 2026 ma koro kane tayo chenro ma kamano kod spika mar od bura ne puoye kaka jagono motiyo yo makare ma bende en jagono mane otiyo e sirikand kata tend nanga chakre higa 1996 nyaka 2006 kanyo e. Koro ne en puoch makare kuom tich motiyo. Koro wacho ni odiochieng' manyoro arita ne ok en ahinya kaka kinde machien kacha cha seche mane jatend piny Kenya William Ruto ne timo twak e od bura kanyo e. E kinde machien higa 2024 iwacho ni arita noridi ma kaluwore kod tungni manitie kacha cha, ng'anyo mane rowere timo ka kod kacha mane miyo koro arita nyaka ne rid arida. Koro bende wang'eyo ni nyaka ne sirikal yaw mabed malach kata ng'anyo no bende koro odok piny. Mano ema koro wawacho nang'o? Raila Amolo Odinga kamoninde gima notimo ne piny Kenya, Nyasaye pod biro pare godo ni nokelo kwe ma pod nitiere. Koro kwe no ema pod wabedo go abeda ni sama wadhi e ng'anyo to wadhi e ng'anyo ma gimomiyo nwadhi ok en ng'anyo omiyo omi Siaya kata midhiro kod piny. To Mana kamano. Kizito aneno ka dakika 3 osekadho tok sa 1, wend achiel bende osechopo kaendi kapok watieko nonro mar gazet. E ite mar 12 nyaka Romga Jwang' kotenore kod State of the Nation ma bende ang'e ni wabiro bedo kwatwake gi welo ma bende antiere godo okinyi ma kawuono. Walosane kotenore kod weche mamoko ma bende omi pek e gazet okinyi ma kawuono. Inyalo paro masira mar mach ma bende nomuoch e skul mano mar primar mantiere county mano ma Nyiri mong'ere kaka Endarasha nyaka Romga Jwang' chieng' tarik 5 dwe mar 9 higa mokadho kama bende yawuoyi 21 nolalo ngimagi. Odiochieng' manyoro witnesses kata mana joneno 3 nodhi chiwo neno mag-gi e doho kaka chenro makamano notimore. Iwacho kanyo ni witnesses recount horror in Hillside Academy fire tragedy. Ne en wach malit ahinya, wach manomako skul mar Endarasha kanyo ma nomiyo koro jopuonjre kata yawuoyi 21 nowito ngimagi kanyo. Koro ne gitimo neno kaka ne wachno otimore, iyudo kata ka ochuk dar mar skulno bende wacho kaka nogoyo firimbi kanyo koluongo ji mar mondo mi okonygi. Jomoko bende wacho kanyo Sharon kaka ne gitemo ma kuma ne joma nyiri nitiere ne gigologi ma gibedo kanyo makare. Ne gitemo, ko ne gitemo to ne ok nyalre, mano ochopo kama koro yawuoyi 21 nowito ngimagi kanyo. Wach mantie kanyo bende koro jonyuol ne dwaro mar mondo mi nopedhnegi wach kata nonro manotim kod DCI kanyo mopogore kod mano mane piny owacho koro ne dwaro mar mondo mi otim nonro manyien kanyo. Koro mano ne gipingo kanyo. Ma wach manotimre saa 4:30 mar otieno higa mokalo kanyo Sharon, aparo ni ne en dwe mar 6. Ne en masira mane lit ahinya ka koro rowere nyithindo matindo mach wang'o kendo wito ngimagi kamano. Mana kuma nyaka Romga Jwang' kiyudo thuolo bende ite mar 12 piny kanyo ibiro bedo kisomo ginero ma bende jatend migawo mano mar somo Ogamba noloso kotenore kod gope ma bende piny owacho osebedo ka nitiere godo e universities kata mana mbalariany mopogore opogore e pacho ka ma bende owacho kanyo ni gowi ma bende sirikal nitiere godo mar bilion 58.8 universities kata mana mbalariany ma pacho kaendi biro bedo ka rito aming'a kapok giyudo chenro makamano. Kizito wachni mogik kotieko. Wachna mogik Sharon tera mana ite mar 16 ni wechego omulo weche mag mogo kama koro wacho ni luoro nitiere ni bech mogo dhi malo kanyo. Ni sani koro gunia wuok e siling 2800 kendo dhi 3200 kanyo. Ing'e ni wach mag mogo komul kamano to midhiero bedo nikech mogo kiseyudo Sharon miyudo godo alot to piny dhi mana makare. Koro kanyo ma piny owacho ng'iyane ni to wach mar mogo inya ket e yo machal nade kanyo. Nitie aneno ka ochiw fertilizer kanyo to kendo koro ang'o momiyo koro bech mogo dhi malo to nyoro ka ji okeyo Sharon. Dong' ywaruok nitiere nitiere kaka mana kaka iwacho ni uso cham, iwacho ni nitiere kaka Millers yware gi NCPB, iwacho ni duol mochung' ne dero e pacho Koro ka. iwacho kanyo ni en Christmas moyiw ne jopur. Nyalo bedo, nyalo bedo nikech chal ka gima koro konyiew gunia mano mar kilo 90 e nengo mar siling' na gidwaro siling 3600 600 koso 200 200 200 ema bende gidwaro. Koro iwacho ni Christmas is coming early for them. Kata kamano Kizito agoni erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet. Nyaka Romga Jwang' dakika osekadho 6 tok sa 1 mar okinyi. Gazet momore e kind Daily Nation gi Standard dhi nyien. Maneno odiochieng' ma kawuono weche mantiere ka otenre kod twak mano mar jatend piny Kenya ma bende nochiwo odiochieng' manyoro e nyim od bura maduong' ma pacho ka. Moko kuomgi nyaka Romga Jwang' bende waselidho ni moko kuomgi bende isebedo kineno e mbui mopogore opogore kanyakla koda iwacho kanyo ni e wang' jowi. Kata kamano antiere koda welo nyaka Romga Jwang' ma bende wabiro bedo kwatwak godo kotenre kod chal mano mar piny Kenya, twak ma bende jatend piny Kenya William Ruto nochiwo odiochieng' manyoro. Orituru masani nyaka Romga Jwang', The Voice bende nitiere ka e Daily Nation, ang'e nyithindo oseloro. Gazet mar The Standard, The Pulse nitiere weche motenore kod dusruok e kinda mamoko. Daka yo matin aduogo kod twak e chenro mar Upenya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. This festive season, wake up where time slows down in Zanzibar, where every sunrise feels like a blessing. Because true happiness isn't bought, it is felt in the sand between your toes, the laughter that lingers, and the ocean breeze that feels like home. From just $1,200 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights of barefoot serenity, 5-star comfort, and island warmth that stays with you long after you leave. Make this December a story of sun, sea, and togetherness. View Travel, moments that matter, memories that last. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Be ikori mar dok e pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa dak kethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Kuom mar Nyasaye kihero wendeni bonyesa star 860 star 419 hash to par niya Ramogi TV en e od jower duto te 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 te. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakorongo jwang'a dakika en 13 tok saa 1 mar okinyi machiegni twak mar okinyi ma kawuono e chenro mar Upenya. Nasemiyi kanyo nonro mar gazeti ng'iewo gima piny Kenya uchiyo godo. Ahinya ahinya kaluwore koda twak ma bende jatend piny Kenya nochiwo odiochieng' manyoro twak ne mar 3 chakre ne nodonj e piny kata mana chakre nochak tayo piny Kenya e higa mar 2022. Par ni ma en kaluwore koda pend chike ma pacho ka. Twak mokwongo Nyakorongo Jwang' nochiwo e nyim od bura mane higa mar 2023 higa mar 2024 bende waneno kochiwo twak chieng' tarik 24 mano mar dwe mar 11. Ma koro na twak mare mar 3 ma bende ochiwo kotenore kod chal mano mar piny Kenya. Seyo ma bende oganda nasegodo ni en mana singo ma bende nochiwo to kata kamano achiedh nade ma bende oganda osebedo kakadhe mago motenore kod ochumi chal mago maga kata mana security chal mar arita e kind mamoko to nokomulo motegno. Akeni nene wang' machal nade ioronwa ote lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mago mag oganda bende wabiro ni achiel kachiel. Okinyi ma kawuono ok an kende e studio Nyakorongo Jwang' antiere gi yawuot Luo 2 pile ka pile mwacho ni mabigi otimo jere donge mago mba welo mwagi bende wakelo e studio. Achak kanyo gi Dr. Mark Matunga ma bende ang'e ni ok en wende wang'i. Daktari arwaki ni machiegni inyalo mana kawo thuolo mano mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano ahinya, amosou nyikwa Ramogi. Erokamano ahinya. Kopogore gi Dr. Mark Matunga Nyakorongo Jwang' antiere ka bende gi Okinda Ojuka ma bende ok en wendo ahinya e wang'i. Ojuka machiegni. Asante sana Sharon. Ndalo mathoth kapok ibiro e Ramogi. Kabisa nyicha an dala. Aneno ka jalo okeyo maber kabisa. Kendo piny Luo mor. Kendo gin gi kwe. Yes. Erokamano ahinya. To koro Ojuka dong' nyon go Nairobi. Nopod Nairobi to ing'e ni TV ka osebedo. Ok iwagi jopiny. Odiochieng' manyoro jatend piny Kenya ochiwo twak mare e chal mano mar piny Kenya. Akia ni un unene e wang' machal nade. Okwong mondi kachako kodi Daktari Matunga. Kaka japiny, geno mari ne en mane ni jatend piny Kenya nadhi loso kotenore kod weche mage to bende nochopo singo mari kaka japiny kaluwore koda twak mare odiochieng' manyoro. Sharon, erokamano. Ing'e ni gima nyo timore nyoro iluongo ni State of the Nation Address ma President Ruto kaluwore gi katiba mar Kenya biro e bunge to nyiso jok ma oyier gi jopiny ni ma e gima timore ei Kenya ka. To achiel bende gima nyaka otim en nyiso jopiny nikech thuolo mowuoyono to un jofwambo gi keyo ukawo wechege mowachogo tukete trufang' to dhi ne jopiny mondo jopiny owinj paro ma president nigodo kaka ng'ama ne giyiero kendo ng'ama oketi e kit telo e kit ngas mamalo mar telo ne piny. President mar piny Kenya chalo gi bishop kata pope mar kanisa mar Catholic. Manyiso ni en tichne en wacho wach mar geno. Ma e kaka piny chal. To manie e geno mowinjo wabed godo kaka piny Kenya. To kendo manie e kuma waaye. Mae kaka thuolo osebet higa achiel mokalo, kaka Kenya osebet higa achiel mokalo. Aneno ni gik moko adekgo nyotimo. Nyo oleronwa ka kuma waseaye kuom higa achiel. Ochako duogo owachonwa kaka sani piny Kenya chal. To ochako chiwo lek kod geno mar kuma dogombi mondo mi piny Kenya otim ang'o? Odhiye kendo ochopie. Ma en ngas mar bedo e achiel gi pinje mokwongo ei piny mangima. Kendo ketowa e rapim mar kaka owinjo wabedi to gi kaka wanyalo bet ni wanyalo chopo chopo kuno. Aneno ka gik moko adekgo nyotimo. Koro iwacho ga ni the pudding is in the iluongo nang'o? Nitiere kisungu moro kanyo bende tinde kisungu chanda. To the devil is in the details. Koro details gi mobro ng'iyo ka. Mana kamano, hakeno kinda kaka japiny inene yo machal nade. Samoro nintiere koda gigo eko ma bende diniher, ma bende nihero mar mondo mi jatend piny Kenya olose. Ma samoro nokolose gino mari kaka japiny twak nodhi jo machal nade. Erokamano Sharon. Ing'e ni William Samoei Ruto ne en achiel kuom jotelo mosebedo e Afrika ka mosebedo gi challenges. Nikech Ka nyicha okawo telo to opposition led by Raila Amolo Odinga nokete tesre ka jopiny ywago ni kech kayo gi bech mogo ni malo. Kichak ineno to iyudo ka oganda matindo ma joma tindo the Gen Z ochako bedo mbele kendo mochako bedo malo. King'iyo kata gik mosebedo apaka tho koro ing'e ni as a family sometimes nyaka iyud janyuol ema wuoyo gi nyithinde to wan gi hopes koso kuma wagike to wadhi kure. Tiyudo ka gigi te kama osebedo mostly gibedo nikech wan gi gimiluongo ni poor communication. Tiende ni gik ma government osetimo mondo odonj ne the common man back home samoro nok winjre maber. Wuoyo kit wuoyo mowuoyogo kaka mowuoyogo nyorono en golemo mang'eny kabisa nikech oketo ja Kenya kata japiny ng'eyo ni koro sani wachopo kanye to waa kure to wadhi kure to lekwa ni kure. Ineno kotemo keto kata jo Kenya ni sani Kenya nikech king'iyo our previous peers machalo kaka the Asian Tigers, king'iyo the Koreans, king'iyo kata Malaysians, king'iyo before early 1960s ne gin joma nyalo kwa msaada thurwa ka to ne giyombowa kaluwore gi okange moko mane gikawo. To okenge gi mostly ok gibiga mayom en rido lak kata rido kanda. Emong'iso jo Kenya ni kuma wadhiye ni king'iyo kata mana shillings marwa tiyudo ka shillings marwa grow to king'iyo for the last 10 years ne en almost 165 mano 1 shilling to dollar yudo ko grow from 165 to 129. Mano is a growth. Kane ng'iyo kata mana the global debt king'iyo kata rating mar Kenya iyudo ka ber kabisa kendo Kenya globally ne en namba e continent ne en namba auchiel. Nyiso ni mano is growth. To mondo japiny ng'e gigi to en wuon piny nyaka wuo gi jopiny. Tiende ni speech mane president obedo go nyoro kendo aungana gi my elder brother Mark, Daktari Mark Matunga ne en wuoyo maber kabisa. Kendo jatelo ka jatelo onego wuo kamano ne japiny. Mana kamano, achiel kuom singo Nyakorom Gajwang' ma bende osebedo kowacho e galamoro Nyakorom Gajwang' en mar neno ni piny Kenya wachopo e rang'iny mana mar first world country mana ka pinje mamoko ka Singapore, Japan e kind mamoko. Te ma bende naneno ka Daily Nation omiyo pek Ruto's roadmap to Singapore. Bedo odiochieng' manyoro nopuoyo mise ma bende Prime Minister machon ma pacho ka mosenindo Raila Odinga kanyakla kod gavana e kaunti ma Nyung'u bende nogolo godo dok e ite ni mar mondo mi piny Kenya chope rang'iny mano mar first world country nitiere mise ang'wen motegno to daktari nyalo kata neno gi kuntiere kata mana gazet e ite mar mokwongo mano mar Daily Nation wacho ni mar mondo mi piny Kenya kata mana piny ka piny mar mondo mi ochop obed e first world country nyaka ket mise ang'wen motegno ochumi gi pith somo weche mag nyayo teko kanyakla kod weche mago mag wuodhe. Aparo ni daktari wambulan na mano. Ing'e ni mae momiyo ndalo moko napogore gi ogandawa mamoko kendo jotelo moko ei ogandawa ka giseyo kit kombe ma nyithiwa nigo king'iyo kom mar energy Opiyo Wandayi nitiere tichak ing'iyo kom mar finance emoting'o weche mag economy. Mago gin kombe madongo ma ema nyalo golo piny Kenya kuma entiere ka to chore mbele. Onge gima inyalo timo e pinyni e kit dongruok moro amora ka onge teko mar stima. Kata ineno okinyi ma koro ni wawach ni iyudo ka stima onge e odi to iluokori gi pi mang'ich timodho pi mang'ich tiwuok ni ibiro e tich. Kidhi e matoki to mondo mi matoki no ochop kata mana e ofis ka nyaka obed gi petrol. To mondi petrol no bende nyaka ti mana gi stima e koro ka onyalo donjo e matoki kata koro ka onyalo bedo refined. Kata wawach ni koro nitiyo gi public means, itiyo gi matatu. Mondo mi matatu no chop ka nyaka obi atiyo atiya gi teko mar stima ma iketo nego petrol e iye kanyo. To be mondo mi ichop ka, ndara nyaka bedie miluongo ni infrastructure. E weche mag transport kod logistics ma ikawo godo gik miluongo ni services, goods kod services ma a ka titero kacha. Ka jalupo kata johand rech ma a Mfangano dalawa ok nyal yudo yo mokelo go rechne e dho nam. Mano transport and logistics. Mochako kawo rechno oketie e cooler. Mano biro dwaro energy mondo mi o preserve. To mondo mi rechno okel nyaka Nairobi kuma koro in idhi dhong'e kaka ijahadho ga rech cha. Mano nyaka ti gi both transport kod logistics mondo mi ochop ka. E koro ka jo Nairobi chiem nikech Nairobi ka to onge nam miluwe rech. So iyudo ka mano is a very important element. To mondo bi dhano obedie mangima e piny ka, nyaka wach mar pur gi pith nyaka bedie. E thuolo ka thuolo ma dhano dhi mbele, nikech Kenya ka sani wachiegni chopo 60 million, wachiegni chopo million 60 dhano modak adaka Kenya kama chiemo yweyo kendo dwa mondo mi obed mangima. Mano nyaka bedie nikech ka chiemo onge tibiro yudo ka koro weche tek kabisa. Kata idhi adhiya e osiptal idhi e thieth, to achiel kuom yath mimiyi en ang'o? Chiemo. Kendo inyisi ni mondo mi ichiem. To bende nikech kit obwongowa nyaka yawre, nyaka wang'e ni to ma gi ma nyaka tim, kendo piny sani odoko mar technology to bende nyaka wache kata mana kisungu. Ang'e ni in titimo maber ni a dala mibiro Nairobi wacho dholuo omiyo pod idak to piny nyaka bed mar kisungu kata ineno kata wacho dholuo ka gik ma mi moketo yot mondo mi ma otimre olos gi kisungu. Koro dhano be nyaka som to kata mana dholuo no ka ok ipangori maber ming'eyo ni to weche gi owinjo chan nang'o misomo pod ok nyal mana timore. Manyiso ni somo be nyaka bedi to somo ni ema biro tiego jothieth ema biro tiego dakteche ma biro thiedhowa e sa moro amora to bende ema biro miyo wabed gi rieko mamalo mar kit dongruok. Miyo gik moko ang'wen gi ka ok otimore e piny to onge kaka wanyalo dhi. In fact bende ne ok owinjo gikete kaka mana the word Singapore. Nowinjo gikete aketa first world. Wan kuma wadhiye bor ma ok en mana Singapore kende Ting'eni kata kuondgo mana wakalo. dongruok mago mag pinje ma kamago bende nochako kod piny Kenya. Inyalo mana paro wach ma bende mosenindo gai mar ODM nawacho kinde mosekadho ni rem kara na nitiere kanye. Awinjo na Matunga rem na nitiere kanye kapok awinjo kuom Okunda. Okinda dipend ni koth nochako In gowa. fact wiwa kik wil ni nitiere gimoro miluongo ni sessional paper kata the planning document manondik ne Kenya manondik gi manosenindo Thomas Mbuya. Parie ni that document emane pinje miwinji wachogo okawo obiro kawo osumo Kenya ka emane Okindo wacho bang'e obiro obiro osumo Kenya ka we kata mana mar Raila gi Nyong'o manyo nyiso president higni chiegni 60 mokalo Tom Mboya nondiko kaka Kenya owinjo dongi e planning document to kaka Kenya owinjo dongi mane mane pinje miwinjo wawachogi obiro kawo odhi o implement oyombwago chiegni dinuoya. Koro kanyo ma kendo koro wadoke President Ruto nyi parone apara to kendo ber ni owacho ni oparne goganda ma mwalowa nikech ing'e ni kuno wich berie omiyo iwinjo koa kuom mosenindo Raila Amolo Odinga oa kuom Nyong'o to pare ni Nyong'o bende ne en minister mar planning to Nyong'o en a student mar Tom Mboya economic and planning strategy mano en one of the ginene jopuonj mong'iyo e weche mag planning. Koro pinje miwinjo wachogi dongruok ma gin godo sani noa mana mwalowa yo kanam koni. To mana kama nyaka Romga Jwang' mar mondo mi wachop a first world country bende ok bi ka lek nyaka obi gi omenda bende mano wacho mise 4 motegno to omenda dwarore ka makore lach siling trilion 5 mar mondo mi wachop e first world country. Okinda ma bende inyalo medo kotenore kod dwaro ma kamano. Yes, awinjo ka ipenjo ing'e ni nitiere mise achiel kuom weche kaka thieth health mar ariyo weche wuotho movement infrastructure kod weche mag somo plus dak mar ngima dhano ing'e ni rais kata Ruto nowuoyo maber kabisa to koro japiny madala to penjore ni to wuoyo mar rais ni kata kerni kaka an jadala jaluo ere kaka wuoyone ni idwa bedo koda machiegni. And most of the, I'm very sure ni momiyo wawuoyo gi dholuo ka mondo oganda wawinji. Ing'e gima timore Sharon, kwang'iyo weche thieth kendo ipenjo owadwa mageno kabisa mosiepna wuod Suba ni to ang'o mane otimowa chon momiyo sani ok nwanyalo gik kuma wanyalo gike and more so from kuma regions moaye. Ing'e ni anywhere in third world country kata pinje mar adek kiyutogi kopo ni neni ka ng'at ma nigi agenda moro ma chal ka gima dwa pingore gi sirikal to samoro ka nitie gimoro maber thuru tinyalo gol gino pachino ok rach samoro tinyalo gol itere regions moko machiegni gi sirikal. For the past 59 years as oganda, as a community, koro Luo community manenowa sani, wasebedo oko mar sirikal for long. Ma rang'erwa ni gi thurwa minyalo pidhe gimoro machiegi ni emosekonyowa mwagik kuma wagikeni. To king'iyo kata kiduogo gik machalo kaka health, sama nwadonjo mwabedo machiegni gi sirikal, king'iyo kata tuoche osebedo modhuro kabisa, tiyudo ka ng'ato nyalo wa kata Gwase korgi osiepane madhi kata mana Eldoret, nodhi e level 6 hospital nikech ok onyal. Samoro Eldoret modhiye kani, he knows nobody, onge watne kata kanyo. Samoro Australia kata mondo oyud kata mana fare matere from Karungu nyaka Eldoret, samoro en kata ouso kata diende. Tiyudo ka bedwa machiegni gi sirikal omiyo Nyang' Mbadi ng'ama aluoro kabisa. Ineno ko o approve mochenjo Jaramogi Referral, Teaching and Referral Hospital to level 6 hospital momiye almost 3 billion. Tiende ni 500 million ma icha donjo ne cha koro nyalo timo any other activities within the county mar Kisumu. Iwinjo kibiro Migori e weche kwa mfano Migori e weche mag wuoth mano infrastructure roads and all the rest tiyudo ka the previous regimes ne miyowa ka ng'eny to million 300 mano ok nyalo loso kata mana feeder roads to mane wabedo machiegni mwaoro jowa machalo kaka nikech king'iyo regions ma Kenya ka gi te wan ema oganda Luo mwasebedo gi yore maricho sana mohewo kata oganda mamoko. Tiende ni aungana gi Mark Matunga ni jowa mane iye kacha nyalo yawonwa ndara. Omiyo sani kaning'iyo mane pesa manomiwa kaka Migori County budget omiwa 2.3 billion from 300 million. Mano is a growth. Tiende ni mano biro loso ndara mathurwa ma koro ndara bed kaka regions mamoko. To The ang'e ni moment mantiere kanyo bende en weche mag mibadhi. Yes, no, ma from national government. The moment ma ndara osebedo maber, tiende ni ng'at ma uso niange cha nyalo uso niange yo maber, ng'at ma nigi alode cha nyalo biro maber nyaka Nairobi, ng'ama opudho kata opuro kata mana oganda ne moro nyalo biro maber madhi e chiro, kata mtokni nyalo a Nairobi ka madhi ng'iewo kocha. Iwinjo wechego? Kidhi kata kaka Homa Bay town, king'iyo the district of South Nyanza en Homa Bay town, king'iyo kata bedo machiegni kodwa gi sirikal, ineno ka Mbadi himself nokelo almost 2.9 billion moloso alosa yo within the Homa Bay town to pok obedo kata approve gi parliament. Mano nok nyal timore chon nikech mabedo mabor gi sirikal. Nyisi ni wan as a community wan nyaka wabed gi lek. To lek ni ing'iye ni to nwa kure tuchopo udwaro ang'o to udwaro dhi kure. Emomiyo kata ndalo mang'eny ma Raila Amolo Odinga waseluwe kama, nwaluwe nikech we wanted the presidency so that wanyalo salvage situation mwasebede gi machalo kaka marginalization moseketowa gi. Emomiyo I feel ni as a community jothurwa ma dala ma the right time mondo wa achieve our dreams to wawere gi siasa migoyo hapa na pale e kor liel. Erokamano ahinya. Aparo ni walosone kotenore kod yore mana kaka winda osenyisi nyakwar Mgajwang'. En adiera makende yo karach chenro nyaka bed koda ng'ikruok ma koni kod kocha. Gin wacho mosiko to ang'e ni diere ma bende wadhi kaluo nyakwar Mgajwang' dhogruok jam nyaka bedi e apaya. Ahinya ahinya king'iyo gwenge mago mag Mauka. Singo ne nitiere odiochieng' manyoro ka sani piny owacho nyakwar Mgajwang' chano gero wang' apaya kilomita 28,000 e thuolo mano mar higni 10 mabiro. To apaya ma kamago oting'o apayni mopogore opogore. To kopogore gi apaya wang'i Mau Summit e kind mamoko. Bende chenro mano mar gero reru, mano mar gach okolo, mano mar SGR mawuok Naivasha kochomo Kisumu, kendo mawuok Kisumu kochomo Malaba. Wang'i ni en long delayed, en ndara ma bende mbaka ne osego kinde ka kinde. Sani jatend piny Kenya kaluwore koda twak mar odiochieng' manyoro nochanga ni gedo mano mar SGR makamano biro bedo ka chakre Januar mano mar higa manyien. Daktari apani wachak kodi kaluwore koda weche mag yore. To ang'e ni gwenge magwa ma Kaluo bende wasewinjo wega kendo waseyudo ber mano mar sirikal mano mar Manywanda kaluwore koda yore mopogore opogore ma bende oseger. Sharon, iwacho wach, wach Christmas miluongo ni sikuku. Ok ang'eyo ni bende en jagweng'u cha ni kanye? An a Nyakanjira, Karachuonyo, Homa Bay County. Ok ang'eyo ni bende tarik 24 biro. Tarik 24 nitiere jam moro ahero ka. We kata mana Nairobi koni. Kochakre Awasi, awacho ni Awasi kadonjo ahero. In fact, kia Kisumu nidwa dhi Homa Bay, kata nidwa dhi Kanjichuno. Nitiere ga jam moro kanyo ma inyalo tiyo kata mana seche 8. Magi e gik ma koro chuno ni nyaka bi losi mondo otugre e gima yore gi biro kelo. To nitie gima adwaro wacho Sharon, nikech ok apar ni wabiro kama ni mana mar wacho weche mabiro, nikech nitie jomoko ma bende kata ok bi chopo kuno e lek ma koro wan godo ni. Ma gin gi dich gi wach masani. Momiyo iwinjo ka wacho barabara ma ahero no. Nikech ndalo Christmas tarik 23 24 ojamoko ga. To bende kata kidhi thurwa yo gine Mbita kata nidwa dhi Mfangano, ferry ma Uyoma bende iyudo kopong'. Kiduogo koni to bende iyudo ka ndara no bende omoko. So gin gik ma nyaka wachak ng'iyo chon. Gima kanyo president owuoyo e wach nderni. Nyo list nderni mang'eny kabisa. Kendo nyo gin chiegni adika. Nyo list nderni mang'eny ma in fact dagomb mar mondo mi abi akwan ni some of them. To nderni ma nyo list gi nyo list nderni chiegni 21. To nderni ma nyo list gi thothgi bende ni mana thurwa kucho. Mano achiel kuom ber ma wadhi neno e kinde mar koro ma koro sirikal ng'iyo kaka owinjo bed ni wadonjo e migawo mamalo mar ngima maber. To anto ok abi wuondi, an gima dich godo mo kabisa mapiyo kendo en ferry ma dhi golo ji Mfangano kakelo e lo motwo ma sirikal osechako gero Kisumo ma bang' dweche moko 2-3 biro yudo koserumo. To agombo mondo mi president e address ne mobiro chako wuoye kendo owach ni koro ferry go gin 3, ma achiel ka ni kucho to moro ni koni to machielo bende nitie diere ka, manyiso ni every single hour ng'at ma Mfangano nigi thuolo mar mondo mi ng'eni aluwo mana weche mane miwinjo kokendo wach ni nyaka watur wechegi obed matindo tindo ne japiny. Owinjo bed ni every hour ng'at ma Mfangano nigi thuolo mar chopo e mainland e thuolo ka thuolo, kata obed ni en medical emergency kata en gima chal nade. Ma mano achiel kuom gik mabiro tudore e weche mag ndara gi. Ema iwinjo kowacho weche kata mana weche mag SGR. SGR biro kelonwa yot nikech koro movement mar dhano to gi mar misike gi kit ohala biro bedo mayot mondo mi ia Mombasa, oa Mombasa ochop Kisumo. Nyocha ineno ka Museveni bende go nduru ni yawa nam ni nam chumbi ni en mana maru kende jo Kenya, yawa an ok uyiena mondo an bende ati kode. To mano biro kelo yot e kind pinje nikech jo Uganda bende biro yudo thuolo mayot ma giyudo godo msike. To bende awachni gimoro kanyo maling' ling' ni wach SGR no to gi wach ndara no koseyawore e kinde ka, tibiro yudo ka jo Uganda onge gi tabu nikech misike gi biro bet ka chopo. Koro luor ma kata wan bende wan jok mantiere boda manyo wan godo ni to dipo ni Museveni ni nyalo chako kendo lweny kodwa. Magi gin achiel kuom gik maduoko weche mag lweny piny kata weche mag tension mantiere e kind pinje mamoko duogo piny. Koro miyo weche mane president wacho gi gin weche motegno kabisa makelonwa yot. Koro wach ndara ok en aena ni koro ni ero ndara nitiere. To ng'ato nyalo wacho ni to koro ndara mogerno an obiro konya gang'o to aonge gi matoka. Weri ni en obiro konyi gang'o ni ionge gi matoka. Pare ni ka dipo ni sani ng'ati moro obedo matuo tidwa mondo mi iring kode itere e osiptal to ndara ne ma nyaka itigo. Kata itiyo gi apiko, kata itiyo gi mkokoteni, kata itiyo gi wheelbarrow, biro chuni ni nyaka iti gi ndara no mondo mi ichop mapiyo kuma idhiye cha. Koro ng'ato kik wach ni ni ndara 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 to biro konya gang'o. Biro konyi gi yore mang'eny kabisa koda in gi matoka kod ionge gi matoka. Ting'eni kata mana matunga ewi mano nikech ang'e ni seche bende ringo mapiyo. Ewi mano bende dong' ing'e ni nitiere bende dwaro mano mar kawo omenda. Iwacho ni to ewi apeni ma kamago ahinya ahinya highways. Kwang'iyo kata mana mano mar Rironi Mau Summit ma bende koro ibiro bed kigero. Ang'e ni ka po nono ni gedo mare otieki mana in kiwuok Nairobi kidhi Nakuru apani en mana saa achiel. Yes, to bende nitiere kata mana omenda ma bende biro chuno ni nyaka chul. Nitiere michulo e iye Toll fee. kanyo. Toll fee. To in to kiseidho kiseidho public means, idho kata mana shuttle moro. Tidhi ing'e ni in, in, in Gen Z. Wan ndalo mane wadongo ne nitiere matoka moro Nairobi ka mane iluongo ni Wepesi. Bende niwinjo wachni? Apana ng'e. Okena bende winjo winjo Wepesi. Wepesi ne en ga ne en ga Peugeot moro mating'o ga ji abiriyo cha. Mane a ga Nairobi ka kawo seche ang'wen to chopo Kisumu. Nicho e, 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 e shuttles matinde neno nitiere gi. Manyiso ni biro kelo yot ma kamano. To nitiere Sharon gima nimulo ka mani penjo Kinda ma is very important ma en mibadhi. Mano bende achiel kuom gima president nyaka keti e rang'iny mamalo. Ok wanyal chopo kuma wadhi chopeni ma wamanyo trilion 5 to mibadhi pod otimo newa ei, ei Kenya ka. Mano gima nyaka wadeal godo. To ok en president kende. Kata wan jok mantiere private sector. Pare ni wan bende wan ema wan ema wahongo jok mantiere e sirikal. Ting'e gimomiyo nawacho mano nikech kaluwore koda singo mopogore opogore ma bende koro omenda bende ochiw mapuot iwacho ni omenda ma kore lach to kinde ka kinde kata mana Dr. Mark Matunga gi Okinda Ojuka useneno kuna nderni ma bende ochaki kata mana bridges iwacho ni olalo ma bende ji kadho adi ma bende pok otiek to omenda bende noketi yeah. Nacho ni sirikal kata mana ka golo pesa ma kamagi pesa ma kamagi wuok malo to gedo ma kamagi dibed ni en na gina gino ma bende biro bedo ka lal miero nikech higa mar yiero bende okayo mana higni buo higni iwacho ni higni 2 kama to wabiro bedo kwa dhi e yiero maduong'. Kata kamano kinda ma bende inyalo medo mana mapiyo piyo kwaruyo bende weche mag uchumi. Yes, erokamano Sharon. Ing'eyo, king'iyo kata mana peers mag masani waluongo ni Asian Tigers gi, king'iyo gik mane odongo ochumi margi, achiel kuom gin gik machalo kaka ndara gi, right? So the moment ma nitie accessibility, mi dhano nyalo move from point A to point B, tiende ni onge tiende japiny cha nyalo ywak ne sirikal. Ka u strengthen the health institutions, ming'iyo ka sani sirikal William Ruto ni ineno ka kata mana SHA osetiyo maber kabisa. Tiende ni onge problem manyalo bedo. Two, ineno SGR ni. SGR ni dhi konyo Luo kabisa, Sharon. Nikech ka ning'iye, ing'e ni chobiro to kete nyaka mana Naivasha kende. It is so many things. Nitie gik mang'eny kabisa e piny Luo kocha mano ok nyal timore mabiro Nairobi nikech samoro ndara thin kata en expensive. To SGR ok nyal compare kata mana gi shuttle ma Wuod Subani wacho ni. King'iyo SGR ochopo nyaka Kisumu. Tiende ni along Lake Victoria region ng'ato ka ng'ato nigi koro capacity mar nyapuro kata mana alot ne skuma makow Nairobi. En koseketo obiro abira Nairobi. Iyudo ka kata mana Ahero kacha, joma puro mchele ka nyalo uso gi to nyaka Mombasa kata madhi loka. Tiende SGR biro konyowa. To gik ma iwacho kaka mibadhi en ga goodwill from the leadership, top leadership. Kopo ni wan gi goodwill to kata mibadhi go ok nyal bedo. To kopo ni waonge gi goodwill to mibadhi go biro nyawore kata wayud mana jatelo machalo nade. En all about the goodwill mar leadership. But for the past 3 years, mosene the leadership of William Samoei Ruto, en ng'at ma is ready to transform Kenya. Kendo I'm very sure no be the most celebrated president in the history of Kenyan politics. Nikech jatend piny ka jatend piny nitiere koda mise mage. Yes. Wang'e ni mise mano mar mosenindo jatend piny Kenya mano Mwai Kibaki. Ne mar neno ni bende wachopo e ong'ala wachwalore kaka piny Kenya Vision 2030. Mano noserumo. Sani koro wang'iyo world first class country Yes. e kind mamoko. Koro Nyakwar Mgajwang' bende nyaka walose kotenore kod weche mag uchumi. Odiochieng' manyoro jatend piny Kenya wacho ni dola osebedo ka ringo makare kipimo koda siling ma pacho ka. Wacho ni dola osebedo stable in the last 2 years. Wacho ni siling ma pacho ka osebedo katimo maber sani hinyiewe e nengo mar siling 129. Kopogore gi mano bende wang'e ni dwaro mar ndiko oganda e tije bende nomulo ka bende wacho nyaka gi sani nitiere businesses kata mana ohendni 300 ma bende osechak e pacho ka. Wacho ni foreign companies mag kembe mawuok e pinje maoko madirom 500 ma bende osechako kembegi e pacho ka mano mar ndiko oganda ma pacho ka. Akia ni ununene yo machal nade kanyakla kod weche mag thieth gi somo bende nomulo odiochieng' manyoro. Kar thieth Nyakwar Mgajwang' ang'e ni seyo osebedo kaluwore koda gope ma bende SHA nitiere godo ne osiptende mago mag ji giwegi ma bende nitiere bwo riwruok mano mar rufa. Kata kamano odiochieng' manyoro jatend piny Kenya nowacho ni jogo ma bende nitiere koda tuoche mago mag tama ahinya ahinya mano mar kansa. Bende koro package ibiro bed ka imedo nikech wang'e ni okumba mar SHA gi sani osebedo ka chiwo siling 550,000. Jatend piny Kenya odiochieng' manyoro nowacho ni packages ibiro bed ka imedo nyaka siling 800,000. Aparo ni wachak kodi daktari kotenore kod mago. Sharon, weche mimulogo ni kare. Abro temo mondo mi kik nikech thuolo tin to thuolo to nowinji medwa nikech ing'e ni amondo chiewo a mabor malich kine achop Nairobi a mana Mfangano Wago mos, obo achopo mi thuolo. Nairobi ka. Kata adwa miye president jip mopogore kata anyalo bedo ni apogora kode paro. To bende ok apogora e paro ahinya en mani amiye jip ni nitiere kuonde moko ariyo adek mowinjo bed ni omako motegno sana sana weche mag ochumi. Dola to wasendhiyo kuma wandhiyeno. Gima kang'iyo mbele ka to onyalo bagni matin, onyalo bedo gi yungni matin, koro jopiny bende owinjo bed ni ong'eyo. To magi timore ok ni nikech Mbadi kata President Ruto ok otimo gik mowinjo gitim, gisetimo gik mowinjo gitim. So weche mag macroeconomics manyiso ni weche mag uchumi e ngas mamalo ma en dola, ma en reserves, to en weche mag gopewa. Mago to giseloso ma gichungo maber. Koro gima chendo sani, Sharon, kendo wadhi e Christmas. Kendo kata mana kata weche mag chiemo, food security. Ing'e ni wan gi food security e Kenya kata seche moko be ok wawuoyo mang'eny. Inyalo paro ndalo mane warwako sufuria e wiwa, mano koro tinde opogore. Gima koro chendo sani ma dagomb mondo president okete tek ahinya kata wantiere wuoth mabor mwadhi e first world. To wuoth mabor mwadhi e first world ni dhano bende nyaka bed abeda gi pesa e ofuko. Koro adwaro mondo mi wachak ng'iyo weche mag microeconomics. Kuma niwinjo ka Mudavadi wacho ni pesa mfukoni. Oganda ka onge gi pesa e ofuko to pek nyalo bedo mbele ka. Machiel kuom gik mowinjo gitim en pending bills ka owinjo chul te. Obed e level mar county, obed e level mar national government, owinjo chulgi te. Mano achiel kuom gima bende sirikal biro yudo yot nikech ibiro choko osuru to kendo pesa biro circulate. Koro macroeconomics to osebedo oselosi to gi food security bende oselosi. Koro gimodong' en pesa ma ng'ato bedo godo e ofuko monyalo ago kanie to kod kacha otim ga 1 2 3 1 2 3 mar jaluo mane pok orumo bende pok okwano mochopo e 4. En kwan ne chopo e 1 2 3 mondo mi ng'ato bed gi pesa monyalo timo godo 1 2 3. Mano to me would be most important nikech mano biro miyo dhano nyalo afford weche mag kata mar chopo e osiptal nikech SHA ok chulni transport michopo godo e osiptal. Biro miyo ng'ato thuolo mar ng'iewo ne nyithindo buge moko kata 1 2 3 mowinjo bed ni ing'iewo ne nyithindo ka gitimo ang'o ka gidhi e skul kata part mar school fees mowinjo bed ni gichulo. So kanyo mondo koro wachak wa concentrate e seche ma koro wawuotho wuodhwa mar roadmap maduong' ka koro wachomo godo first world. To wan jok mantiere gi pesa mondo obi obedi e ofukowa. Microeconomics ema koro wang'i pesa mfukoni ma owinjo bed ni nyo weche mag gino ne iluongo ni fund cha iluongo nang'o? Hustler Fund. Hustler Fund. Sani bende wan gi Nyota. Women Fund, wan gi pesa mar Nyota manyo biro ni, wan gi Climate Works. Programs makamago owinjo tim mang'eny kabisa. Mage mabiro keto pesa ohuko jopiny mondo mi giyud godo transport ma gidhi godo osiptal mondo SHA ochul negi, nikech ka ok gichopo osiptal to onge, mondo mi giyud godo yo man nikech koro kuon to nitiere to kuon ok dibang' abang'a ndalo 5, nyaka ing'iew alot, ing'iew rech, ing'iew omena, itim ang'o? Ing'iew ring'o kata mana once a month, icham godo kuon ni. Koro mago mano e yore microeconomics ma koro nyaka watim. Erokamano ahinya. Tahero daktari kama ikelo godo ni sani ok wating' sufria e wiwa, bende sani ok wane ng'anyo mopogore opogore. Ting'e ni seyo bende nitiere ni watiyo kod omenda mathoth mano mar nyiewo chiemo, agricultural products kawuok e pinje moko ma oko. Emomiyo odiochieng' manyoro jatend piny Kenya nowacho ni bende Kenya watem matek kar nyalo marwa mar mondo mi wachop first world country mar mondo mi koro wa reduce exports to imports omedre, nikech owacho ni Kenya watiyo koda siling bilion 500 higa ka higa mago mag nyiewo agricultural food products, en nengo mamalo moloyo. Akeno kinda mage ma be nyalo medo ahinya nyaka otenre kod weche mag ochumi, thieth, somo e kind mamoko. Kwa wachako gi somo, nikech ing'e ni piny ok nyal bedo piny ka somo chiek. Iyudo ka sirikand William Samoei Ruto ni en e sirikal mokwongo ndiko jopuonj mang'eny kabisa e history mar Kenya. Nikech king'iyo sani nondiko ji 76,000 teachers. Ing'e ni japuonj achiel dala kocha onya puonjo kata ji 4 moa e family. Tiende ni kindiko ji 76,000 plus mano osendik chon cha, tiende ni mano ikonyo gweng'. Bende ni seyo nitiere nikech indiko gi gi contract koso permanent? Ema wacho niya, so far king'iyo data mar sirikal, sirikand William Samoei Ruto osendiko ji 76,000 mano jopuonj ma chulo ne nyithindo school fee, nitie joma families mang'eny mo depend on them. Mano is a plus, tiende ni mano piny nyalo dongore. King'iyo kata jok mwapiem go kaka Asian Tigers gi, gik mamiyo gidongore gin machalo kaka accessibility, stima. Ing'iyo sirikand William Samoei Ruto ni, wacha kata mana Siaya kacha, ochiwo 1.6 billion for 16,000 household plus another 500 million for 500,000 household. Nyiso ni mano is a plus, tiende ni wawuok kuma ne wae chien. To king'iyo regions gi te, Sharon, kuma ne nitiere mudho sana, ne en mana pinywa kaka oganda Luo ni. Gigo te biro loko ngima dhano. King'iyo kaka SHA, I'm a victim, an gi some of my siblings ma samoro SHA nosekonyo kaneno. Inyisi ni kopok ni chulo SHA, to chula chula mar the whole year, kaso obiro kawi akawa. To king'iyo machon cha, NHIF machon cha, ninyisi ni kata ichul for the past 2 months, to pok odhi bedo effectiveness. Tiende ni mano isekonyo japiny. Nikech japiny gimodwaro kabisa en ngima maber kod thieth, kod ndara, kod skul, kod yath e osiptal. Mano e gima the common man dwaro. Mamalo kanyo to be ok ochike ite. Kichako ing'iyo weche mag wuotho, sama owuok kodi kanyo, iyudo ka SGR mano gik Naivasha, odwa extend to Kisumu. From kosegi Kisumu, from Naivasha to Kisumu, tiende ni jok manie region mar Thurwa kocha, manyalo bedo gi cages kata Lake Victoria kacha, kaka Thuru gi Suba koni, ang'e ni joka gima ng'e kabisa en pidho rech. Iyudo ka jogo nyalo kawo rechgi ma ok ging'e bei mayom, ma gikel nyaka Nairobi, kata gigol from nam kucho nyaka Nairobi, ma giter kata loka. Ma koro chiro dhi bedo mawo, tiende mago dhi keto ne japiny pesa e lwetgi. King'iyo gik mane sirikal William Samoei Ruto ne wacho, ineno kowacho ni odwa keto pesa kuom lwet japiny nade. Obukore ni king'iyo rice farming, gidwa kawo almost 100,000 hectares ma idwa pure rice farming. Tiende ni jo Muhoroni, Nzoia idwa mi 30,000 hectares mar rice farming, mabedo fully sponsored by government. Kidhi Ahero kocha, gin gi over 50. Idwa mi fully by government. Tiende ni japiny ni kinyalo miye thuolo minya purogo mchele, michak imiye chiro mang'iewo mchele, ok ng'a biro go koko. Ing'eno kinda magi duto te iwacho ni gin singo, to singo ing'e ni ber, kendo singo iwacho ni ber kendo moro it, to kok oketgi e tim to wach ma kama nyalo bedo ka chal nade, nikech iwacho ni promises versus reality, mana kwatieko gi wachni. Ing'e ni kwang'iyo, iwacho penjo maber kabisa. Ka ng'ato promise gimoro, ting'iyo mosetimo chien. Nyicha wadhi e ng'anyo Jo Kenya nodhi e ng'anyo korwako subri e wigi. Kaka ywako ni kech ne ni malo. Adieri kech ne ni malo. Ja Kenya ne onge problem. But onge yo minyalo subsidize go consumption. William Samoei Ruto nobiro gi subsidy e production. Miyudo ka mogo maning'iewo siling 300 gi wiye odhi to 100 and something. 110, 120, 90 to 120. Tiende mani kelo mogo machiegni. Kaning'iyo mbolea back then, ne en 7,500 shillings, right? 7,500. Ogole from 7,500 to 2,000 to 2,500. Mano ng'isi ni mano ng'at madwaro mondo chiemo obed e ngima. Dhano mawuotho gi tiende Sharon, kapok otimo gimoro amora, to onego oyieng', obed gi chiembe dende. Nikech kidenyo, denyo kelo tuo, to tuo kelo tho. Mano ng'isi ni ng'ani en ng'at mo mean well for Kenyans. To gigi nyalo bedo mana ng'ere ka wan gi proper communication ma japiny ng'eyo kuma oaye, kuma wachope, gi lekwa kuma onego odhiye. Erokamano ahinya. Yes. Geno mara ni gi wachni mogik itieko kapok adhi. Wachna mogik manyalo nyiso oganda na oganda Luo ni sani osegik ma sama koro joma ok dwarnwa maber temo bedo mondo obed e iwa. Wang'i history mar kuma oaye gi kuma wasegike sani. Kane ichako Kenya ka, Kenya ma wantie sani ni, ne wan gi lawyers maber, ne wan gi ng'ato kaka Agnes Kodhek. Mano first Commonwealth lawyer e Kenya ka. Notiyo gi osiepewa moko ma kopo ni gik moko nobiro, nwaneno ka ngima nolal alala nono. Wang'iyo Jaramogi, kano omiwa leadership e lwetwa. Jaramogi kano omi leadership, nikech we are very honest, wan community ma ok ohero chamo remb ng'ato. Kane wachiwo leadership, nowite nyaka e jela. Wachak waneno gik ma Tom Mboya, Tom Wuod Osinga notimo. Reforms, kata sani we are still celebrating him. Nineno at long run nothung' e town kama weche nobedo kamano. Ng'at mosebedo machiegni kodwa as a community en William Samoei Ruto. To en e ng'at ma Raila Amolo Odinga oweyowa e lwete. En ema nyaka koro wa support. To ng'at ma ketho leadership mar Oburu Odinga as an elder mamiyowa direction, mano ema wakawo as an enemy to our people. Erokamano Yes. ahinya Okinda Ojuka kuom yudo thuolo. Mark Matunga kitieko twak mari daktari, bende walosana bende ang'e ni jatend piny Kenya odong' mana gi twak achiel nikech ma ne twak mare mar adek e higa mar 2025. Twak achiel modong' en mar higa mar 2026. Twak chal mar piny Kenya kaluwore koda katiba nikech wang'e ni yiero to wadhi e dwe mar aboro higa mar 2027. Gi wachni mogik. Ng'eni Okinda owacho ni dhano nyaka chiem. Koro an bende akwayo ni ka Royal Media uloso nya breakfast moro matin, sausage gi nyuka mondo mi. Piny masani. But mano nyiso ni geno nyaka bedie. Kata mana koro sani wachomo weekend. Weekend koro dhano dwa rwakore dhi ang'o? Dhi e kanisa. Ma juma ka juma, pastor wachonwa ni Yesu timo ang'o? Biro. Iwachonwa Yesu biro kendo pile pile ma kata jomoko tho, wan pod wan gi geno ni Yesu biro biro, wachomo kanye? Wadhi e polo. Ma injili ma nyaka President Ruto med mana yalonwa ni kanyo e kuma wadhiye. Kata weche tek manade kore ka, to wan kacha e kuma nyaka oket e pachwa ni wadhiye kaka oganda. Koro President Ruto kendo kata kobiro duogo wuoyo kodwa, mano bende achiel kuom gik ma biro chuno ni pod omed mana wacho ni kaka nawacho cha, mae kuma wachomo. To an jip mamiye ni sani koro wa restructure our ginene economic intervention gin gi Mbadi mondo gi make sure ni programs matindo tindo maketo pesa e ofuko japiny nyaka koro bedie oring parallel to agenda wa mar achieving first world status. Erokamano ahinya Daktari Mark Matunga kanyakla kod Okinda Ojuka mano mar yudo thuolo mar twak kodwa kanyakla kod nyikwa Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono kaluwore koda twak mano mar jatend piny Kenya e chal mano mar piny Kenya. Nyakwar Ramogi Ajwang' chakre ne ocham muma, jatend piny Kenya osebedo e telo kuom thuolo mano mar dweche 14. Odiochieng' manyoro nochiwo twak mare mano mar adek e nyim od bura maduong' ma pacho ka. Par ni kaluwore koda pend chike ma pacho ka, jatend piny Kenya nitiere koda ting' mar nyiso jopiny kama piny Kenya ochomo. Ahinya ahinya twak ma bende gijachiwo higa ka higa e nyim od bura maduong' ma pacho ka. Singo to thoth nyakwar Ramogi Ajwang'. To kata kamano wan kaka Ramogi TV kaka jofwambo bende wabiro bedo kwa ketogi e nyong'ong' mar neno ni moko kuomgi ma bende nowacho kaka mano mar Rironi Mau Summit ma bende wacho ni launch mar gedo mare biro bedo kachakre juma mabiro, reru mar SGR ahinya ahinya ma bende gwenge magwa mag imbo mar piny Kenya wabiro bedo kwa winje ber. Nowacho kanyo ni biro bedo kachakre Januar mano mar higa manyien. Duto te wabiro bedo kwaluoni nikech wan wang'u to wan itu. Yiena mar mondo mi amake gi kanya kor Mgejwang' dakika 3 kapok oromo saa 2 mano mar okinyi. Mabiro en chenro mar ng'e jothumbewa. Wang'e ni chieng' tich abich juma ka juma, chenro ma kamano itayo kod Solomon Kafaya. Gi sani nyakwar Mgajwang' akaw yo matin. Warad kendo e chenro mar mbaka oromo. Rowere to wachang'o kaluwore koda twak mano mar jatend piny Kenya odiochieng' manyoro. Antiere koda rowere 5 ma bende abiro bedo ka bilo godo wach kendo abiro bedo ka sumo godo paro e chenro mar mbaka oromo. Rituru masani, nyinga Sharon Ng'awo. Milome ne funde, contractors gi agents duto Kisumo. Royal Mabati Factory Limited gwelo e tiegruok maonge chudo e Jumuiya Resort chieng' tich abich tarik 21 dweni higani mar 2025 kochakore saa 2 okinyi. Chopi iyud tiegruok manyasani, ing'e kit tatewa mantie rang'iny mamalo kendo iyud oboke mar yango tiegruok. Mondo indikri kaka fundi kata agent, di star 455 star 8 hash. Ne mathoth, gochnwa gi 0722 6 3 8 3 8 3 kata lim badwa ma Kisumo mantie Accra Street momanyore gi Paul Mboya Road, Manjit Building. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Adwa ni ikri idhi bedo e waya. Osiepni maniti sani koro pek. Nasewacho ni, wuog e odni, piyo! Nera, en ok owinj Rajiv maber. osewacho ni wuogi. Ing'e ni Rajiv be nigi ratiro mar dak e odni. Wate kae wan mana anyuola achiel. To parino, onge ng'ato ang'ata moriembe e odni. Ne owuok mana kende. Donge ute ne uneno? An abiro chako ngima manyien gi niti mara. To ok achak awuonde kendo. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, i rahisi. Bonyeza star 811 star 500 hash. Na ukumbuke Sikiza na Citizen ndiyo kwa wasanii wote. Fiesta Production. Awendo soni era pogi anogwenga tula gura pogi wangane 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 eh e wolololo jara wero lera e wolololo jara wero lera ojogo chuna kawuono wero masna ayudi kune nyathigi begi mawuoya Elia yudi kune tingeni sanda gera Okwara yudi kune tingeni sanda gera Omitna yuor adhiambo mitna. Cham thum. Yeah. Ionge yuora tasika paro mane. Ionge baby tasika paro mane. Ewanga paro lera nyathi mahera ngimana. Ewanga paro siepa nyathi mahera ngimana. To kuma chiengo nega kawero to tiyora. Nyathi gi bengi to kora manyo lerana. Warega koth goya kamanyo gima dwaro. Warega koth goya kamanyo gima dwaro. Nyathi godhiambo baba kawuono thungo lerana. Nyathi galena kawuono awero osiepna. Nyathi gouma kawuono awero kwarona. Osiep warega kawuono nyono ndomana. Osiep ogile nayude kone perana. Osiep eriko chamana nyono thuma juogo ramo. Agoma secho ramo nawero toto perana. Agoma secho ramo nawero yuor adhiambo. Baby, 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 baby. Ochuna, ochuna rapogi. Ewolololo, uma wuoda yie. Anyono thuma wanga jakola. Ayuora tula giresa nyono ndomana. Ayuora bengi giresa nyono ndomana. Bas ne Ramogi, maendi en chenro mar ng'eyo jothumbe kokalo Ramogi TV. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Arwakini machiegni mar mondo mi wago mbaka kawuono ni endi koda achiel kuom jogo eko ma gin jolos thum ma bende dho ngere luongo ni producers. Okay? Kopogore koda bedo ni ng'ato nyalo wer ma en jawer mar thum, kopogore koda ni samoro ng'ato en jago kata mana instrument, nyaka bed ni nitiere ng'atno endo ma gik migogi te nyiduonge gi te onyalo riwo kanyakla kaachiel koda duond jathum kata jawer malos gimiluongo ni thum mar mondo mi obed gino endo ma inyalo miel, nyalo miyo ji mor, nyalo miyo ji puonj, kata samoro nyalo kelo kaka gino endo makelo wach moro kata chiwo ote moro. An kod achiel kuom jo producers go eko ma bende osegolo jothum mathoth ahinya kamoting'o kanyo endo Odosh Jasuba, en emoloso ne thumbe go eko ma ong'ere godo, Ouma Basement gini to kod jothum mamoko mathoth kata manodongo Swag gini. Wantiere kata biro kaendi nyaka e dalagi ma yudore Oyugis ka kendo wadwa go kode mbaka machiegni. Thank you so much. Erokamano ahinya Ken. Erokamano. Iluongo ni Ken Kiche, Yes. si ndio? Yeah. Yeah. Ne jogo eko ma bende samoro ok ong'eyo, inyalo miyo na gi introduction moro matin to nono nyingi mantiere opande, nyuoli na ka higa mane, sombi chalo nade ka dipo ni nipone gweng' ka. Oh. An gi nyinga, erokamano ahinya Tito. An gi nyinga iluonga ni Ken Kiche. En Ken Kiche ne mantiere e kipande. Yes. En Ken Otieno Kiche. Koro mostly Ken Kiche. Ken Kiche ne en a constituent mar Kasipul constituency. Ken Kiche ne en wuod Koyugi. Ken Kiche ni Jakokech. Ken Kiche ni Jakasimba. Ken Kiche ni wuod Kodek. Ken Kiche ne en wuod South Kasipul. Okay. Erokamano. Asomo Homa Bay Primary School, then adhi Wangapala, then the rest atimo Mombasa Polytechnic, ema ng'eyo achiel ariyo adek mag production. Okay. Yeah, an atimo sound engineering. Ema an gi knowledge mo matis. Yes. Kwa hivyo tok timo klas 12 to idhi Mombasa Polytechnic. Yes, yes, yes. Kidhi somo course mar sound engineering. Yes. Ah. Yeah. Sound engineering inyalo mana lero ne jogi eki mana matin ni en gige go eko mwang'eyo ni ichiko duol kaka onego bed ni winjore. Sound engineering oting'o gik mang'eny. Kanyo oting'o music production, video production, oting'o a lot. En gima entail a lot of things. Yes. Okay. Yeah. Makoro kama wantiere ni endi ka dalau. Ma dalau. Okay. Ma sani wa by the way nyakwar mo kawuono ni endi ng'eni chenro ni nyaka nwachaki pok wa record ga kata pok watimo ga gini e wi ot iluongo ni rooftop. Kwa hivyo kawuono ni endi Ken Kiche omiyowa idho rooftop ema kawuono ni endi watime chenro ni endi mar ng'e jothumbewa kama ber ahinya. Ma ma odi. Eh, ma oda. Yes. Nice bana. Eh, thank you so much. Aneno kaka in gi iluongo ni flat roof. Flat roof. Ma mana ma style mar jo Amerika kocha. Eh, ngimani nyaka ing'aw malo. Aneno king'awe. Erokamano. Erokamano ahinya. Koro maendi dalau ma wantiere e wi od Ken kama bende wago kode mbaka ni endi nyakwar Ramogi. Ken, Yes. Sound production iwacho noting'o gik mang'eny. Yes. En ang'o ma samoro ne oywayi kata ne olombi mar mondo mi ibed abeda interested kata dwaro mar somo sound production? Okay. Erokamano Tito. An generally I'm a musician. I'm a serious rapper. Oh. Koro chon nahero ga dhi ga studio Kisumu. Koro kaka ng'ama ne a piny naonge gi pesa. Koro iyudo kidhi e studio ma Kisumu moko be luongo nyinge. To kichopo kanyo to producer cha madho ma chai to okoni ni ket chorus kende. To okoni niya dog Oyugis. Oyugis ne en 100 to 100 no mondo ne yude was a problem. Koro gini naneno ni ka an owuon owuon ema thagora kama to bet at least anya yude gimoro. To naduogo aparo ni to kijende makoro ni ok nyal gi Maonge go. Eh, maonge godo gi gin gibiro timo gini nade. So mano e gima nokela machako timo achiel ariyo adek mawacho ni gini I need to go and learn it because mbele pek nyaka ibed very serious. To ne an gi interest, an an gi passion mar thum because niyudo ka kata kwa rap kwatimo achiel ariyo adek gini go to iyudo ka nwadhi e competition to iyudo gimoro koro I got a lot of interest kata nahero ahera thum naturally. Okay. Yes. Okay. Now, users mang'eny mamoko wacho ni anto be ok asomo gini. Ok adhi ne kata e class. Be ok abet piny e mbele lecturer. Nitie jok ma obet piny mosomo gini kaka isome. Absolutely. Jok ma samoro ok obet piny ne gini e class time out of talent nikech observe oneno ka ng'at machielo time. Ere ma ineno ka samoro kelo yot kabisa mar mondo mi ng'ato ong'e gini mapiyo mar dhi e class ni koso kabet piny abiro ir Ken mondo opuonja gini aching'. Tito erokamano kuom swali aila no. Timo ni ok idhi e class emomiyo ineno ka wan gi one style of music. Because creativity onge. King'iyo most of thumbewa masani, gidwa chalore. Mondo ipog ni ma ng'ane, it's only a logo moro niya, ni ng'ane ya Fiesta, ng'ane ya kama, mano eka ibiro fwenyo. But ka onge logo no, to ok ibi fwenyo. Iwinjo? Because iyudo ka ng'ane nodhi kacha cha to ong'e goyo. Okay, generally gima thago ga ji ni iyudo ga ka ng'ato ong'e goyo Kisii. To ng'ama chielo dhi puonje Kisii. Koro mano e kama ong'eyo, onge kama onyalo idho. When it comes to ni ng'ato dwa go key F, key G. Iwinjo, key D, key E ka, onge. Koro emomiyo iyudo ga ka thumbe wadwa chalore. Onge pogruok. In wang' ni ifwenyo afwenya niya ni thumni opogore mana ka oluong ni Fiesta Production. Kwa hivyo chalruok in terms of instrument. Instrumental, the arrangement. Oh, yeah. The arrangement of music. Ochalre, the body, the arrangement of the body chalre. Because iyudo ka jo, most jowa, iyudo ka ng'ato kanosomo key F. To key F ni, ema jowa te dwa learn. En aena kaka Jowa ma dwa timo music ma dwa production. timo music production. En aena kaka iyudo ka most of jothumbe wawinjo ka ng'ato wer ni adhi Kisumu ayudi kionge. Adhi Mombasa ayudi kionge. Eh, ng'ane biro tera nyombo. Eh, ng'ane biro tera nyombo. It's the same thing. Okay. Okay. Yes. Sawa sawa. Now, nitiere kaka samoro inyalo tero mana matin nono ni tok somo gini ma itieko. Ngima ni ne chalo nade ma i end up iloso Fiesta Production gi kaka ne ubiro. An kanachako makoro asetieko to generally I don't want to say ni minwa nomiya support. Jonyuolna nomiya support. Koro nomiya ot moro ne nikech jonyuolna nogero udi town. Koro sama ne gimiya ot no, kanyo ema achako gima thiso ma an godo. Koro atemo aluongo ng'ato ta record nono. Aluongo to record nono. Aluongo to record nono. Mano e gima ochopa ku. Because ne an gi passion. Koro ochopo kama koro achako go bei. Ok hivyo ichalo ng'ama ne timo practicals gi jogo. Exactly. Koro nodhi omiya mijing'o ma koro ang'e gima natimo. Mar the end of the day iyudo ka the jok magulo ok ong'eny kabisa. Kendo kwang'iyo the fraternity kata mar Ohangla, onge ng'ama pok atiyogo. Asetiyo gi jogi te. Yes. Because iyudo ka an Ken ni atiyo gi Lady Morin. An Ken ni atiyo gi Dos Jasuba. An Ken ni atiyo gi Uma Basement. An Ken ni atiyo gi Odongo Swag. An Ken ni Fredi Jakadongo. An Ken ni Aroji Chogo. An Ken ni Othicho Jasuba. An Ken ni Wanga Jakolando. Kendo king'iyo thumbega mana loso, when it comes to marketing, they use my song. King'iyo marketing mag timo marketing kata road shows gi. Actually sama ne wabiro ka to apani campaigns madhi mbele. Yes. Kasipul ka. Yes. Wayudo gari moro mar pickup ka go thum mar Dosh Jasuba. Yes. Mar Fiesta Production. Yeah. Yeah. Ing'eyo gima hinyowa, most of us producers, we are not original. We need to be original. Sama itimo gimoro to itimo giri ma mari. Ok a copy paste ni Atito Kafaya notimo ma koro I want to do gima Atito Kafaya timo. Mano biro chalore. But like you want to say ni idwa chalo ng'at moro mawuok ka to you want to go in America, koro idwa dhi chako rap kucho. Iwinja? Joka dhi neni ka ng'ama ofuwo. Iwinjo? Because kucho cha ema thuon kizungu nitie. Rapping nochako. Koro ibiro yudo ka kocha cha, sheng ma kocha cha, in idonjo gi mari miyago koni, tidhi go kocha. Idhi end up ni onge gima itimo, itimo. Koro generally an gima I would like kata our upcoming producers gibed more creative and gibed gi originality. Mano emomiyo ineno ka thumbega ka pod gin sani bo onge ng'ama biro gologi. They are still there, they are there to stay. Ok gibi wuok. Okay, now Fiesta Production obiro now. Fiesta Idea. Production. The idea mar Fiesta Production, okay, na wagero booth mara ma studio. Koro to an gosiepna moro mane luongo from Nairobi mondo nogerna booth. Then emokona ni bwana, gini Fiesta en kar mor. Winja. Ket gini Fiesta. Iwinjo. En kar mor, en kar banjo. E kaka ne Fiesta obiro. Yes. Mano Yugis ka? Mano Yugis ka. Yeah. Okay. To Yugis ka ni ema iyudo ka ji ya Mombasa biro ka. Ji ya Eldoret, Kakamega ji biro ka. Jo Kisise gi, somebody like Embarambamba. An ema nachako kode. Misare kijana Misate an ema nachako go Banda Sungusia. An ema nachako gi these people. The producers mantiere Kisii, most of them moko puonjo tich. Yes. Okay. Yeah. Ang'o gini madwarore mar mondo mi ng'ato obed music producer nikech awinjo kanyo ka in jaluo. Yes. To samoro maybe ng'ato biro to ok owach dholuo. Odwa wer gi dhok moro machielo. Ok itekwa through ni magi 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 ma dwarore mar mondo mi ibed a music producer ma serious. Generally, number one, you have to feel music. Nyaka ibed ni feel music ma ka ng'ato owinjo kigoyo note, kiwinjo ka ng'ato go note moro, tiko ni note no ni oko or en iye. Nyaka i feel music. Nyaka ibed ni at least ing'e go piano moro. Nyaka ibed ni ing'e goyo kata guitar moro, ing'e kata go bass moro, ing'e kata go rhythm moro. Mano biro konyi. Mano biro konyi. Like you find that ni our young talent, iyudo ga ka gidhi chako kata ohangla. Iyudo ka nyathi moro en tich ne en mana muro bul. Omuro bul. Nyathini biro chako gi ang'o? Go ngeng'o. To ngeng'o will help you in timing. Ting, ting, it will help you in timing. Then koya ongeng'o to dhi ajawa. Then koya ajawa to dhi e bund cha. Iwinjo? Koya e bund cha to chalo ka gima otemo kowero chalo ng'ama ka tend raise matis to dakika moko 20 to oweyo. Koro obiro fwenyo ni you will find that with the time ochako understand ni gini dhi kama kaeto donjo e wiye. Because kobedo jawer to onyalo ong'eyo. winjo ni ongeng'o no ni off Ni key. off key. Eh, ung'e ni ajawane ni oko. Yeah. Dong you find ni kwadhiga e show tiwinjo ka jathum mawer cha kone ni bwana hiyo kitu iko nje. Hiyo kitu iko nje. And mostly an atime kata sani. The moment kata mwadhi e function kata mar jatelo, governor. To ka ng'ato wer, kafwenyo ni en off beat, tadhi adhiye. Akone ni bwana, hiyo kitu cheza goye kama. Mostly adhi akone goye kama, goye kama. Because an afile, tiyudo ka jamiel cha to onge gima winjo kata di. En kaka rhythm dhi en ka en okwanye kaka odhino. Yes. Okay. Yeah. Aparo ni odwa chalore mana koda mana gi tijwa ni. Ndalo moro nonyiswa ni kidwa bedo jalendo maber, nyaka ikuong ing'e sound production. Absolutely. Binyalo edit gimoro. Exactly. Mipang thumbe, miteo gimoro. Koro kata ka chieng' moro ibedo jalendo, Eh. to kiketo feda to ing'eyo Ing'eyo ni ni gini gino ni nitie. sawa kata ok en sawa. Exactly. Okay. Yeah. Sawa sawa. Mana mapiyo piyo, inyalo nyisowa ni to ne chalo nade kata nikawo nade the kane thum mokwongo omi ng'eri ne omuoch ma samoro maybe oyiengo piny. Thum mana kuongo winjo mana fwenyo ni malo nene Grace Nyakindu. Thumni kane igoye to it was around saa auchiel abiriyo otieno. Koro awinje, nindo antiere nindo tawinje. Tawacho ni ma dong thum ma agolo cha. Tawuok oko, achung' malo, takono min ot ni winj anena. God is great. Eh, iwinjo. Kamano e kaka wakwanye. Yeah. And the second one, thum odosh. Thum Grace ni niluongo nang'o? Eh, iluongo ni ng'awa? Ok anyal Nikech en gi wendege kaka mar Felix. Felix, antie moro ka. Mama. Nitiere moro ka. I can't remember it, but it's the first hit of Mar Grace. Mar Grace. Yes. Okay. Manogo gi wuod Rihanna. Ken ja Rihanna. Ema ne gone piano. Piano. En Jack C. Ema ne gone piano. By the way, Makiu, most of Angla gi, some of them igo gi Jok to you don't know. Eh, piano go. Okay. Eh, kata Robi. Robi wuod Kisii. Ema nogo thumbe kata mag ng'anene. Mag Robi ema ogo thumbe mag Onyango Jasuba. Onyango matinde owe wach thumni. Yeah. Iyudo kana luonge kata e studio to ogoyo moko. Yes. Okay. Yeah. Now, mar ariyo iwacho kanyo Odosh Jasuba. Yes. Oloyo mon gi chiedo. Okay. Oloyo mon gi chiedo was a hit. But nadhi atimo gimoro. Mano wadwa kosana go Odosh matis. But at the end of the day, alikuja kuni appreciate. Nokonye. Number one, ok ne Odosh nose record thumbe moko madhi albums ariyo. Ariyo to adek. Then oloyo mon gi tedo ne fourth album. Then oloyo mon gi tedo ni kana oore kuonde ma oore to it was thum mane nodonjo ne en gi juogi. Koro akawo thumbegi ta combine gi aketo gi under one album now. Koro wa assume maka. Koro akanya no aketo wendo kama owero Toby. wuojo sebadile ding ding. You get that. Koro nakawo thumni tapango kama oting'o loyo mon gi tedo aketo namba di. Achiel. Taoro ne chi Harry Kamau. Iwinjo. To ka oseoro ne chi Harry Kamau to chi Harry Kamau ma iluongo ni Judy nofwenyo ni mano is an opportunity. Nokawo boyno. Mov wich kar Odosh ne nigi mentality moro niya, kokawo kamano tichule. Tato pacha nadwaro niya, ni odonj adonja e ground. Odonj adonja e field, the rest will come. Ong'ere ang'eya. Ong'ere ang'eya. Iwinjo. Ma at the end of the day, shows mane koro Odosh yudo, noduoko ne gima nodwaro cha. Wow. Yes. Ah. Yeah. Okay. So sawa. Now, olo mon gi chiedo ni seche mane samoro en thum maduong' ma bende ouso Fiesta Production sana. Seche mane utimo ne production. Yes. Bende nikech asebedo kago mbaka gi jothumbe mathoth. Tiwinjo ka giwacho ni an thum ma ineno ji wacho nong'eyago no. Sama nadhi record, be ne ok apar ni en thum manyalo hit. Ni en owuok kaka the best. In kaka producer, seche mabiro iri nadwa we, adwa ni mondo arekod thumbe. Tanyisi ni an gi thumbe 5, thum mokwongo en kama odhi kama kama kama. Ang'o gini mabiro miyo samoro ichako Ing'e ni feel ma hit. ma to nyalo bedo hit? Number one, gima hinyoga jothum ma I have to say Katito Kafaya. Mokwongo, you need to understand ni every artist mobiro e studio, o believe ni is a, to modhi godo is a hit. Mano e mentality ma gin godo te. Ni thum modhi golo ni is a hit. To mondo thum owuog ma hit, mabed maber, number one, ja artist nyaka bed gi discipline. Iwinja? Iyudo ka jomoko kobiro e studio en osemadho njaga. En osemer. Aya seche moko nosedhi timo tendo la ndoa. Ting'e ni studio en gima holy. Ma kata an sama time nyaka bed maler, maler. Iwinjo? Koro iyudo ka ng'ato kobiro gi thum to number one ing'iye en ena like football. Iwinje? Ka ng'ato mess up, Mane nyisowa ni kiny wadhi gocho gi Nyakoko Primary nyaka or ibed high school. Nyaka ibed maler. Wadwani unind e iye ka ute. Exactly. Ni ng'ama dhi nindo dala. Exactly. Koro ineno kata thum Odosh mar oloyo mon gi tedo, I saw the morale that Odosh had. Mane en godo. Ineno kata mowacho ni ma to ng'akena. Ma to ng'akena. Nok ni nitiere thum. Ng'ato donjo. To nikech ni buth neno, to penjo ni ma to ng'a? To koro an be kaka iwinjo? Koro an be as a producer, Yes. naneno ka gini nigi gimoro. Omoro mogo ni ma. Ma Ma to to ng'a? ng'a? Kena. Ma to ng'a? Iwinjo? Okay. Yeah. Kata another thing, production ka nitie gi gimoro ma very ma ji mang'eny ok understand. There is an element in every music ma kiketo to thumno will hit. Maybe it's a drumming. Maybe it's a rolling. Ema odhi ng'ere go. Maybe it's a bass line. Eh? Like Odosh no niwinjo ka gone tu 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 tu. Iwinja? Koro iyudo ka the uniqueness ni ema miyo thum hit. Wendo cha ding ding. Mano e gima ji Mano e mielo. gima ji mielo. Ji ok miel gik moko modongo. Mana gima tis no kende. Iwinjo? En mondo ifweny ni the song is a hit, and you feel it inside. Ni this song, it's going to and something good. A good music will always be a good music. A bad one to ineno anena kata ka ok iwinji. Kwa hiyo nitiere jok moko ma samoro isebiro mi record ma kitieko to iwacho ni kato onge gimoro. Ang'isi. Mobedo kamano. An ang'isi. An ang'isi. Ok shida mane an godo, maybe it's a weakness. I will always tell you the truth. But dong inyalo advice ng'ato ni gini pok ogine dhi practice mondo iduog. Absolutely. Wang'isi gima hinyowa. Iyudo ka ng'ato biro e studio to en gi gima iluongo ni paper viewing. Oting'o paper kama. Koro ing'e ni sama oketo paper kama, to oketo headphone ka, to microphone ni mbele ka, to odwa ni owinj mental, instrumental e iye ka. Koro ing'e ni odwa ni split this brain. Concentration. Concentration. Ng'ani dhi lal. Koro dhi chuna ni sama atimo mastering, nyaka wang' aywa gigie, maketi, maketi madonji, kaeto humming. Ibiro yudo ka ng'ato ka wer to, ka wer, ng'ato nigi haraka. Koro iketo ne mic mabor. I'm coming to there. Koro yudo ka ng'ato oham. Gini nyaka igol. Ok inyal weye e thum. Mano emomiyo chon kane wadhi ga kata Ramogi kata kana biro iru. Tikoni ter thum e library. Thumi ni kaka odong' e library no ok iniwinje nyaka chieng' itho e diel. Nikech nitie kacha. Itemo wacho ni sa asaya mikelo to jathum okelonwa thum to wanyise ni otere e library to mano idhi timne It's vetting. very Onyalo lal important. kuno. It's very important. Yeah, it's very important. Yes. Okay, sawa sawa. Now, ei jothumbe ma samoro isetiyo godo, misegolo oko, ikwanonwa gi kanyo. Tiyo gi Uma Basement ne chalo nade? Nikech wende ma Uma Basement ne ogolo, aparo ni ji pod morgo nyaka sani. Yes. En thum kaka mane mar Uma Basement ma ne igolo ma inyalo wacho ni ma to the work of my brain. Atoti bi, nyaka bura luongi ni bi. Nyaka bura duogo. Nyaka bura duogo. You know that song, nariembo nyaka Uma Basement e studio. Ma thumni an aoro ne aora. You know, jowa gi shida mathagogi, iyudo ni koseloso nying, to en anena kaka kidhi ka daktari, we daktari othiedhi. Ok ikon daktari ni acha adwa ni chwoya ka. Iwinjo? Nagole nyaka studio. Ang'o manotimore? Nokelo gele moko moko matis. Nitie kaka nodwaro to an be nadwaro mopogore. Because you know, inyalo biro gi thumi e studio, but I feel different. Awinje mopogore. Koro akoni kete kama, kete kama, kete kama. But as much as ni in kaka producer samoro i protect brand mari mar Fiesta Production. Kik wuogi ni golo thum marach. Absolutely. Yes. Donge inyalo winjo artist ni gimodwaro ne mimiye odhigo? Ok atim mano. An mano nok atim. Mano nok atim. An kaka natime, en ni kasewinjo, number one, kidonjo e studio, tamiyi thuolo moro matis mondo i rehearse for me to listen to your song. Ok adonjo adonja ni donji to wadonjo e booth. Nyaka miyi thuolo moro matis ma winj song ni no te midwa record no. Koro kama nitiere mistake, takoni ka los kama, ka los kama. Kaeto an gima na hate en paper viewing. Gima nyalo yieni ni mondo itim en loso list mar luongo joma idhi pako. Mano ema wiyi nyalo timore nade? Nyalo wil godo. But bedo ni biro gi paper viewing, takoni baba dog idhi timri nade? Idhi practice. Nikech gino biro wer e stage maonge paper. Koro paper viewing ni hinyo ga jothum mang'eny. Tinde ok en paper. Tinde gikawe to gindike e sime ka. Koro iyudo kokete kama. Iwinjo. Koro tiyo go ma basement ne tek koso ne yot? Ok anyal wacho ni otek to be ok awacho ni anyal wacho ni oyot. Nikech en ng'ama ne feel ni ong'eyo. To ging'eny, ok Ouma Basement kende. Waduogo mar mondo mi kwanwa gi. Nikech ang'eyo maber ni kata mana pok imiyowa mbaka ewi Wanga Jakolando. Exactly. Ma bende thumbege ong'ere kabisa nikech production mari to koda jothumbe mamoko. Kasto bende waduogo mar mondo mi wang'i gigo eko ma samoro jathum dwarore mondo otim kapok obiro e studio. Thank you. Nyakwar Ramogi wago mbaka kaendi koda Ken Fiesta ma bende mano e nying mong'ere godo. An ang'eyo ni Ken Fiesta. Kwa hivyo ma en chenro mar ng'eyo jothumbe wakawo yueyo mana matin kasto waduogo bang' kinde machuok kende. Thank you. Tutabaki hapa duniani sisi. Be imanyo kit lamo mamulo chuny? Kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa ariyo okinyi. Kik bai. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso e Ramogi TV kochakore saa aboro odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Okay, nyakwar Ramogi, ma en chenro mar ng'e jothumbewa, waduogo kaendi e tielo mogik kabisa. Wago mbaka koda Ken Kiche kata Ken Fiesta mar Fiesta Production Oyugis. Ken. Yes. Fiesta Production pod nitie koso ne iselori? Fiesta Tinde ok wawinji. Thum moro mobiro manyien pok wawinjo ka wacho ni Fiesta Production. Exactly. Gima ne timore, nadonjo e siasa 2022. Namanyo position mar MCA. And awach ni nokodhi kaka nadwaro. Because in politics, ok nyal timore kaka idwaro. Inyalo expect gimoro to kare odhi mopogore. Koro nalore matis because nok anya split pacha to an gi jopiny koni gi koni. But studio to is nitie. Ma kata sani currently I'm planning on how to reopen it. Oh, Yes. Okay. Yeah. So sawa. Yeah. Now, nitiere kaka ne temo explain nwa moko kuom jothumbe ma isetiyo godo. Wadani mondo mi idhinwa mbele gi mae kasto wadonje tielo moro machielo. Yes. Tiyo gi Odosh Jasuba Yes. ma obedo koda nyingno nochalo nade? Anyalo paro Odosh kanobiro e studio. Gima ne ber go Odosh ni Odosh ne it was easy to work with. En very flexible. Be generally jowa mineno osewuok oko gi te masegolo oko. Let me not use Odosh peke yake. Kiseneno ka jathum madho kong'o ma kobiro e studio to mer, mano kuma ng'ano dhiye onge. Kiseneno kobiro ni odonjo e studio ni owacho ni omadho njaga mondo omiye moral, ng'e ni ng'ano kuma dhiye onge. Anyalo kwano ni the hit makers gi, they don't take gima mess gi up. Number one, a musician has to respect, nyaka respect tije. Kaeto iyudo ga ka gima hinyo ga jothumbe wagi ni iyudo ga ka ng'ato en ni en kosechoko teng'o or osemiye odhi e call. Tiyudo ka this guy en pesa ne ochoko te mok omi joma konye gi. Not knowing ni jogi are the reason why he's there. Iwinjo? Nyathi moro machoko bul kacha cha, miye hakine. Nyathi mago ajawa kane, miye hakine. Nyathi mago ongeng'o kane, miye hakine. But iyudo ga ka most artist, iyudo ga ka value japiano moloyo the rest. Japiano ni ema nyalo reko book ni room kende. The rest oketo ni ninduru kamoro achiel. Iwinjo? Koro magi gik maketho gigi. So to your question, joga gi, an generally me I don't take alcohol. I don't even smoke. So iyudo ga ka kin ng'at mok madhe gigo to wadonjore adonja mayom. Sawa. Madonjore adonja masawa because na there is this guy mok abi luongo gi nyinge, nobiro e studio kobiro record. To kosemer to gik mowacho e booth kacha cha miyo kata in iol oko ka. To is a musician maduong' seriously. Koro osemer kucho. Koro iyudo ka gik mowacho gi ok konye. Owacho ni seche morekod koso? Seche morekod cha. Gik ma koro owacho, owacho e ju mer. Yes. Okay. Yeah. Now, en jathum mane ma samoro ne osebiro ipo kobiro ni odwa ni mondo mi timne recording? Moko book studio. Ma kuom ranyisi king'iyo tidhi idog ibuok ni hey, kare nyaka ng'ane nyalo biro mondo atimne recording in terms of nyinge. Oh. Generally Tom Sifa wasetiyogo. Tom Sifa asetiyogo, Aboy Landlord asetiyo godo, Nyakwar Nyogudhi asetiyo godo. Iluongo nang'o? This guy iluongo nang'o? Rangi Rateng' asetiyo godo. Black Current asetiyo godo. The late ng'ane ne. Ng'ane iluongo nang'o? The late manotho Kisumu ni. Abeni. Abeni Jachiga. Watiyo godo ma kata pictures moko mane ringo e social media ka. An mana gogogi nikech iyudo kamoro obedo gi gita, mano nobedo e studio na. Koro be awach ni jothumbe gi te asetiyo godo. Kata thum mar ng'ane ne, thum mar ng'ane ne, mar Emma Jalamo, mar ng'ato kwalo thuma, thuma, thuma. Aya, na input na nitiere kanyo. Yes. Koro jogi asetiyo godo mang'eny. Wer mar Adede. My input was there. Yeah. Ma kata ng'ane ne, kata owadwa ma Prince Inda ni. Anyalo paro vividly well. Ka wan gi ng'ato miluongo ni Ochilo, Ochilo, nani, Eric Oile Ilo Rongo. Eric kona ni Ken, you're a producer. To nyathi ma wuod Emma ni, ma curtain raise ni, ok wamany nyathini mondo itimne achiel ariyo adek. Tam find a way kaka adhi kuma osetieko curtain raise koro odhi nindo. Orwako long jeans moro kanyo gi kore nono. Tadhi awuoyo kode takoni niya, regardless of the studio mibiro dhiye moro amora, please go. I don't mind ni biro ira, I don't care. But dhiyo, kanyo mowuoke chakore gi Cinderella gi. Oh, Cinderella. Yes. Iwinjo, kanyo mowuoke. Kaeto an I must say ni aduoko ne Nyasaye erokamano ni jok mowuok e lweta te, they are somewhere. Kendo giwinjo maber. They are somewhere. Okay. Yes. Ka gin somewhere, nitiere kaka wasego mbaka mathoth ahinya gi jothumbe mathoth. To thothgi samoro giywak ne producers. Ma samoro winjo ka wacho ni kipenje ni to thumbegi mantiere e YouTube gi, ng'ama chamo royalties mabiro. Wacho ni en producer kaka nodhi to golo ne thum to miye thum kasto yawo ne YouTube to keto thumbege go kanyo. Koro en okia kata ni gigo ichamo nang'o. King'iyo adier, samoro bende ok gin somewhere. Nitie moko ma pod struggle, ng'ato nogolo hit song, lakini king'iye to ok odhi maber gi ngima. Lakini producer to dala ne ber sasa. Let me tell you something, Atito. Kila mtu anajituma, ng'ato ka ng'ato anajituma. Wewe saizi ya Nairobi biro ka, umejituma. In gi producers gi umejituma. Iwinjo. Igolo hit song na ujajituma umeka. In koro you are the boss. In ibedo piny. In ka ng'ato mosi timose gi lith koki. Ka fan ni mosi to ok idwa kata nomuli. I hit, isedhi manyo bonsas adek. Wuoth e ng'eyi ka. How will you prosper? Japiny cha mineni ok idwa mosone, mineno ok idwa fwayone ni, mane ma make it to that level. Iwinjo. Kaeto another thing, nyaka ipuonjri kunga. Nyaka ipuonjri keno. Because in my studio, an anyalo paro ni, because sani anyalo wacho ni ok atime mang'eny. The least amount mana anyalo yudo per month was around 250,000. That was per month. 250,000. Iwinjo. Koro iyudo kaka untaxed. Untaxed. Maendi ma jothumbe biro biro ni mondo igol gi Odonjo thum. ma clean. Iwinjo, nodonjo ma clean. Koro iyudo ka nalan gimoro. Ni number 1 nyaka ger oda. Number 2 nyaka nyombi. Number 3 nyaka bed gi family. Number 4 nyaka bed gi gacha moro manyalo riembo. Iwinje. And same applies gi Let me tell you, let me give you an example. A musician obiro iri to mi 5,000 one song. En odhi ohit imiye 150,000. Who should be richer? Akili kichwani. Eh? Omiyi 10,000. Call koluonge 300,000, 200,000. Who should be richer? It's all about management. Kosariambo. Nikech most of them samoro yudo ka complain ni ato producer na ema notiyo koda marach. Baba, Atito, let us just talk the reality. Ibiro ira, agolo ni thum. Thum ni ohit owuok oko. Sama iluongi e call, ng'ama luong, the manager maluongi, tiyo gi manager mari. Pesa ioro e account u. In isemiya 10,000. Itieko koda. Mana tiyo matek mondo alos ng'ama chielo hit mondo otimre nade, mondo ng'ama chielo bi. Aloso hit ni mondo ng'ama chielo otimre nade. It isetieko koda. And kanyo mamiyo anyalo luongo, anyalo appreciate some artist. Somebody like Freddy Jakadongo. Will always appreciate you. I lost my owadgi babu waka. Ne a organize a show. Jothumbe nobiro. Nyaka bende jachiga nobiro. Iwinjo. Tiyudo ka Freddy noduogo bang'e momiya 45,000. Just to assist me e liel kacha. Because liel oparo gima oparo nitimo. chien. Same applies gi Odos Jasuba. Gimomiyo awacho jogi, gima ng'ato timoni. You know, you only talk on ng'ama o appreciate. Iyudo ka Odos, kana timone video. Kana timone video mar the third album, the fourth album. Odos ogola ka. Anyisi gimomiyo ng'ato nyalo prosper. Emomiyo neno kata ka dalane ina ng'ara bileko. Odugola ka. Waromo Kisii. Kachopo Kisii tayudo ka Nissan ka. Komba oseketo kando. Ng'wech adi Mombasa. Dong' kata tija en mana tich video. Oseng'adna room mara. Ok riwa gi jothum. Kaeto gimotimo mafani ni sama wang' igonyo ji michulo ji cha. Tambo kona ni Ken you are now a musician imbe mari e. E. Besides, video nowinjore na akaw 150,000. Osemiya down payment 70. Pod ochula. Ang'o mondo ng'ani dhi prosper? Ibless, eh? Eh? Ang'o mondo ng'ani bedo nini prosper? So you find that ni gima hinyowa en greed. Greed. Idwa ni ichalo iseneno guok ma oket chiemo ni to oket macha guogni chamo kacha macha chamo to oneno mana ni kaka macha cha chiemo odwa nodhi ocham macha odwa ni ka macha chiemo okawa gi te. Okay. Sawa sawa. Sani nitiere jathum ma anyalo wacho ni nang'eye nikech Fiesta Production. Kendo otimo maber sana. Ahero progress mare. Iluongo ni Odongo Swag. Thum manokwongo miyo ang'eye iluongo ni This Wakili This mar Wakili. Fiesta Production. Yes. First production mane itimo kod Odongo Swag ne chalo nade? To be nineno kata gimoro kuome ni en ng'at moro ma chieng' moro ne yieng piny? Odos e was music? Dani Odongo Swag was a hit maker. Napa ni ndalono nobiro kaka niluongo noluongore ni Odongo nyakwa nyakwar Kingi wuod Jower. Koro ineno Odongo en gi ginene is a hit maker. Kaeto en unique. Generally mana gima nang'isi cha Kafaya. Discipline. Discipline. Iyudo ka ng'ato kobiro Yugis to osegochoni ni Ken in kanye? In kanye? Ni adwa ni abiro dala. Same applies gi ng'ane Jakadala. Jakadala anyalo remember ni kanochako namiye ng'ato miluongo ni Olum ne promote koro Olum ne wuotho kode. Anya paro kane pesa onge mane mana dhi agolo nyaka chiemo ang'iewo negi. Hotel miluongo ni Bama Oyugis town ka. Iwinjo? And those things ema miyo prosper because you give. Jogi onge godo. To iyudo ni ka gisewuok oko, they don't remember you. Be kata ng'ama wuoyo kodi onge. To gima ahero godo kata Prince Indah, ni whenever the show nitie machal nade regardless of how crowd it is, konena, Ken kuja. Kendo ogolo ji, ka hapa. Ang'o mondo ng'ano prosper? To nitie jomoko ma koneni ma ng'ato ok abi luongo nyinge, ni sama oneni e show, kok oluongo nyingi to pile pile to ok ogoni sime bok wuok kata kodi. Koro dong ichok mana gi chunyi tiwacho niya, ni ma Okay. Be nitie gimoro mane ineno kuom Odongo Swag ni samoro bro bedo I kaka told en him. sani? I told him, ka chieng' ma itimo interview, umuulize, nilimwambia, you're going to make it. Yes. To kata mana romo kode, mana romo kode mosewero mar nini, mano hit 2022 ni. The hit song mano make mane ji ringo go e siasa ni. Ai romo kode makoni Odongo. Thum en gima biro to dhi. Please invest. Lose landi ni moro, lose dala ni moro time achiel adi. I'm so proud he is doing that. Aluongo Odongo nyaka ne governor Homa Bay. Mobiro mogo show. Yes. Erokamano. Yeah. No, in achiel kuom jok ma katimo production to nitie kama koro thum chopo e ng'iende, oruko. Ka waseneno kitimo ne Dosh Jasuba, ma ji ong'eye kaka King of Climax. Exactly. Waseneno bende mek nani Wanga Jakolando, Grace Nyakindo, ka thum ochopo e climax. Ere gima miyo samoro maendi bedo kaka gima unique e lweti ma ji ng'eyi godo when it comes to production mar music? Anyalo paro ni nakoni ni the originality and feeling of the music. You know, thum koloko to nyaka ilok thum. Aya idhi winjo kaka ng'acha cha, ing'e ni sama wang' osewena thum, ma koro adong' godo kenda. To an kiwinjo thumbega, mostly gichalo live music. Iwinjo? Gichalo live because I play gi just ka an gi piano to agogi agoya kanyo. Ka en drumming, ka en tumbas, ang'o gini, agogi agoya kanyo. I don't do what we call templates. Iwinja? Koro iyudo ka kachopo kacha to feel niya, ka Tito wero kama, what should I add? Iwinja? Ibiro yudo ka kaka iyudo ka ng'ato nitie kamoro mowero maber. Nyaka idud kanyo. Nyaka imanye gimoro minyalo kete godo ma o sound unique kanyo ma dhano feel ni there is something ka. Okay. Ok iwe aweya niya ni kochopo climax no to in kaka ne ng'ane osechake te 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 te. No, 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 no. As a producer you need to add a certain element ma make it obedo body no bedo ni kar climax gi kama nochakore godo po pogore. Okay. Yes. What is your take kata ang'o minyalo wacho ewi samoro music producers ma bende gin jower? Ang'o minyalo wacho ewi in terms of music as a business? This is a passion. Maybe seche moko noyawo studio kodwa record thumbegi. Iwinja? Nongech nokone ni obiro chulo kuonde moko. Koro yawo studio mondo olos go thumbene. To kanoloso thum oluongo kara ng'ato biro ire to record ne to thumni ohi koro ji biro. To king'eyo ni seche moko ng'ani chunye owuon owuon noyawo studio ni for his own music. Koro in ing'e ni kidonjo ti iwacho to ng'ani en a musician to an be an a musician to en a producer. Donge obiro kwalo thumbega. Onge kwalo wang'isi. Onge kwalo. Akoni maber niya, ni sama agoyo Kisii, to Tito goyo Kisii. Iwinja? To producer goyo Kisii. To en be ogoyo Kisii. Thumbego dhi chalore. Koro ma wang' ifeel ibiro winjo ka ng'ato wacho ni okwalo thum, onge gima okwal. Unless iwinjo ka ng'ato odhi olan gimoro e thumi cha to kete. But an gi tabia moro achiel. Ka afwenyo ni igolo thum ma be most thumbegi nasewinjogi. Ka afwenyo ni igolo thum moro ma osegol, takoni ni I will not work. Gol thum machielo. Ok adwar koko. And king'iyo industry ka an ok pok achwanyora gi ng'ato. Ang'o momiyo? Because naketo kiwango moro. Number one, ok akwal thum ng'ato, akweri. Number two, kwawinjore kodi, kamano e kaka watime. Okay. Yes. En, wacho ni samoro kisewinjo ka ng'ato ogolo thum ma ng'ato nosewero to ki itigo iketo boundary. Onyango Jasuba iwacho ni en achiel kuom joma ne itiyogo machiegni kendo nigolo ne thum. Exactly. Nitie wer moro ma oweroga mar is it pok nosere something? Onyango Jasuba ok owero. Nitie wer moro kae ma olare kind Onyango Jasuba to olare gi Jakadongo to olare kod is it Fred Woodmother? Freddy Woodman. Freddy Woodman ok nagolo ne thum mar min baby. Aye min baby. Kende. Kende. Okay. Yes. Nitiere thum moro kaendi ma jothumbe olaro kabisa. Ni mano wer man mana wero. Mano thum manyoro wanga Jakolando lalo gi ng'ane ni. Mane laro gi Odongo Swag ni. Onyi Papa J, hapana Onyi Papa J gi Freddy Jakadongo. Gi Odosh Jasuba, e ji adek gi. Nitie thum moro ma gilaro ka. Loyo mon gi tedo. Oloyo mon gi tedo ema ne. Okay, iluonge ni Freddy Jakadongo nower, iluongo ni Okine mikwongo sere. Nosesere. You see? Freddy Jakadongo tiyo gi line no. Onyi Papa J otiyo gi line no. Odosh Jasuba wacho ni mano ne wendi. Atito, wawinjre awinja. Producer wacho ni amen. Iwacho ni amen. Awacho ni amen. Ang'e ni idwa tere kuma ne wuod Phoebe otera. Koro wang'isi. Mano en sama idwa miya. Gini wang'isi. Ka thum, it's always music will always be music. And wording will always be the same. En aena ni ji twist gi. To jothumbe wagi moko feel gi feel ni gin entitled to words. Iwinja? Ma ka ng'ato wacho niya Kuja twende nyumbani. Eh? Eh? Kuja twende nyumbani. To kuja twende nyumbani ni kiwache to mana copy. Okay, nikech Onyi Papa J ogolo wendni gi title miluongo ni Away gi Bill. Lakini nogole ka wuod Phoebe. Fredi Jakadongo ogolo wendni Ogole ka wuod lakini Phoebe. ogole ka wuod Phoebe. Odosh Jasuba nogolo wendni ogole ka Ken Fiesta. To I can't remember recording pok nosere. Not pok nosere. Okinde mikwongo sere nosesere Macha ne something. Fredi. Yes. Macha ne Fredi. Odosh Jasuba nonyisa ni mano wer ma en ema nogolo. Mamare. Ere kaka in samoro maybe ni accept mar mondo mi record ne the same song No. ka Anyalo paro, let me give you a clear example. Kodosh obiro e studio na, to obiro gi thum moro. To thum obiro godo ni, ng'ato ni Ajoji Kwach. Be obiro godo. To Ajoji Kwach okuongo telo ne ng'ane ne studio. Ne Odosh e studio. To nang'eyo song no nikech ng'ane noseorona. Ng'ane noseorona go, Odosh noseorona godo e sime kaka otime. Donge akwero ng'ane ne, akwero Ajoji ni no, relax. Let us just do this. Okay, what if ka samoro Odosh nokwongo oroni e simu to ooroni gima Gir ng'acha. No, gir ng'acha. Nikech samoro nosewinjo ka ng'acha perform e stage. Nikech awinjo ni kamano e kaka jothumbe kwalore thum. It's so easy mondo ifweny ni thumni mar ng'ane. The wording, so easy. Ibiro yudo ka ng'ato, iyudo ka ng'ato chache ni. Ochachni achacha. Kaeto en gi haraka moro. Bwana thumni adwa ni golna piyo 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 bwana. Thumni ok adwa ni nini. To wuon thum will relax. Okawo time ne. Iwinjo. Okay. Okay, sawa sawa. Gin moko kuom challenges mage ma iseneno ka kata pek mage mineno ka nyithindo manyiri ma gin jothum kale. Ahinya ahinya magi kale lwet producers ka gibiro timo production. Nyithindo manyiri challenge ma gin godo ni at most gi believe ga ni ikonyogi. Ikonyogi koso onego konygi? Ikonyogi. Okay. Koro ok ni onego konygi. Dhano ka dhano nigi haki ne. Kibiro e studio ming'e ni iseromo, onego ibi king'e ni iseromo. Nikech iyudo ka ng'ama dhi konyi cha will take advantage mari. So sama o take advantage mari ni, obiro violate rights magi. Koro an afeel ni challenge magi gi bedo go mang'eny en ni giyie ni mondo okonygi too much. Koro iyudo ka ng'acha cha nikech pesa ne cha, koro obiro chiki kaka otimore nade? Kaka odwaro. Yes. Okay. Koro afeel niya, onego bed niya, kodwa dhi e studio, to many kaka onyalo choko pesa ne gi mos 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 mos. 5,000 ok nyal tame, obi abi e studio. Erokamano. Yes. Ere kaka ukonyo jothumbe gi wach mar copyright? Mar mondo mi ng'ato ong'e ni gimogolo gi wiye gi pache gi riekone en intellectual property ma mare. Mar mondo mi gibed aware ni mano gire manyalo konye nyaka chieng' otho odhi e lowo. Number one mokwongo, kigolo thum ma pok owuok oko, dhi register thumni. Dhi register thumni. Dhi register e. Kik iwe ma thumni wuok oko e yamo koka idwa ni ichak dhi it will be too late. Yes. Koro registration ema biro konyi. Mano momiyo koro ibiro chame for future. Okay. Yes. Bende nitiere kamoro ma samoro isebedo tempted ma imiyo jathum moro machielo beat mar ng'ato manyise losone? Mana kaka nang'isi, an ok ati gi template. An thum aloso originally kaka ibiro. Dong anyalo biro kawuono mondo itimna recording ma watimo recording mimiya beat. Then kiny ng'ani obiro e toka to winjo kata ka samoro ni pre-listen to thuma cha. To wacho ni beat no usna. Ok nyalre. It cannot work. It cannot work. Ok nyal timore. Okay. Ok nyal timore. Erokamano ahinya Ken. Maybe kwatieko to inyalo nyisowa ni sani endi koro kopogore koda samoro music production gi tich ma ka gi kacha. Ang'o gini ma itimo ma samoro kelo ni yor yuto? Number one, I'm a businessman. Apidho gwen, apidho taki, apidho awendo. Ema winjo ka ywak. An gi chiwawa. Ibiro yudo kidwaro chiwawa no tamiyi gi 10,000. Ma kata kaka idware cha, igo miya ma 10,000 tikawe idhi godo. An gi 1 2 3 agero landi ma at least ayude 1 2 3. Koro tich be atiyo Homa Bay. Yes. Okay. Homa Bay County tiyo kaka? Atiyo kaka in charge ma talent development. Talent development? Yes. Okay. Yeah. Inyayo weche mag talanta kata mich ma ng'ato nigo. Yeah, absolutely. Ji aseneno ka ywak e social media sa ma event nitie Homa Bay. Ni Aroji chogo too much. Ma kwani en kende jathum. Gin ga procedures mage muluwo mar mondo mi samoro ng'ato yud opportunity mar perform kaka artist. And of course nutimo maber at one point ma Homa Bay County artists no perform at one stage kaka joka ng'ato. But nitie moko ma pod ywak ni kanyo iyiero godo ji. Aduoko ni erokamano kuom swali no. You know, iyudo ka the majority, iyudo ka kaka min nyathina ni. Min nyathina no is a song ma in Luo Nyanza ka, sana sana in Homa Bay County ka. Kok ogoye, tionge gi kwe. Iwinja? Yeah. Mano emomiyo at some point awacho ga niya, an artist should work hard mondo olos a hit song. Iwinja? Because ibiro dwaro ni mondo omiyi show, to komiyi show, tibiro winjo ka ji koni ni, toka, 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 toa huyo. Koro blames bedo kuomi ni to huyu ulituletea yani. Iwinja? Kaeto, the arrangement, an kosemiya tich ni, like, let me say kaka Madaraka Day. Let me use an example mar Madaraka Day. Madaraka Day an mana in charge. And you saw what happened on TV, national TV. Ni yudo kaka this time round, nawacho niya, let us use the young talents. The young, not the old, the young. Nok wadwar niya, ni ng'ama duong' manoseloso. Wachako miyo, wadwaro joma ne ya piny. Kwa hivyo kamano e kaka ne igweyo Atomi Sifa oko? No, Atomi nok ogweyo. Wang'isi what happened. Kendo koro ikelo gima ne ok awacho. What happened was this, you know, no wan gi auditions. To auditions gi, joka ka gin welo. To ka gin welo, wan nonenwa ni wadhi bedo gi interest. An plus my colleague nyi Papa Jay. Koro wan tich wa was to coordinate. Nyisogi ni kiny wadhi Kindu, kiny wadhi Oyugis, kiny wadhi Ndhiwa, kiny wadhi kama kama. Mano was our job. Kaeto wabedo chien. Koro iyudo ka jogi, ka gitimo tijegi gin ema ging'e? Jo PPMC ema train. PPMC. Wan sisi hatuko hapo. Sisi hatuko hapo. Be ok oyieni kata mondo iwach kata achiel, be ne gitiyo gi jo NIS. Ma sime ok igone atito. Because ibedo followed. Ni bwana ing'e ni wadhi timo kama, onge. Kaka nitimo shortlisting, we don't know. Wan joma nokelgo, wan request gi mane nwakwayogi ni please, can we work with the young talents? Iwinjo. Mano e gima nokwayogi kende. Okay. Yes. Na young talents mana mawuok Homa Bay? Donge aparo ni giche ne biro Homa Bay. To but ni to Katalanta gini be wuok Homa Bay. Let me tell you, let me tell you, kaka notime. Aneno kidwa hinya e ground. Okay. Gima ne timore kacha, the young talents mane otigo, nineno dancers ka. Nokawogi all over Kenya. Nokawogi all over Kenya. Onge kama nowe. But notemo dhi Kitui. Nineno ka 90% ne gin jo? Wakamba. Wakamba. Koro itimo ni kobiro koni, to itemo ni the Luo Nyanza people, wakawo Migori, wakawo Kisumu, wakawo Homa Bay. Okay. Yes. Kisumu nukawo ng'a? Kisumu dong nwakawo Papati. Gi Lizzy Seme. Lizzy Seme, yes. Okay. Yeah. Erokamano ahinya. Aparo ni mano clarification maler ahinya. Yes, yes. Adwa ni tina gi kamera cha e wach mogik. Ahinya ahinya nikech sani wan gi social media, to kod gimoro amora momakore koda weche mag talent gi eki ng'ato nyalo nyiso kata mana ni en koda talent ne moro kokalo e social media. Kasto bende samoro wach minyalo nyiso producers weteni ma samoro upcoming kata ma samoro pod nitiere e industry. Thank you, thank you Tito. Mokwongo adwa chako gi mar producers. Shida ma wan godo at Tito today, if the family of Cubase oloro Cubase, there will be no producers. Because 90% or 99% of producers tiyo gi Cubase. To iyudo ka wan gi Nuendo, a twin of Cubase. Wan gi Sona, wan gi Pro Tool, iwinja, wan gi Logic matiyo gi Pentium 4, wan gi ginene Logic Pro matiyo gi iMac, wan gi Fruity Loops. So many softwares, they don't go to those. Mana gima nine ni wacho na mokwongo cha ni you find that niya ni jogi en aya kacha ta biro ka to an akwanya akwanya. Meaning niya ok gi invent another softwares. Emomiyo awacho ni sani kinyalo lor the family of Cubase Kwisha. Okwisha ogrumo. Nikech ang'o? Kikonogi niya dhi utiye kata gi Cubase 6, dhi utiye kata gi 8, kata gi 24. Ogikoni ni they cannot work with it. Because the knowledge ma gin go it's closed to that. Ok giyawe. Okay. Mano emomiyo gibiro timore nade? Ka nini wach ni sani jok maloso kata computer obiro gi another third wach seventh generation on the machines ma wan godo gi. It will not work because I used to work with Logic mane tiyo e Pentium 4. To Logic ni the Logic Pro mane moloso iMac ema koro nobiro ko kode kocha. Koro iyudo ka mae ok nyal tiyo e Windows 7 Logic cha. Ok onyal tiyo e Windows 7 ka. To it's the best. Iwinjo? Things like Reasons miloso godo reggae. Nyisa anena jodalawa ka the our producers gi manyalo loso reggae. Kata nakwayogi niya, gibed jok ma versatile. Jonyo neno ka ng'ane oloso ne Abong'o dancehall mamit sasa. Dancehall. Yes, he did a good job. That was a good job. That was a good job. Dong mano But, raga. But let me tell you, let me tell you, mane kaka onego wa grow. Iwuok inyalo loso kizazi kipya, inyalo loso bongo, inyalo loso gospel, inyalo loso all kind of genre. Iloso ok ni ni enclose yourself ni gospel ema iloso. Ok enclose yourself ni ohangla no kende ema iloso. Okay. Lose thumbe mopogore. Asante. Yes, sure. Asante. Thank you so much. Asante. Yes. Aparo ni gikanyo koro wanyise ni ma e giko mar chenro ma kawuono mar ng'e jothumbe wa. Ne wago mbaka kaendi koda Ken Kiche mar Fiesta Production. Wang'eyo mathoth ahinya komakore koda challenges kata moko kuom pek ma jothumbe kale e wechego eko mag music production, kata mana ma gin bende gikale to koda riekni moko mane opondo. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, lo producer mara Alex Obado, kaachiel koda jo kamera kamoting'o kanyo Hebron kanyakla koda Kevin Obambo. Kaachiel koda jotend jatend kamera iluongo ni Collins Okoth. Kaachiel koda bende Jay Bonyo koda Masi Oburu kaachiel koda Perpetua, mago eko gin jotelo mag Ramogi TV. Riti Masani, God bless you. Thank you so much. Asante baba. Be blessed. Thank Karibu you. nyumbani. Erokamano. Karibu, karibu. Erokamano. Oye, ciego. Opera ya que qué noche. Siento. Ay, ay. Ah. Asamo videre. Amara salimia ken kiche. Aken wodi ko yugi. Chuna wero yura, komili nyasego, ili chuna. Kana ma matunga estiwa wino ma matunga asamo mineleni asamo yo tomili yura mili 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 yuro mera de birinda jodongo tomili yura tura yura totinyara sego de biringo nyiri kawuno yure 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 obere yure de birinda jodongo kawuno yure tobere yure oloyo moni ginyono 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 bende yuro mera ja bedo ingo nyiri oloyo moni gitedo gichiedo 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 gojiko tobere mele ja bedo ingo nyiri ukiwa mbali mawazo mengi bende yuro mera ja bedo jodongo ukiwa mbali mawazo mengi tobere yuro ja bedo ingo nyiri Aduogi tina, miliyo tina, to bere yura bebina, sego, to yuro mera, okwaro wesanda, to inye chunya bebina, jabere ni Mombasa kamanye yura, okunda na manye, ayuri yoge tinayo, Mombasa pwane tonene manyega, obera nyasego, tayuri yoge. Jabere ni karuo kamanye yura, Kisumo ni yonge, Kisuma manye bebina, Nairobi donye tonere manyega, Okwaro ti yonge, to inye chunya mamana, Olinga waya mawuja gogo, Nasamo kukoa, amanye yura ga bebina, Nikeni kiche kukuwa menyo, Yae kiche kukuwa, Sitibo wino koya, manye, Todani koa, daktari kukuwa, Pichinga manyiga, ah daktari laknyero, Todani koya, daktari kukuwa, Amanye yuraga mageno, Isayo mbeme tuchibu koaga, Obera na manye, Tunyika liliyo, Binya jodongo nyathi mageno, Okwaro wesana, to yuro mera tinayo, sana, to ine chunya, obera ni sana nango, to kiriri gaga. Obera mele, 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 mele nyara sego jebero ingo nyiri. To mele yura, mele, mele, ya ye yuro molo jebero ingo nyiri. To yuro ucho ta tunge atunge, ya ye yuro dege jebere nyakanyada. Olo mone ginyono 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 ginyono, to bere yura jebere ingo nyiri. Olo mone gitedo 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 gitedo, bele nyara sego jebere ingo nyiri. Olo mone giyengo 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 giyengo, to bere yura jebere giyengo. Kawuono riore, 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 obere riore, jabere nyaka nyada. Ukiwa male mawazo mengi, oti yuoro mere, jabere jadongo. Mawazo mengi kionge, kionge, mamirudi kwetu, jabere nyaka nyada. Aluongi yuora, miliyo, tina, to inie tiega mageno. Ni nyaka nyada to yuro modo, okwaro nyasego, to yuro ngere. Osiepora mo misani otoyo, yayi otoyo kukuwa, otoyo waga julikoya. Sitaleta nale kukuwa menyo, jakwath kukowa, amanye Ya ye Julia Kokowa Amanye yuraga Jara Asabu bire Abere boto Kenya kwa mesa nyarura Odembo wojorongo Opicho Yo mara bosa joji choro monare osibna Ajoji Ajoji jasigo siemna Amera bos mela uchieng e mano gori jondewa Tobere yura dina dina Bebe nyara tego jebero ingo nyeri Kawuno riore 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 Tobere riore jebere jejero Obogo mano mielo mane Kawuno riore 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 Obere riore jebere Otieno wono wola Ah mano tieno me soba miende richo siemna Matonga, kena, ma, matonga, ukenya kwa mesa nyarura. Fiesta Production. Obere yura mele mele, ebere tina ebere nyajogo. Tomele yura mele yura, ya ye yuro mono ebere ingo nyere. It's big, it's better, it's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. In jajuok maduong'. Ang'o miyo gino wang'o iko ok en adier? Donge en adier? Nyako Simba osesoyi e juokno. Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe at 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. This festive season, discover a city that never stops shining. Dubai, where every skyline tells a story and every evening feels alive with possibility. Because the true sparkle of the season isn't the city lights, it's the joy of discovering them together. From just $1,740 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights, rooftop dinners, desert safaris, shopping adventures, and memories that linger long after the journey ends. This December, celebrate connection, gratitude, and joy. View travel, moments that matter, memories that last. Dear God, at times huwa ni bless hadi nasikia kukushow God bless you. Over time umesucceed kuni make happy, I wanna say I'm proud of you. Kuna vitu most zimehappen kwa life yangu, looking back that must have been you. You are love. Sijui kama ina make sense kusema I've fallen in love with you. Dear God. Kupata wimbo huu kama skiza tune yako, bonyeza star 811 star 217 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Nyakorongo jwang'a dakika osekadho 20 tok sa 3 mar okinyi. Ma en chenro mar mbaka oromo matayi nyinga Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono en chieng' tich abich. Nyakorongo jwang' chieng' tich abich juma ka juma wajabedo koda thor wach ma bende watudre koda rowere e pacho kae mar mondo mi wayud duond rowere kotenre kod weche mopogore opogore. Okinyi ma kawuono geno mara ni seneno posters ma bende nwake e mbui magwa mago mag oganda. Wadwaro loso kotenre kod twak mano mar jatend piny Kenya, twak mare ma bende nochiwo ayanga odiochieng' manyoro e nyim od bura maduong' ma pacho ka. To par ni ma en twak mare mano mar 3. Twak mokwongo Nyakorongo Jwang' nochiwo kanyo higa mar 2023, twak mar 2 nochiwo higa mar 2024, twak mano mar 3 nochiwo kanyo odiochieng' manyoro. Par ni kaluwore koda pende chike ma pacho ka, jatend piny Kenya onego bed ni yango chal mano mar piny e nyim od bura maduong' ma pacho ka, ginero ma bende noyango odiochieng' manyoro. Korka kori Nyakorongo Jwang' kanineno weche ma bende nopedho odiochieng' manyoro, bende nochopo dwachi ahinya ahinya gigo eko ma bende nidwaro mar mondo mi jatend piny Kenya olosie. Okinyi ma kawuono antiere koda rowere 5, 4 kuomgi osechopo Nyakorongo Jwang', gino mara ni 1 biro bedo katudre kodwa kwadhi nyime koda twak marwa. Okinyi ma kawuono yiena mar mondo mi arwak rowere makamago, gin bende wawinj ane duondgi, duond rowere kaluwore koda twak mano mar jatend piny Kenya odiochieng' manyoro. Nikech koro antiere gi nyadendi achiel ma bende osechopo, we akaw thuolo mano mar rwake. Ting'eni TV mar Ramogi, ing'eni oganda makaluo wan gi nyadhi, donge? Iwacho nyingi, gimitimo buore ka iwuok e gweng' mane? Achak kodi Grace machiegni. Ago erokamano Sharon Ong'awo kuom odiochieng' ma kawuononi mondo mi abed 1 in a million, achiel kuom ji 3. Ago erokamano maduong'. Koro gi nyinga iluonga ni Grace Ochieng'. Asomo e mbalariany ma Nairobi, adwa bedo wakili, at the same time jalendo kaka in. The best and the perfect one. Awuok Migori, Rogo sub-county, East Kamagamba. Gweng' Paul Obur. Gweng' upcoming Mark Samuel Obunga. Yeah. Erokamano ahinya kendo machiegni. To kopogore gi Grace Nyakorongo Jwang' bende yiena mar mondo mi arwak Troven. Troven machiegni. Machiegni ahinya Sharon. Gi nyinga iluonga ni Troven Sadilas Omondi. Ajapuonjre ma itiega koso a graduate. Ibiro bedo kisidhi kondo kata ugudu. Isidha kondo dwe mar mabiro tarik 17 mano mbalariany ma Kisii. Awuok gwenge go eko ma Kisumu, kamoro ni Seme. Gweng'no endo morit gi Dr. James Nyikal, to rite be gi jal moro kanyo momiyo luor iluongo ni George Arwa Olulu. Mago e jogo eko morito gweng'no endo ma Seme. Atelo ne jopuonjre duto te mag mbalariany, mag colleges, university and college students duto te maseme. Koro mano e gima timo Seme kanyo. Erokamano ahinya kendo machiegni twak. Bende wantiere ka gi Evans, Evans machiegni. Okay, Sharon. An iluonga ni Evans Ouma, mong'ere kaka Evans Generali. An to an wuod Homa Bay, kendo aya kamoro ni Sae Konyango Village, piny machwe. Koro Nairobi kae to na graduate University of Nairobi last year, maka ochopo next month an gi first anniversary. Koro sani to en mana asol. To kendo an jatend rowere, Onagi Comrades and Youth Alliance. Mano mar rowere maya e Luo Nyanza. Yeah, ang'e ni twak dhi bedo maber to wadhi mbele. Erokamano ahinya. Rawera machielo mantiere godo en Brian, Brian machiegni twak. Erokamano Sharon. An nyinga Brian Onyango mawuok e gweng' mar Homa Bay kama iluongo ni piny mar Kojwach Apondo, piny Mumbo kacha. Koro asomo e University mar Pan Africa, adwa bedo wakili kendo asomo leadership bende e Pan African kanyo. To bende achung' gi rowere kokadho kuom achiel kuom private organization mar manachungo miluongo ni Neema Foundation of Hope machung' kod rowere matindo kanyo. Koro ageno ni wadhi interact mang'eny sama pod twak dhi mbele. Erokamano ahinya. Ang'e ni untiere ka e lo rowere ma bende nenowa okinyi ma kawuono. Bende rowere kanyakla kod oganda manenowa okinyi ma kawuono, un bende ok waweyi oko. Chenro en mar Mbaka Oromo. En mbaka ma bende wagoyo e studio gi kor gwenge mopogore opogore. Ote ioronwa, lai mago mag ote machuok 3 6 0 0. Mbui mago mag oganda bende yudowa achiel kachiel. Abiro bedo kasomo paro mopogore opogore ma bende ibiro bedo kioro ahinya ahinya kaluwore koda thor wach marwa twak mano mar jatend piny Kenya. Jatend piny Kenya osebedo ka telo ne piny Kenya kuom thuolo mar dweche 14. To mana twak mare mano mar adek. Grace, ang'e ni kaka japiny, kaka rawera e pacho ka, kapok na jatend piny ochiwo kata mana twak mare. Ne en geno mara ni na intiere koda gigo eko ma bende nigeno ni jatend piny Kenya ne dhi bedo ka lose. Bang' loso odiochieng' manyoro. Akia ni bende nochopo dwaro mari. Ok wamane mana kwachako. In iwuon dwaro mar mondo mi jatend piny Kenya olos e wi ang'o? Kaluwore gi loso mar jatend piny Kenya nyoro, anya wacho ni dwacha nokochopo kare kabisa. Kata ka no meet to meet percentage matin. An kaka jambalariany adwa ni olose wach mar university ni kabisa. Kaka ong'e maber ni ng'anyo notimore, gik mang'eny notimore, rowere mang'eny no lose a lot kaka timore kama. Na expect ni mano wuoye percentage maduong'. Dwacha nokochopo kare. About machielo, health. Health ni en gima muhimu kabisa kaka ji ong'eyo. Ji wacho two term, one term kae, but ka ji tuo two term, one term ok bi yudore. Kendo kanyo be dwacha nokochopo, an gima anyalo wacho in full, dwacha nokochopo mang'eny kabisa. Dwachi nokochope. Chake ni Troven, dwachi bende nochopo. Gin moko kuom okenge mage kata mana mise mage ma bende in kaka rawera kaka Troven nigeno ni jatend piny Kenya samoro nadhi lose to samoro nokolose kata nolose. Erokamano ahinya. Nitie gigo mang'eny managombo ni awinj ka jatend piny lose. To e gik managombo ni awinj ka jatend piny lose, anya wacho ni nitie manawinjo mabe anya gone erokamano nikech otemo kaka jatend piny. Nitie gigo eko mong'iyo ni onego bed kare, motenore kod rowere kaka wan. To nitie moko bende manageno nadhi winjo kolose to nok awinjo kolose mabe anya wacho ni mano ne en disappointment mara. Kaka mage? Mokwongo ahinya, nitie gigo eko ma timore e piny Kenya wa ka. Nitie gik moko kaka corruption, nitie gik moko kaka abductions madhi mbele, nitie gik moko kaka extrajudicial killings bende ma waseneno ka timore e piny Kenya wa ka higni 3 nyaka no olose loso kaka noloso nyoro ni. Nitie gik mang'eny mosebedo ka timore ma samoro jopiny ne rito winjo ka jatend piny wacho ni magi ma wabro loso kama kama kama, but ji noko winjo maler gigo eko mano onego bed ni giwinjo kowacho. Mana kaka nyaminwa osewacho bende e sector mar health kanyo. Nok amor ahinya kaneno ka e parliament kacha wabunge magwa kar penjo gigo eko motenore kod ngimawa kaka health kapok wating'o bedewa nwawacho two term kata one term to onego wang'i ni two term ni seche ma Ruto bedo president after the next election nitie jogo eko manie osuptal sama wawuoyeni be gibiro chopo e higa mabiro ma Ruto biro bedo president kendo no koso wawero two term to jomoko tuo osuptal pok giyudo yedhe onge osuptal facilities mag osuptal be pok oyudore koro mano ne disappointment lakini nabedo gi jip bende kanawinjo ni wang'ni ka Ruto bro president maro bro loso gik moko gi pesa manodwaro timo godo gik manowachogo. Kuma nomora ahinya ni ok obro kelo tax ne jopiny manyiso ni wang'ni ok odhi hinyowa ni eka mondo ochop kare gigo eko manowacho nodhi timogo. Mano kendo nomora kabisa. Erokamano ahinya. Evans korka in ineno twagno e yo manade geno mari kaka rawere kaka jakenya e pacho ka in igeno ni odhi twak e wi ang'o to twak mar odiochieng' manyoro neno nade? Ok, an kaka naneno twak manyoro mar President William Ruto, ok anyal wacho ni twak ne rach nikech at least nitie gik mano owacho ma osebedo ka mulo ngima dhano. To gima narito mar winjo, Sharon sani endi jatend piny obire gi ways moko mar at least ng'iyo kaka ngima ngima mar nini nyalo dok piny. Nikech sani kata kineno ng'ama ondik gi sirikal ama ondike gi private institution ama ondike kamoro amora, iyudo ka salary ne inyalo slash 40%. Mano dhi to ng'ani be dwaro mondo at least obed gi family mong'iyo, odwa ni mondo nyithinde odhi school, odwa ni mondo ochul health, ochul de. Koro president sama nogole twak no, gima dokonyogo jopiny ahinya ahinya mane jopiny maybe rito ni mondo at least kata kok ogolo mang'eny to ogole percentage moro matin, nikech sani king'iyo kuma ngima ochope, ngima oidho to tax to be medre. Ng'ato iyudo ka chamo maybe 30,000, ong'ade moduogo kata ma 15,000. Mano e gima na expect mondo at least ka jatend piny nomulo to mano ne dhi duoko ngima piny. E wach youths, nitie owadwa ma wadhi graduate this year. Troven dhi graduate this year, an a graduate na last year. Tiyudo ni wasego koko e wach moro mar HELB keto ji e CRB ni. Iyudo ki graduate itieko one year, pod ionge kuma inyalo make lweti. To wasebedo kwa push mondo at least onyalo bedo extended maybe to 3 years ama 5 years, nyalo bedo maber, nikech one year ng'ato graduate, one year ng'ato pod load kaka ng'ato nyalo chako ngima, to sami ise iload ni already oseketi e CRB. Mano e gima mano e gima ne dhi mulo youths kabisa. Gik mang'eny to nowuoye, lakini kimiya ilosona to an broke, onge kaka ikonya. Dhi ng'eyo kaka maybe salary na cha ka mayudo cha tinyalo kete at least ok obed slashed mang'eny kaka obedo slashed ma ka en 30 to oseduogo 15 cha, to at least de dokonyowa kanyo. But gima gik mane wacho kaka development, mago na ayiego kabisa. Erokamano ahinya. Brian, korka kori. Korka kora Sharon, ok en mokwongo kuom president marwa mar Kenya wuoye weche mag development gi kaachiel gi promises moketo. Gigi osebedo kowacho kapok noyiere, koseyiere gi ka en e telo. Koro sani nitie gik moko ma expect mondo owachi ni odeliver di machalo kaka last time kane giwinjore gi prime minister mosenindo, former prime minister mosenindo Raila Odinga, ne nitie 10 best agenda mane gibedo piny to ne giwacho ni biro bedo delivered. Tadier nyaka sani, nyaka ne prime minister machon tho, pok wawinjo ni to gigo gichomo kanye. Gik mane giwinjore mokwongo go osegik kanye, nochako kanye to chopo kanye? Wach mar skul bende, wayudo ni wang'ni ne ng'anyo mag students obedo mang'eny, gik mang'eny otimore, jopuonje kaka nodhi e ng'anyo, gik mang'eny otimore over sama ne ng'anyo ni dhi mbele. To penjo wachalo kama: owuoye wach mane kuom ng'anyo machalo kamano, tang'o motimo e wach ng'anyo no mondo kik chak timre kata mondo ochorre mbele, mondo somo ochorre mbele? Wan gi penjo mang'eny ahinya kaka students ma wadwa ni mondo wang'e ni to ere progress mosetimo e gik mosewacho chien gi ma sani koro omede wi wechegi. Mano e penjowa kabisa. Ang'e ni duto te wabiro bedo kwatwak ahinya ahinya singo mamoko ma bende nochwal odiochieng' manyoro bang' twak mar Nyakoro Jwang'. Bende kweth mapingo piny owacho nowacho kanyo ni mago gin mana yore mag pakruok. Akia ni un unene yo machal nade, nikech odiochieng' manyoro oganda ma pacho ka na gineno dhi loso kotenore kod weche motenore kod thieth, somo, iwacho ni remedies kata mana kaka piny Kenya osebedo ka sudo chal chal nade nyaka gi sani. Kata kamano ne en seyo ma bende nowinjo kata mana ka jatend duond bura mano mar Wiper, Kalonzo Musyoka, bende nowuok oko Nyakoro Jwang' ka bende wacho ni mago na gin mana pakruok. Akia ni Grace ka neno kata mana nikech ang'e ni wadhi donjo e singo moko kuom singo mathoth ma bende nochiwo kama piny Kenya dhi godo, nikech na kaluwore kod kweth mano mar opposition mapingo piny owacho, gineno ni gin mana pakruok mano mag mise ma bende pok gichwalo ma gisechwalo mamoko rem kama nitiere nok gilose e kind mamoko. Isiro wach ma kamano? Kaluwore gi kaka jatend piny osebedo ka wuoyo, anyalo siro wachno at a some percentage. Nitie gik mang'eny mosebedo konyisowa ni dhi timore, dhi bedo delivered, to pok gichopo kare. Of which kata twak mogolo nyoro king'iyo kiwe kata opposition kende jopiny ong'e mana ni wang'iyo gi nyisewa magi pile timore pile to ok chopi. Koro according to Gian kata ka anya riwora gi opposition Nikech naneno kata mana mbaka managoro ni reality iwacho ni promises versus reality dibed ni singo dibed ni mang'eny maloyo kata mana dongruok mosechwala. Aya, akeni Troven inene yo machal nade? En pakruok koso na gin mana mise makare kaluwore koda dwaro mano mar chwalo singo mopogore opogore? Ok anyal wacho ni en pakruok to singo to gin singo. Kane jatend piny manyo kura kata kimanyo kura kata an ka jok ni koro adwa manyo kura kamoro to nyaka bi gi singo ni kutimona kama to an natimnu kama. To gima nyalo miyo jopiny par ni jatend piny pakore mang'eny ma be nyocha awinjo ka jaod bura moro nyocha wacho en ni jatend piny wuoyo e gik ma mamage nikech king'iyo mang'eny osiko mana ni ai lakini gima jopiny dwaro kata gima timore ne jopiny to ng'enyne ok ong'iga ahinya. Nitie jaod bura moro be manyoro naneno ka nowacho ni ok onyal betie e od bura ka jatend piny wuoyo nikech ong'eyo chal mar Kenya. Ok orit ni mondo mi onyise ni chal mar Kenya chal nade. Ok orit ni mondo jatend piny obi onyise ni chal mar Kenya chal kama gi kama kama. Owacho kamano nikech orado gi jopiny pile pile kowuotho to owinjo chal mar Kenya kawuok kuom japiny. Manyiso ni chal mar Kenya onego bed ni kapok owuok kuom jatend piny to onego owuok kuom jopiny mondi. Jopiny onego miwa ni chal mar Kenya chal nade. Wan kaka jopuonje, nikech nitiere jopuonje moko nawinjo 20,000 moko ma interns monego bed ni expire. Mago e chal mar Kenya nikech pok wawinjo ka jatend piny owuoyo e gik moko ailago. Nitiere jogo eko ma pok ondik tich, nitiere jogo eko ma kaka koro nyaminwa owuoye nyithindo mag mbalariany ma pok manyocha eko odok skul, lecturers osebedo e ng'anyo ndalo mang'eny. Koro mago e chal mag Kenya. Koro iyudo ka president gik ma nie Kenya monego bed ni jopiny winjo ok giwinji. Giwinjo mana gigo eko ma jatend piny dwaro to gigo eko modwaro biwinjo kowacho ni bro timore in the next 7 years, bro timore in the next 5 years to ng'ato to tho e suptal kiny. Manyiso ni 5 years no bro chopo mone gik ma jatend piny dwa timo in the next 10 years. Gimomiyo napenjo penjo ma kamano en kaluwore koda seyo ma be naneno kata mana e mbui. Jomoko bende naseyo jood bura kaka napamo na jatend piny Kenya weche mag tutam. Naneno kata mana jatend piny Kenya iwacho ni emotions bende nomake dong naneno kata mana weche ma kamago. Evans. Apani penjo mipenjo no kadwa riwora maybe go position matin. Ing'e ni katimo gimoro to atime pile to chalo kita. Koro ing'e ni kineno Evans, ineno Generali, ting'e ni kata Evans Generali owacho kama to ok odhi timo kaka owachono. Ing'e ma maber ni Evans kowacho left to samoro ok omean left no, omean right onyalo dhi right. Koro ing'e ni ka jatend piny osebedo ga maybe ka promise ji gik madongo dongo tiyudo ni ka koro odhi e ground tiyudo ka maybe timo gigi koro bedo matek. Koro emomiyo iyudo ka koro jopiny be oseng'iyo kode. Kata kiwuotho ing'e ni wan at least wa interact gi jogi e ground. Wang'e gi maber. Kata kiwuotho iwinjo kaka jogi wacho. Ka giwinjo kaka president owuoyo, mago wang'iyogo. Koro ineno ka jopiny osekawo mentality mar president ni ati president jamriambo. Koro en mana government mondo ong'i kaka ginyalo win trust mag ji. To win trust mag ji ok inyal nyisogi ni abiro timonu ma in the next 7 years. Ng'ato ni e osiptal, SHA ne ok ti. Ok inyal nyise ni in the next 7 years I'm going to do this, I'm going to do this. No. Nyise ni in the next maybe 30 days, SHA biro chako work kama. In the next 2 months, gini biro watimo kama. To kiwacho kuom jo od bura mane ochung' sama ne president wacho gemo promises mag 7 years go. I was very disappointed. Sama president wuoyo, wang'eyo ni wan gi choir members, but ok en od bura en kama omi luor makende. Ma sama president e wuoyo to onego giling' ma president tieki. Ka nitie sama president wacho gimoro manego gi pam, gigo ga tiendgi. To mar chung' to terms ni, mano e kuma nwanene, an pok aneno style mar mabunge ma wan go e Kenya masani. Kata ki support president, mok wawach ni ati wapingo president, ni ane one term ama two term, no. But kama wachopo ni koro wang'iso gi mar reality. Wa behave ka joma odhi school. Wa behave ka joma ong'eyo rule of law. Gimoterowa e parliament. To kwalokore kwaya masters wachako go two term ei Ma koro ei in ineno ka bunge. gima gin jokwaya. No, gima ne gitimo cha ne en ne ichalo achala rombe moket pamoja kasto oketgi ni koro timuru gini to rombe go ni prrrr. Ero kamano. Brian ineno e yo machal nade? Mokwongo adwa yie kod Kalonzo kuom gima nowacho ni gigo gin mana pakruok. Nikech mokwongo ne en 2030 ne wan gi vision 2030 to sani koro iwacho ni in 2050 koro Ruto Next wacho ni- 30 years. Yeah, next 30 years. Koro it means nitie some skip en gi plan moro odwa skip vision 2030 wani en odhi kanye ma koro iterowa to 2050 to mar ariyo nitie kaka jotelo notimore mok ber MPs ne gitimore mok ber e parliament kacha to ng'enygi king'iyo gin jotelo mag ODM gin MPs mag ODM mano timore kamae nikech gisimp gichalo jok masimp nikech sani gichalo nyithi kiye kuma tiang' gichom nenore ni koro gineno ni onge koro mano emomiyo iyudo ka gidhi mondo gichung' gi jatend piny nikech margi bedo served kaka owinjore kaka gin MPs to mar jopiny ok bed delivered koro nyime mani nonyiewgi mondo gidhi gichung' kanyo ni two term ma president bed emotional for sure mochung' mondo mi oywe pi wang'e sama gini dhi mbele ok en wach maber kabisa ka jotelo ma wang'eyo ma wan ema wayiero kuchgi ok nyal chopo kuch jo ginene jo Kenya te gin gintie kanyo numbers gi ok nyal chopo numbers mag jo Kenya ok gibi go kura jo Kenya ema biro go kura omiyo giwe shout ni two term ka jo Kenya ma wan wawegi pok waamua kuma gini terowa. Erokamano ahinya. Ing'e ni jatelo ka jatelo nitiere koda mise ma bende doher mar mondo mi ochwal. Mosenindo Mwai Kibaki nantiere koda vision 2030. Nantiere mise ma bende noketo ni kochopo higa mar 2030 nyaka rom gajwang' ma bende dong' mana higni 5 kende nikech wantiere higa mar 2025. Noseneno mbele ni dwaro mar mondo mi kete tim. Ma bende moko kuomgi ok ane ka biro bedo kachopo. Mano ne en mar mosenindo Mwai Kibaki. Jatend piny Kenya mar ang'wen Uhuru Kenyatta bende nitiere koda mise mage unyalo paro Big Five, Big Five. agenda. Yes. En bende ne en mana gi mare. Aya, sani wantiere gi jatend piny Kenya mar abich mano migosi Ruto, mano William Ruto ma nyaka sani koro en mise ma bende odwaro chwalo e kind thuolo mar higni buora mabiro. Nowacho ni higa mar 2020 koda higa mar 2055 aneno ka koro gwenya gi 55 odwaro mar mondo mi piny Kenya wabed achiel kuom first world countries. Wang'e ni first world countries ma bende nitiere wan gi Singapore, Japan gini e kind mamoko. Koro waloso ni kotenore kod mise ma kamano to mar mondo mi wachop nyaka rom gajwang' e rang'iny mano mar first world country bende omenda maromo siling trilion 5 dwarore. Grace wachaka na kanyo. Dwaro mar piny Kenya mar mondo mi wan bende wabed e first world country. To ing'e pinje mosedongore mise 4 ma bende jatend piny Kenya nolose. Ochumi chal nade? Weche mag teko, energy chal nade? Kopogore gi mano education, weche mag somo to chal nade? Weche mag transport and logistics to chal nade? Waloso ane kotenore kod mano. Koro kwachako e twak mar jatend piny Kenya manyoro about bedo first world class ni. O compare gi Singapore and the rest. King'iyo Singapore noyudo loch 1965 bang' kwaseyude 1963. To kane Singapore oyudo loch gini to ne jotendgi ochako tich. Kane wan pod wan jo Kenya ne pod nitie kaka wanindo matin. To koro kaka ne gichako tich 1965 ni gidhi ma sani koro gibedo world class kama gintiere ni. Ok inyal compare gi jo Kenya masani noda bedo world class to pok ing'iyo gima jopiny en. According to loso moloso nyoro wacho ni wawuok number 8 to number 6 as the state, not but at the people of Kenya. Kiwuotho piny ka ing'iyo gima jopiny kale as the Kenyans koro opogore. King'iyo the state gi Kenyans, Kenyans individuals, with the state, there is a big percentage. To koro koda bedo world class ni ober kabisa, but it's a gradual process. Ok inyal chiew gokinyi as the government or as individual ibiro wacho ni kawuono kogi kama ka wadabedo world class. Ang'o oket ne higni 30 higa mar 2055? Yes, higa 2055 ni. But nyaka oket gradual process mok iny ng'ata ng'ata. Wadhi as a group pole pole. King'iyo education Mos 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 ma koro akita ni 25 kod 55 ni obiro chalo nang'o. Koro gima anyalo wacho ni world class to ok rach kwabedo kendo wa deserve it. But process mokiny jopiny, jopiny hinyore kabisa. Ochumi mitero go world class ni aneno ni iterowa gi speed mang'eny kabisa. Onego duoke piny ma process ma ng'ato ka ng'ato winjo maber e world class. Yeah. To Trove, ineno yo machal nade? Bende onyalo bedo world class, iwacho ni achiel kuom pinje modongore manochop kanyo higa mar 2055, higni 30 gi mano mar keto mise motegno, mise 4, nikech kineno pinje modongore, weche kaka teko gi nyayo gin giwegi teko moromo. Isenjo kata mana complaints, iwacho ni kata mana jatend piny Kenya wuon nowacho ni teko mar sitima onge kata mana moromo e pacho kae. Kwang'iyo kata mana chiemo, piny Kenya pod wagolo mwandu mopogore opogore oko mwachamo, tong' gini e kind mamoko. Lusani kotenore gi mano. Mokwongo awinjo ka ng'ato oluongo ODM kanyo to aparo ni awinjo ka juok Ramogi chier. Aparo ni Ruto nyoro akia ni wiye manowil nikech ing'e ni Raila ne en achiel kuom jogo eko mosebedo e od burano higni mang'eny mokalo. To wiye nowil kata kawo dakika achiel kende mondo mi gimi luor ne Raila Odinga manyocha onindo. Mano ne disappointment number one. Kapok nochako wacho anything, nawinjo ka nokamor gi wachno. Mar ariyo, kadok kuom penjo mipenja, king'iyo agenda ma jatend piny marwa ni godo, gin agenda mabeyo. To mana kaka Evans owacho, agenda gi wasebedo kowinjo gi kinde ka kinde. Iwacho gi to wawinjo gi, aeto jopiny dhi ng'iyo godo, aeto koro ging'iyo ni mae gik mok nyal timore. Gik moko kaka digitalization, sani piny osesudo kuma rowere mang'eny dok kuma piny olony godo. Ji dok e digital world. King'iyo job creations ma Ruto wuoye, gin gik mabeyo kendo gin gik ma jopiny duto te nyalo dwaro ni mondo otimre. Jopiny duto nyalo dwaro ni mondo Kenya ochope kuma Singapore nitiere. Lakini gima nyaka wang'i, nyaka wabed piny wadhi wang'iye ni Singapore timo gikgi e yo machalo nade. Jatend piny ma Singapore timo handle issues mag corruption e yo machalo nade. O handle issues mag security e yo machalo nade. Kwanyalo pimo gigo eko matimore Singapore gi gigo eko matimore Kenya. King'iyo kaka jatend Singapore no handle issues mag corruption, en totally different gi gima timore e pinywa mar Kenya nikech mago ok gin kata achiel kuom gik ma Ruto nowuoye. Owuoye gik modwa timo, yet nitie gik ma pok otimo monego otim eka wang'e ni onyalo timo gik mopango timogo. Sama wacho ni odwa bedo kaka Singapore, to Museveni kano jowa kumokane, wacho nokano gi e fridge, to gima wanyalo timo kaka jo Kenya onge. Sani nyocha an Mombasa aneno kaka Indian Ocean ber, awinjo ni Museveni nyaka Indian Ocean nodwa kawo. Ere kaka Kenya nyalo romo gi Singapore sama wan e tabu machalo kamano? Nitiere gik ma ok wanyal handle kaka Kenyans, we cannot handle security, gik moko matimore matindo tindo matimowa kaka jo Kenya kata ma jatend piny otamre loso. Nyalo tamowa chopo kuma Singapore gi jopinje mamoko go nitiere. Erokamano ahinya, nikech ang'e ni singo moko iwacho ni mit mano mar mondo mi it winji, to koro ketogi e tim kanye kama bende tabu koro nitiere. Evans, kaka rawera, ineno dwaro mano mar piny Kenya chopo e rang'iny mag pinje mamoko modongore, ka bende wanyalo chopo, bende ka mise oket motegno, bende inyalo chope mapiyo koso nang'o? Sharon, penjo mipenjo no en penjo maber, ba arite. Tapa ni onge e Kenya ka onge ng'a nyalo ama awacho Kenya e odi. Donge igombo mondo at least ka ne in gima duong' idwa ni mondo iket obed maduong'. To number one, ok inyal bedo maduong' ka ok onyal bedo maduong' ka jok moluori ama jok makonyi gin lazy. Ang'o miyo awacho kama? Singapore en piny maber. To ka wang'iyo kaka gi rule ama kata kaka gi fight gi corruption, be wa fight gi corruption kaka gi wa fight kaka wa fight gi corruption? Wan discipline mane e economy? Discipline gi dholuo iluongo ni bedo gi luor. Bedo gi luor. Wan gi bedo gi luor mane e sector economy kaka wa govern ourselves? To be discipline ni e sector mag ministry wagi? Nikech number one, wanyalo chopo kuno. To wanyalo chopo mana kuno ka wa number one wakwongo wa fight gi corruption. Ok wanyal dhi mbele makata sani migi 10 trillion, how many trillion? To ok gi think, ok oketo jok man nigi interest mar jopiny, gi interest mar piny mbele. To kata miwa higni adi, to ok wanyal chope. To ka wan gi jotelo mong'e gima timo, mag bedo mar Kenya bedo Singapore nie chunygi, to wanyalo chopo kuno. Ok inyal nyisa ni wadwa chopo Singapore, to wan gi jok moko in other ministries Mokia kata ni ministry gi to chung' ne ang'o. Ere kaka odwa chopo Singapore to ng'ato nie ministry mar kia nang'o to kia kata ni ministry ne no to wache ang'o. Omiyo gimokwongo manyalo wacho en discipline. Kwasechopo discipline to wanyalo chopo Singapore. En gima ber nikech kata an bende nyaka ka grow nyaka move. To gimoro iwacho kaendi ma mentality moro madwa ni mondo leaders wa ama any upcoming leader including me ogole mentality ne. Visions, kia ni visions, kia ni visions. Kibaki ne nigi vision de. Noketo ji 2030. Ok inyal bedo president nyaka 2030. Ng'e ni ng'a biro no samoro ok nosapoti. Obiro gi vision de. Okalo olalo vision di mar 2030 cha. Uhuru biro gi big four ne. Ok obedo for 30 years. Sani President Ruto obiro gi vision 2050 kia nang'o. Mano vision 2055. Mano vision mano 30 years. To for example odhi e second term. Tiende ni 2032 owuok o retire e politics. Ng'o donjo no? Samoro ne en ng'ane ni opposition. Samoro ne en ng'at mok winjre gi President Ruto. Maybe awach ni deputy ne odonjo. Jogo ok nyal think the same. Samoro bende en gi misege, en ibo pare gang'o samoro. No, but Awacho ni samoro ng'at manyien bende odonjo nigi mise modwaro chwalo dongruoge mage. Yeah. Samoro ng'ato bodonjo, en bodwaro mana dongruoge. Omiyo an awacho ni sama president odonjo, mane en e telo, kik o think of, ka en e first term, kik o think of two term. Owacho niya, ka 5, ka 7, ka 5 times narumo, atim ang'o minyalo miyago second term. Second term be gi bi gi road map. To bende Evans iparo ni jatend piny Kenya nikech kila ng'ato kata mana wan kaka wantiere ni ng'ato nigi short term goals mage to ng'ato bende nigi long term goals mage. Ma short term go dong osebedo konyisowa koro ma mar long term. Koro ok inyal nyisa long term to ng'a biro tikia ni biro biro gi mentality ma. Yeah, bedo gi short long term ber. Personally bedo gi long term ber nikech en giri ma long term no gima nyalo goli e your long term is your death. Gimoro ni ati idwa keto long term e kama ing'e ni maber mibiro wuoke ma ng'at mabiro to biro next biro gi mare. Makoro itemo wacho ni wach mar keto piny Kenya e rang'iny mag pinje modongre ni ok bi chopo kare kaluwore koda iwacho ni jotend pinje mosekadho kaka koro Vision 2030 kaka sani koro ok ane kata kete tem. Yes, but onyalo chopo kare, maybe onyalo chopo slightly in 10 years ma Ruto nyalo bede. Mana kobedo gi jotelo man gi interest mar Kenya e chunygi. Erokamano ahinya. Akia ni Brian neni yo machal nadi? E kinde mang'eny ka wang'iyo, ing'e ni osedhi oidho ngas malo kodwa pimore gi pinje mag Singapore. To ka wang'iyo, nitiere gik moko machalo kaka agriculture. Ing'e ni for us, for example, ka wadwa timo kata irrigation, ok wanyal tegemea koth all the times. Ka wadwa timo kata gima iluongo ni irrigation, gini nyaka watim through gine nyaka bedi enough power, nini stima. Teko mar stima. Teko mar stima. Tiyudo ni teko mar stima e Kenya en gima ni piny. Nitie kuonde moko ma nyaka sim mondo kuonde moko ti samoro. Kuonde moko isimo, samoro kuonde moko tiyo. Koro, wayudo ni mago pok osolve first of all, to oseringo odwa ni mondo odhi 2055 moseketo agenda ne ochop kuro. Koro penjo bende nyalo chalo kama. Kochop 2055, to President Musa Monti mabiro donjo after 2032, owero two term kawuono. Modwa ni mondo oyud two term no. To gik mano promise even before the one term, term mokwongo, pok o deliver even let's say 50%. To oseringo mochope at a second term. Nyiso ni nitie tugo moro ma samoro waseng'iyo mitugo kodwa. Wabedo silence in different ways. Nitie tugo moro mosetug kodwa kendo itugo kodwa karate moro. Nikech ka ng'ato nyisi wach 2055 to en 2032 onego bed ni retire, maybe let me sympathize kawacho ni samoro nyalo dhi, samoro be ok onyal dhi in the second term. Nyiso niya, nitie kaka odwa tiyo this one term, to kosechopo on the second term nowacho ni vision dan, vision dacha ne en 2055, pok atieko, nitie gik moko madwa timo, yiera uru. Nyiso ni agenda mano onego tim sani, ema pod odhi campaign go for the next nini, for the next second term. Koro pok otimo mokwongo, to mar ariyo odwa donjo second term, to odwa campaign gi agenda mar first term ka, to jo Kenya pod ok ne. Koro aneno ni wabiro chopo, To ok wanyal chopo e bwo Ruto. In Yeah. nene kamano. Akenya kono Gajwang' in e yo machal nade. To kata kamano odiochieng' manyoro e kinde ma bende nolero kaka piny Kenya mar mondo mi wachop e pinje mantiere koda dongruoge nyakorom Gajwang' nyaka wang'i mise ang'wen motegno. Achiel, ochumi marwa osebedo katimo nade? Weche mag ochumi koda pith, pur koda pith. Iwacho ni economy and agriculture. Ka nyaka sani nyakorom Gajwang' piny Kenya thoth mwandu ma bende watiyo godo wagolo e pinje mamoko maoko. To kwaneno pinje ma bende dongore thothne giloso mwandu e pinjegi gin giwegi. Nyaka sani wach ma bende jatend piny Kenya noyango odiochieng' manyoro kotenre kod weche mago mag importing. Iwacho ni golo mwandu kawuok e pinje mamoko maoko, ahinya ahinya chiemo, agricultural produce ma bende watiyo godo kae. Piny Kenya higa ka higa mar mondo mi wagol chiemo kabiro e pacho ka, watiyo koda siling bilion 500. Kopogore gi mano, education, weche mag somo, jatend piny Kenya bende wacho ni piny Kenya biro bedo ka temo kar nyalo mare mar neno kaka budget mar somo ibiro bed ka itimo e yo makare. Neno kata mana budget mar masani watiyo godo mar higa mar 2025 26 pok mar somo bende ne omedi. Kata kamano weche mag energy, owacho kanyo ni kind thuolo mar higni 7 mabiro nyakorom Gajwang' piny Kenya bende onego bed ni waneno yore mwanyalo nyayo godo teko mano mar sitima. William Ruto wacho ni piny Kenya nego bed ni wanyalo bedo ni wanyalo generate an additional 10,000 megawatts mano e kind thuolo mar higni 7 mabiro. Kotenore kod transport and logistics, wang'eyo kaka yore magwa chal, nitiere dwaro mano mar gero apeyni mopogore opogore, moko kuomgi gin mago ma bende watiyo godo imbo mano mar piny Kenya. Kamau, Rironi Road e kind mamoko. SGR bende niwinjo kanyo ma bende biro bedo ka tudo Naivasha kadhi Kisumu, kendo mawuok Kisumu kadhi Malaba. Bende wacho kanyo ni gedo mano mar reru SGR biro bedo ka chako kanyo higa manyien, mano Januar mar higa mar 2026. Duto gi ineno gi yo machal nade? Ahinya ahinya chaka nagi infrastructure. Nikech piny ok ton dongre ka yore richo. Nikech par ni yore kidhi thieth itiyo gi yo. Kiyomo chiemo en yo. Mwandu kawuok e pinje maoko kata mana katiyo gi barabara pod en mana yo no. Achako di Grace. Koro kodo wuoye wach mar infrastructure mogi kaka yore mag apeyni. Jatend piny Kenya kaka nowuoyo en gi paro maber e wach ndara adier. To but mana gima bedha theme mani ka en mamono Kenya dongre en corruption. Corruption ka de miyo scale of 1 to 10, corruption in Kenya da miye 9. Nikech ok onyal bedo 10. Kabda miye 9. Koro kaluwore gi corruption manie Kenya ni, gedo mar ndara ni kapok ochakore January ok wanyal kwano. To kata kochakore, onya chakore motimre to ok onyal gik kama onego bed ni obede. Kaluwore winjo ni resources monego bed ni watime godo rumo. Kia ang'o otimore. Koro gima nyalo timore, gedo mar ndara ka jatend piny Kenya osewache ni ober kabisa, to but onyalo mana timore kendo kodok e drawing board mong'iyo ni CS na masebedo godo mar transport and something ni. Bo konya osebedo kaka kawacho gibo osebedo ko deliver gi maber. Maonge ni cent moro rem wadogo amedi gik moko rem wadogo amedi. Koro according to opinion mara, transport mar loso ndeche nyalo timore mana ka jatend piny Kenya odok e drawing board mong'iyo ni CS ne nyalo facilitate gigo koso ok nyalre. To ka facilitate gigi, ang'o gini madwarore maber manigi maonge mibadhi moro amora e iye. Nikech wang'e ni duto te iwacho ni jotend migepe motelo ne migepe mopogore opogore bende ema nyalo keto magi e tim. Nikech kata mana kane oloso odiochieng' manyoro, singo ok wach mana kamano. Jatend piny Kenya nitiere jogo eko ma bende otiyo godo machiegni ma bende tiyo e bwoye migepe mopogore opogore e pacho ka. To gin to bende gitiyo tich e yo mowinjore gi jogoro margi. Nyakwar Mgajwang' adwaro mar mondo mi akaw yo matin dakika odong' 2 kapok oromo saa 4 mano mar okinyi. Ote mioro aneno gi Nyakwar Mgajwang'. Mano bende ema duogo godo bang' yo matin. Asomo moko kuom ote mintiere godo kanyakla kod paro mopogore opogore ma bende pod mienjo e twak mar jatend piny Kenya odiochieng' manyoro. Kik dhi mabor. Angel, open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. What happened? Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Ron. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Na wow. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. We learn and grow by reading books and watching shows. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on My Mobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With My Mobi, now you're in control. Aneno wang'a koso aneno ang'o yawa? Kidwaro asoya to wach mondo miyi asoya mondo miya nyathina wadhi godo. Area mar jopesa ni karibu iwuothe. Bing'ena nyaka ng'iyi kama a. Aneno ki ng'ama nya pidho ma pidh jodalagi. Ang'eyo wuon pesa gi ng'ama omi pesa. Yawa giwacho ga ni piny nyalo goyi boxing. Wuoyo kodi seche te osekelona nuksi. Mama na nyota mar Sylvia Nyara. Kosi wan gi pesa moko mong'eng ang'eng'a mong'eng ma gima gitimo onge. Ha? Mondo mi yud thuma mar Exna kaka skiza tune mari di star 860 star 418 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Nyakorongo jong machiegni okang' mar 2 dakika en 3 tok saa 4 mano mar okinyi. Pod wantiere gi thuolo ka in nyakorongo jong wadhi nyime koda twak e chenro mano mar mbaka oromo. Odiochieng' manyoro jatend piny Kenya noloso kotenore kod chal mar piny Kenya. Ote misebedo kisumo adwaro mar mondo mi asom gi ayanga. Ote ioronwa lai magwa mag ote machuok 23600 mbui mago mag oganda bende inyalo chwalonwa ote makamano. Kenneth Ochieng wacho ne Ore Sharon iwinjowa kintiere dala ma Kamuga Kamwala Karachuonyo. Jatend piny is borrowing too much. but little is done on development. Wacho ni weche motenore kod mibadhi is the only disease in Kenya that's incurable. Fred Osuri wacho ni jatend piny masani ne oyudo NHIF to ogolo moketo SHA ma bende ok ti makare. Mano bende wanyalo chopo singo adier? Erokamano ahinya. Jano machielo Sharon an Penge wuod Amoso wacho ni nyithindwa go wuoyo maber to kata kamano ginono anena maler kik gibed jogombo. Jatend piny ber. David iwacho ni the young people in the studio are just pessimists. Iwacho ni the lead roadmap development plan by the president is the best of our time. Inenwa kintiere Dandora. Derrick iwacho ni Eldo Sharon inenwa kintiere Kendu Bay imor gi chenro lakini kon panelists ni giwe wuoyo mondo owinj gi they speak reality. Aken wacho tiende nang'o wach moro lana kanyo. Ruto is above the past presidents. Ruto is less than one. Iwacho ni is less than one election year in office. Rome was not built in a day. Paro mopogore opogore. Ruth Nathi Ochieng wacho ni jatend piny wang'eyo gi singo. Osesingo mathoth to 5% emosechopo kare. An ok anyal pamo ne nyaka singo go chop kare. Ilo chenro kintiere mmoja. Moko kuom ote mopogore opogore nyaka romgo joma ma bende isebedo kioro pod wabiro bedo kwa somogi kinde ka kinde kwa dhi nyime koda twak marwa nikech pod wantiere koda thuolo ma bende wantiere godo. Koro eno ote ma bende jopiny ooro gin ote maseyo gi masero twak ma bende watimo kiny ma kawuono. Grace, paro ma jopiny neno ineno e yo machal nade? Moko bende wacho ni un pessimists. Okay, kaluwore gi twak ma jopiny otwak, gimoro amora matimore nigi good side to gi the bad side. Koro kata twak ma ji golo, ok inyal expect ni 100% dhi support. Be ok inyal expect ni 100% ok dhi support. Koro nyaka wabed abeda gi joma neno ni ber, joma neno ni richo. Koro we are in a democratic nation. Igolo pachi according to kaka inene. Aya, gimeda meda oro ote wabiro bedo kwa somo. Moko kuom singo nyakwar Mgajwang' mago mag dongruok ma bende wan kaka jogo ma bende odak imbo mar piny Kenya wabiro bedo kwa winjo wega. Achiel kuom gi en reru ma bende nanyisi nyakwar Mgajwang'. Jatend piny Kenya nowacho ni reru ma bende mbaka ne osebedo ka igoyo kinde ka kinde. Reru igero kawuok Naivasha kadhi Kisumo katudo Kisumo gi Malaba. Januar ibiro bed ka ichake kaluwore koda jatend piny Kenya. Bende kopogore gi mano piny owacho bende chano gero wang' apaya kilomita 28,000 e thuolo mar higni 10 kamoting'o yaro wang' apaya 2,500 wang' apaya ma bende ibiro bed ka ikeyo e piny Kenya mangima. Gwenge mago mag Imbo wang'e apaya ma bende osebedo ka nitiere koda dhogruok mago mag nyamburko. Bende iwacho mosikuku Disemba nitiere ka dhogruok mar nyamburko ma bende osebedo ka neno kinde ka kinde. Rironi Mau Summit bende wang'e ni en wang' apaya ma bende ibiro bed ka igero machiegni kod Mgajwang' ka bende chenro mano mar lose bende nitiere kaka dhi nyime. Evans waluse ne kotenore kod dongruoge mopogore opogore ahinya ahinya ma bende jatend piny Kenya nolosi ma bende wan kaka onagi bende wabiro bedo ka winje ber. Okay, king'iyo kaka Ruto osebedo ka timo development kuma apaya kanyo to anyalo miye kongole. Nikech kineno gedo mosegedogo kaka ogero apaya, at least nenore ni jatend piny kanyo to jatend piny otiyo tiyo maber. Kendo kanyo to ok anyal pinge, anyalo support omed mana endelea. Roadmap mogolo mar 10 years mar loso apini en gima possible. Onyalo timore in the next 10 years. Nikech wacho ni 2800 mago apaya midhi losi kumoting'o nyaka apaya madhi dalawa mar Kisii, Oyugis, kidhi Ahero, ma dhungruok timore ga every December. Mano gima an kang'iyo to in the next 10 years onyalo timore. President en ng'ama kowacho gimoro, shida samoro ok nyal bedo president. Shida nyalo kaka asewacho cha. Shida nyalo bedo ng'a oketo kanyo. Omiyo ng'ato tich, noti tich, to ng'ato ok yud ka tiyo tije. Ibiro yudo ka ne en last year kane president golo speech. Nong'iso CSS moko ni nitie ang'eyo mang'eny e doketsu moloyo kata mamoko. Nitie joma ong'eyo, kendo oseng'eyo nyaka kuma shida aye. Maybe oluor fire nikech politics, nikech ng'ato nyaka ng'i second term, pia wa understand. But development moketo kaka loso stadiums mar apaya mar 28,000 kilometers. Mano gima nyalore. Kochopo kuom ka SGR michako next year, SGR napani idhi lose gi en private and private public partnership. Mano gima odhi timore. Ma mano to ka bede ni ati ok en gima dhi gero. Ting'e ni ma en SGR iwacho ni gach okolo ma bende osebedo kuom thuolo malach. Ya osebedo nikech noya Mombasa mochopo Nairobi ka. Tiende ni koro nyalo ya Nairobi omoko. Tiende ni koro inyalo yud other partners mondo oendeleza gini nyaka Malaba. Nikech koro idagole kowuok Naivasha ka itere Kisumu, Kisumu to Malaba. Ya, mano ma en gima nowacho ni ochakore January. January wan gi few weeks to wan e January. Ma mano gima ng'eyo ni president koketo, gima koro anyalo kwayo. Anyalo kwayo, ma to koro kakwa president, akwayo leaders wa from Nyanza region. Samoro inyalo ketnwa gino machop nyaka Kisumu, but kok wan development oriented. Kata obedo kanyo, en ma gima biro biro lwaro ji to kadho dhi Malaba, lwaro ji to kadho. Koro kaka president osewachono, ang'e ni en gima idhi tim. Problem en niya, leaders wa makoro ni kocha cha. Koro ng'i ane kaka way ma ginyalo keto go Nyanza region ma tourist koro nyalo dhi nikech ang'e ni koro ya Nairobi ka nyaka dhi bedo Kisumu dhi bedo kata 600. Erokamano ahinya. Ang'e ni thuolo nitiere, iwacho ni kind thuolo mar higni 10, mago bende ema nitiere dwaro mano mar yaro wang' apeyni ma kamago. To po nono ni jatend piny Kenya samoro ok odhi e tam, mano mar ariyo. Okang' ma kamano biro bedo kachal nade? Koso biro mana bedo mbaka ma bende nogo kinde mokalo, dongruoge ma bende pok waneno kata mana kosechwal. Akia kata mana kusebedo kuwuotho, kun jogo eko ma bende ka samoro apaya, samoro kata mana kuidho ndege to ok wanyal nenogo maber. Useneno kata mana pinyni moko ma bende nochaki to wenus. To par ni pesa budget noket na pinyni ma kamago, nokorumo. Waseneno kata mana bridges, olalo ma bende ji kadho, moko kuom gi nochaki to nokorumo. Piny nyalo bedo ni koro omenda ma bende koro idwa ket tenge ibiro bed kiketo ne chenro ma kamani. Corruption mane walose cha, Brian. Gima osebedo ka chandowa en corruption no. Mokwongo, ka wang'iyo kaka kata jatelo mar piny wuoyo ewi corruption, nitie kaka owuoyo ewi corruption amalo. Nikech ong'eyo, ok onyal we ma ok ong'eyo kuma corruption dhi e mbele gi gik matimore. Ong'eyo to action mokawo motegno kata jok mosekawo ni jogi tetetete namako nikech corruption yudo tek mondo mi yud ka jatend piny otimo kamano. Koro wuoyo ni wabiro tieko wach corruption no, to action mikawo maber ewi corruption no wayudo ka onge. Mar ariyo, ineno kaka Gen Z sani ko kaka nowuok, gin jok ma ging'eyo Ruto ka ng'at manigi chorus mar barabara. Barabara te ging'eyo ni en gi chorus machalo kamano. Koro ong'e barabara kuma ae gi kuma chomo gi kuma ochopo. Nyiso niya, ka dipo ni owero barabara gi sama pile pile kowuoyo to kochop kare, pod ok wanyal geno. Ok wapinge to nyaka wane ka ochako development mar barabara kuma chakore gi kuma biro chope. Nikech ma to waseng'eyo nang'o, onge barabara mokia e piny ka. Kendo ji okawo ka wer, ji okawo ka tugo. Mano yudore under corruption. Koro nyiso ni ka dipo ni ok pok otimo, to pod ng'ini chunywa ok nyal yie. Nikech koluwore gi duto mosewacho chien ka. Chuny ji pod ok nyal yie ni to be gigo biro chopo gi kare kaka owachono. To be kaka ochako gini bo obiro tieko. Koro wachno osebedo wach matek ahinya to ing'e ni Gen Z gin Gen Z mosomo. Kendo gipime samoro amora mowuoyo. Kawuono kowacho kama gipime kinde ka kinde. Koro nyiso ni nyaka ochak gimoro koka wabiro neno development plan. Erokamano ahinya. Duto te warito nyakwar Mgajwang'. Dong' kaka nanyisi ni kaka nowacho. Magi kachakore wan bende wan kaka jofwambo iwacho ni wabiro bedo kwaketo chenro ma kamagi e nyong'ong. Piny ka piny nyakwar Mgajwang' idhiero koda uchumi. Uchumi katimo maber, jopiny bende winjo maber. Jatend piny Kenya odiochieng' manyoro nolieko ni uchumi ma pacho ka osebedo kadhi maber. Ahinya ahinya piny Kenya nontiere rang'iny mar namba 8 e piny mangima kaluwore kod kaka uchumi marwa osebedo katimo. Odiochieng' manyoro nowacho ni sani koro wasewuok kawuok namba 8, sani wantiere namba 6. Dola kipimo gi siling mano ma pacho ka. Bende jatend piny Kenya nowacho ni dola bende osebedo siling ma pacho ka kipimo gi dola bende osebedo stable sani e kind thuolo mar higni 2. Siling kinyiewo gi dola nyakwar Mgajwang' inyiewe nengo mar siling 129. Weche motenore kod tije bende nowacho ni joket mwandu mopogore opogore bende oseketo mwandu mag gi pacho ka. Nowacho ni nitiere foreign companies 500 ma bende oseketo business maggi. Mago kembe mawuok e pinje moko ma oko ma bende oseketo kembe maggi e pacho ka. Manyiso ni kembe koketi to ndiko ji e tich. Bende wacho ni bende businesses ma bende oganda ma pacho ka osebedo katimo bende osebedo ka medore. Troven, aparo ni walosi kotenore kod mano. Uchumi ma pacho ka, kuon ng'wenyore, pesa be nitiere ofuku, circulation mar pesa chal nade? Walos ane kotenore kod mano. Erokamano ahinya. Mokwongo adwa yiera gi janeno moro mowacho ni Rome is not built in a day. Adwa tere kendo e muma kuma ne onyiswa ni Musa ema nogolo jo Canaan, jo Israel Misri, to ok nochopo kodgi Canaan. Kaeto adwa chako agwenyora kod owadwa manowacho ni wanyalo chopo to ok wanyal chopo e bwo Ruto. Onego wang'i ni sama Ruto dwa chopono, wan kaka rowere wakonye e yo mane nikech adier makende en ni pod wakia ng'ama nyalo gole mana kaka nwawacho cha. Election mabiro wakia ni ng'awa manyalo golo Ruto mabed ker mar pinyni. Kadok e penjo mimiya, anyalo wacho ni nitie gima asewinjo ka Ruto siko wacho mang'eny ni bech mogo odok piny, owuok e siling 200 oduogo nyaka siling 130. To ok wanyal wacho ni bech mogo kodok piny to mano nyalo miyowa bed gi kwe gi piny gi jotendwa kata gi jatend piny. Nikech sama bech mogo ni malo ni piny to bech simiti mar gero ute ni malo, nyiso ni onge kaka okonyo jopiny. Onge kaka mogo nyalo chiwo tich ne rowere mantiere Kenya ka. Sama bech mogo odok piny, onge kaka rawera moro manosomo tich moro kata mar construction nyalo yudo tich. Nikech ji ok gedi, ji chamo kuon. Bech simiti odok oidho malo, bech mogo odok piny. Ng'ato ka dwa gedo, bech simiti ni malo. Manyiso ni ok omi wa thuolo kata ok omi rowere thuolo mar yudo kaka giyudo tijegi. Emomiyo achako amor gi plans ma Ruto ni godo. Kowacho ni the new house, housing masani dhi mbele ni osechiwo tije ne rowere malawo 400,000. Mano en gima ber kendo onego bed ni wapamo ne gik moko machalo kamano. As much as nitiere gik mang'eny modwa ni mondo mi president otimnwa. Nitiere moko ma nyaka wabe wamiye jip wach ni ma to timore e yo makare. Seche ma owachonwa ni online jobs chulo rowere malawo 300,000. Mago gik monego bed ni wamorgo kata wawacho ni this is good. Ka wadhi mbele kama kata ka rowere ofwenyo ni nitiere pesa kama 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 to gimanyo kaka gitimo. Wan gi gik moko kaka Nyota Youth Fund. Ing'e ni sani rowere masani osechopo kuma nyaka gik mabeyo ma jatend piny kelonwa gineno ka gima ok gin gik manyalo konyowa. Nitiere gik moko kaka Nyota Youth Fund samoro wan kaka joma nie groups kaka Evans Girinigona gi Comrades Alliance, an gi Seme University and College Student Association. Sama winjo gik moko machalo kamagi, samoro ioro kata link moro iwacho ni Nyota Youth Fund is out, you guys can apply. Ng'ato biro nyisi ni oh, gigi wanyiewo go, jomoko be neno ni magi scam. Koro iyudo ka nitie gimoro mosedonjo ei rowere ma Kenya ka, ma onge gima ng'ato kawo seriously. Ng'ato neno ni gini nyalo bedo ni en scam. To mano timore nikech ang'o? Nikech nang'o meni ji gineno gina negative seche duto? Apani ji osebedo negative seche duto nikech history, gik mosebedo ka timore. Ji osebedo ka temo gigi e yore mang'eny to bi kaka giparo. Koro gima onego bed ni piny owacho timo sani, onego bed ni wamanyo ways mana kaka ng'ato owacho chien kacha, ma wanyalo convince godo jogi ni mae en gima ber. Seche ma Nyota Youth Fund obiro, ere kaka ibiro kelo ne jopiny minyisgi ni mae en gima ber monego bed ni umanyo kata umanyo pesa ni mondo okonyu. Koro rowere wa mantiere piny ma Kenya ka sani be, anyalo miyogi, anyalo wacho negi gimoro achiel. As much as jatend piny nitie gik mang'eny mwagombo ni mondo otim mapok otimo, nitiere mang'eny bende mosetimo ma samoro pok wafwenyo kata samoro pok wariwre kode mondo wabe wabede ni wayudo ber ma samoro otimo goeko. Koro rowere kata jogo eko ma thrive e leadership, onego wang'e kata wamany ways mwanyalo konyo godo jatend piny bende chopo lek mare. Kaka sani wachiegni chopo election, waseneno gima timore e parliament gi jogo eko manie parliament duto te kaka gitimore. Waseneno nyaka chairs mag jok mochung' ne dockets ma really failing. E jogo eko mane chung' malo ka wero two term, to ging'eyo maber ni osuptende ji thoe, gitelo ne health, gi gik machalo kamago. Koro kaka rowere kata kaka jogo eko magombo chopo e telo ma biro e election ma mbele ka. Nyaka rowere wachung'uru malo, wakawuru kura, kapo ni wadwa jok manyalo konyo president chopo lek mare. To mano gima decision ma wan godo e lwetwa kaka joma tindo gi jogo eko manigi teko manyalo loko gigo eko madhi mbele e pinywa. To mano en adiera makende nikech yiero maduong' okayo nyaka Romga Jwang' higni 2 wadong' godo to par ni chenro mar voter registration kawo kata mana ndikore ndikori kaka jalit ombulu. Indikori kaka jalit ombulu bende iwilo kama ibiro bedo kiloke ombulu. Ka samoro nitiyo Nairobi to samoro idok Kajulu Kisumu kacha ma e kinde manego bed ni itimo lokruok ma kamano. Ma ka yiero ochopo higa mar 2027 kik weyi oko kata mana kik iwuog oko mano mar timo gino mowinjore demokrasia mari. Ndikruok mar jorit ombulu dhi mbele e gwenge mopogore opogore kopogore gi gwenge ma bende chenro mar by election yiero madundo ibiro bed ka itime. Yiero madundo nyaka Romga Jwang' bende okayo juma manyien chieng' tich ang'wen ma bende biro bedo chieng' tarik 27 dwe mano mar 11. Par ni IEBC bende nitiere koda geta mano mar ndiko rowere manyien. Iwacho ni rowere ma bende kawo ombulu milion 6.3. Dong' wang'e ni alaja percentage gin rowere ma bende goyo ombulu e pacho kaende. E weche mag ochumi, akia ni nitiere ma bende nidwaro medo kapok wadhi kata mana e weche mag somo kanyakla kod weche mago mag thieth. Grace. Kaluwore gi weche mar uchumi, ada kawo thuolo ni makende mar gone jatend piny erokamano kuom kelo foreign companies. King'iyo foreign companies mosekelo go, at least nitie progress ma giseketo matin. Kendo weche mag ochumi kendo project manobiro go mar Nyota actually en gima ber kendo en gima dhi konyo rowere kabisa. To be kichak ing'iyo kendo weche mag ochumi kendo kadhi mbele kaka mana kosewachi bedo ni mogo en 130 to simiti oidho, gik mamoko oidho, pod ok konywa. Ber ki balance gi te at the same rate. Ka ma ni piny to obed abeda piny ma ng'ato nyalo afford. Nikech ing'eni kaka wacho ni lith lwedo to opogore. Kaka ng'ani nyalo yudo ma onyalo afford go ma opogore kabisa. Affordable housing mokelo bende osekonyo rowere mang'eny e yudo tich. Kendo en gima ber kabisa. Koro gima anyalo wacho about uchumi en mana timo levelization no. Yeah. Erokamano ahinya. Ang'e ni seyo nyalo bedo kata mana kapok amiyi thuolo Evans. Ang'e ni seyo nyalo bedo kaluwore koda chenro mago mag piny owacho. Iwacho ni seyo gweno tiseyo gwang' to bende nitiere kuonde ma bende wanyalo pamo ne piny owacho kaluwore koda weche ma bende gisebedo ka gitimore. Ang'e ni nitiere omenda kaka mago mag Hustler Fund ma samoro jopiny penjo ni to omenda ni owuok kanye to e kind mage. Nitiere jok manokawo defaulters ma ji mathoth manokawo bilionde ma bende pok oduoko nyaka sani. Sani koro kel moro ni Nyota. To Nyota ni en mar rowere. Ting'e ni rawera en e kind thuolo mar higa 18 to 35. Kata kamano Nyota ting'iyo 18 to 29. Rowere mantiere kind higa 18 nyaka 29. To par ni kintiere koda gowi mano mar Hustler Fund to Nyota ok dhi miyi. Koro samoro nitiere kaka chenro mag piny owacho ikelo to samoro wan bende wabembo gi piny. Evans, nitiere gi paro moro mane idwa chwalo? Aparo ni e wach mana mar uchumi, president osebedo ka kelo ideas maber. Kendo kanyo to koro amor kode kar kelo ideas no. Iyudo ka koro timogi, iwacho ni ang'o miyo youth iyudo ka lose trust e gik ma government kelo. Ok anyal say youth sana, to be ok anyal say government. Moso ok anyal say the president e gik motimo. Iyudo ni department momigo, mano pod abiro wacho, department momigo. Samoro luong gi e TV mondo ng'ato explain. Ng'ato explain giyege. Kochako luong ng'ama chielo, ng'ano explain giyege. Kochako luong ng'at machielo, o explain giyege. So gima anyalo wacho, the problem with all this is miscommunication. Communication from the government side. Mano kende ma ka government nyalo ng'iyo kaka loso streamline, kaka timo communication in every agenda or everything modwa kelo. To idhi neno ka koro gik moko dhi smooth. Nikech kwa bedo gi communication, ng'ato biro gi communication de, moro be biro gi mare, moro biro gi mare. Ineno ka ng'ato koro dhier ni, ma, which one should I believe? Iyudo ka ng'ato wacho ni ibiro mi jogi 70, ibiro mi jogi 50, ibiro mi jogi 25, ibiro mi jogi 45. But en gima ber ma president okelo. Kwanyalo bet gi channel ma anything to do with, for example, en Hustler Fund. To deal magi Hustler Fund. Kik wayud ni jang'ane wacho gi Hustler Fund to ok understand anything to do with Hustler Fund. Yes. Erokamano ahinya. Samoro Brian in bende nitiere koda paro ma bende idwaro chwalo kotenore kod uchumi gi kaka singo ma jatend piny Kenya nosewacho kanyakla kod kuma piny Kenya wantiere kipimo gi pinje mamoko ma oko. Erokamano kendo. Chunya lit ahinya gi wach uchumi no kabisa. Nikech mokwongo ndalo machien higni ma president osebedo e telo, ji osebedo ka dhi e ng'anyo e wach mar uchumi ni. To samoro ne giting'o sufuria nyaka e wigi ka giringe e barabara mondo duok bech mogo piny. To wadhi wayudo niya, president otiyo mariek, bech mogo ni ema oduoko piny. To wang'i ane chien, koduoko bech mogo piny, gik mamoko chalo nade? Bech gik mamoko chalo nade? Nyiso ni nyaka wawuog oko eka president donjo. To gima wawuok ne oko no ema odonje mondo otug kodwa cards moro. To chien kae osekawo higni mang'eny, ndalo mathoth e telo. Ang'o ma koro eka odwa timo sani, for example, mapok notimo chien kae? Mano emomiyo ka youths lose trust, kata okel mana ni nyota. Idhi yudo ka gi lose trust. To nitie kinde moko manowacho e wach Hustler Fund ni ng'ato ka ng'ato ochul Hustler Fund. To Hustler Fund ni bende ji ne ole kaluwore gi chandruok mar uchumi ma ji kadhie. Koro iyudo ka karate mochako okelo kae en nyota ni mondo iyud ginene nyota ni Hustler Fund ni cha nyaka itieki komondi. Ma bende samoro kitieko samoro iyudo ka samoro ok qualify for it. Koro iyudo ni samoro oyudo yo machielo mar chudo mar Hustler Fund ni. Osetugo kodwa kendo kamano e kaka oneno ni mondo mi otug gi card mar jo youth ka. To ok anyal wacho ni nitie gik moko mapok otimo mabeyo. Nyaka bedi ni nitie gik mosetimo kendo ging'eny. To gik mang'eny gi, ng'eny gi ok nenre ratiro. Nikech gima ji dwaro ema ok timre. Samoro gima ji ok dwar, samoro gima ji pachgi onge, samoro ema otimo mondo Tapenji kata mana Brian kapok wadhi kata mana e yueyo mana mar saa 4:30. Bende iparo ni chenro ma samoro jatend piny Kenya kelo gi becho, to samoro jok ma handlers, iwacho ni kata mana jok ma chiwo paro, jok ma samoro dwaro mar mondo mi magi oket e tim, ema samoro ok tim tich mowinjore. Nikech kuom ranyisi chenro to iye ber, nikech mar mondo mi piny Kenya wachop kata mana e rang'iny kaka ma koro jatend piny Kenya dwaro mar pinje modongore, nyaka waunge lwedo. To koro ok en mana seyo ma koni kod kocha, nikech jatend piny Kenya ok onyal diro piny Kenya en owuon. Bende iparo ni wan kaka jopiny wan bende nyaka koro wane kaka wanyalo riwo jatend piny Kenya lwedo mar mondo mi wawinje wega e kind thuolo mabiro, kata mana kwa onge nyithiwa, nyikwawa e kind mamoko. Nitiere gimomiyo noyier jatend piny. Gimomiyo noyiere koluwore gi agendas ma en go mabeyo pile ka pile. Kendo ne dhoge mit ahinya gi agendas mowacho. Koro ing'e niya, sama okawo CS kata sama okawo jok matiyogo mondo oti kanyo, nyiso niya, ong'eyo gima dhi mbele ofis kofis. Kendo gimoro ka ji ywak e wach mar uchumi, ong'eyo kendo ong'e ng'ama responsible for that. Koro wan kaka Gen Z, wan waikore mar unge lwedo mondo gima chalo kamano timre, non ng'ama nitie tok wach moro amora matimore kae. To nyaka non ka en bende oyie mondo mano otimre, nikech samoro nyalo wanyalo wuok mondo mi non, to samoro ok oikore, en be ong'e gima dhi mbele kanyo. Erokamano ahinya. Ng'at madwaro medo kapok akawo kata mana moko kuom ote moko bende nitiere. Aparo ni oketna moko kuom ote ma bende nitiere. Nitie moko kuom ote ma bende aneno ka jopiny bende ungo lwedo weche ma bende owacho, weche ma bende jatend piny Kenya nowacho odiochieng' manyoro. Nitiere kanyo Erika Yugi, wacho ni Sharon Mosnawelo, jatend piny Kenya wacho ni jatend piny riambo Vision 2055 mago mbaka. Agenda 10 margi kod Raila oweyo kanye, to moloyo jod bura magwa orwenyo. Iwacho ni nyingi Erika Yugi. Willy wacho ni Sharon, kare Ruto osetiyo muda marom nade? Aya Willy kiki achakre higa mar 2022 nyaka sani gini dweche 14. Koro aketo negi e months mar mondo ong'e. Regan Omondi wacho ni sidanjo kaka pile kintiere Mathare 4B. Kendo winjo twak, wacho ni in gik mane Ruto wacho ma bende notwakie nyoro ok ine nikech Kenya to wachandore makata pesa manyocha mana kanyalo neno oteni manyocha imiyowa mar nyota donge ne olokore kendo koro dwaro ni Kenya odongre otamowa pesa mano mar ohala mago bende onge. Tapenje Regan, be nitiere koda gowi mar Hustler bende ni mano e penjo maduong'. Kata kamano aparo ni waloso ane kotenore kod weche mago mag thieth koda mano mar somo. Nitiere janeno maro the wisdom ma wuonenago chiwo is so crucial and useful to our youths in the current situation. Jabura, in a nutshell, he only bragged and talked on behalf of Singapore people. Kenyans are on their own. Aya, nyakwar Mgajwang' wakaw yo matin adog mathoth. Ushinde na piu sasa. Tupange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. We learn and grow by reading books and watching shows. Kuom ng'uono mar Nyasaye kihero wendeni, bonyesa star 860 star 419 hash. To par niya, Ramogi TV en e od jower duto te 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 te. This festive season, find your balance in Bali, where sacred temples, ocean waves, and warm hearts welcome you home. Because peace isn't found, it is felt in the slow mornings, quiet sunset, and shared smiles. From just $2,030 per person sharing, enjoy 5 serene nights of tropical beauty, island culture, and soulful connection. Breathe in the calm and carry it home. View Travel, moments that matter, memories that last. Wadong' gi matin e dakika 20 nyaka rom gajwang'a mar mondo mi watiek twak makama okinyi ma kawuono. Koro aparo ni pok wamulo sekta mano mar thieth kanyakla kod somo, sectors ma bende nitiere kod oteku kendo piny Kenya osebedo ka miyo maino. Kwaloso kotenore kod sekta mar thieth, nitiere seyo kaluwore kod kaka okumba mano mar SHA ok osebedo ka tiyo nyaka rom gajwang'a. Jomoko bende wacho ni osebedo kotiyo kode, kata kamano nitiere moko kuom osiptende mantiere bwo riwruok mar RUPHA ma bende koro wacho ni sirikal pod nitiere koda gopgi ma bende pok ochulogi. Omiyo osiptende ma kamagi moko kuomgi ok osebedo ka thiedho jotuo mantiere kod okumba mano mar SHA. Wang'e ni daro kowuok e okumba mar NHIF gi mano mar SHA bende nokelo bagni ma koni kod kocha. Kata kamano, odiochieng' manyoro jatend piny Kenya bende nowacho ni okumba ahinya ahinya ma thiedho tuoche mag tama kaka kansa bende ibiro bed ka imedo pesa ma bende osebed kichiwo ne jopiny kawuok siling 550,000 nyaka siling 800,000. Mano ne ot ka ot. Aparo ni walos mano awiye wiye kaeto wadhi e weche motenore kod somo. Aparo ni koro achak ane gi ng'a? Troven, in machak kodi machiegni. Erokamano ahinya. Kwadok e apani kana chako na I'm very concerned gi issue mar health ni nikech ka idwa gero piny kata kidwa gero jopiny mitelone to gik moko ariyo ma an amiyoga priority kabisa en health to gi education. Nyaka ipuonj jopiny kaka telo ni chalo kata kaka telo onego bedi to jomipuonjo be nyaka bed ni gin joma ngima. Sama idwa gero SGR mawuok kuma wuoke nyaka Malaba, SGR no onego bed ni kawo bochako noting'o ji toting'o joma ngima ok noting'o jomotho. To nderni go bende kapo ni gichopo to onego gichop ka jopiny duto te nyalo bedo ni nyalo neno. Koro kadok korka health, anya wacho ni SHA ne en idea maber. But gima asebedo ka bedo piny kang'iyo maber en ni sirikal tiyo gi pesa mang'eny e convincing jopiny ni SHA ber moloyo pesa monego SHA otigo e konyo jopiny. There is a time manatimo attachment Kisumu County Hospital. To opposite Kisumu County Hospital nitiere sports ground moro kanyo. To the CS mar health ne biro e weche mag SHA iye kanyo. To king'iyo kata convoy ma CS ringo godo kende, seche go iwuok e osiptal yaneno kaka jotuo ni mana gi besende e bwo tanda, bed sheet, like osiptal is very pathetic. People are dying gi gik moko matindo tindo seriously. Kaeto kiwuok kanyo tineno ka CS ringo gi convoy ma iwe ni en president te ma Africa kalo. And these cars gin guzzlers. Event kende kineno kaka olosi they gi spend a lot of money ka gi convince wa ni SHA ber. Ma kochopo kuma koro pesa ni dwarore mondo okony godo jotuo, iyudo ka pesa ni onge. Koro mano gimoro ma namba achiel monego jatend piny ong'i ni to pesa mitiyogo ere kaka onyalo bedo ni pesa mitiyo godo ng'eny moloyo pesa madonjo. Mano e gima hinyo health sector kabisa kabisa kaka anyalo wacho nikech kata sani nyocha nadonjo online aneno ka ng'ato post osuptende mani Homa Bay. Osuptende are very pathetic. I don't know ni en osuptal mane but osuptende are very pathetic to sechego governor oloso ODM Kasipul o campaign ne MP aspirants makocha. Koro ipenjori ni to gigi e duto te kwakawo efforts gi waketo ne jogo manie osuptal wamiyogi ngima giwegi duogo gigo kata kura ma koro samoro gidwa ni ji ogogo. Koro mano gimonego sirikal ong'i gi wengegi kabisa kabisa. Kwadok korka somo, koso somo wadhi wacho mbele? Aya, somo wadhi wacho mbele, kik wakwal ng'wech ahinya. Ang'e ni dakika to riyore. Koso nitiere ng'at madwa loso kotenore kod thieth? Brian, okay, Evans dhi mbele. Brian yabiro iri. Okay, e wach thieth, apa ni thieth obedo nyaka devolve. Ma kadwa blame, ta blame both the national government and the county government. To kineno wach SHA, en gima ber nikech kidhi e osiptal to onyalo cover ni part of the bills. But en gima nodhi piyo. Ing'e ni Kenya ka shida wan go mar keto gimoro to chako ringo immediately. Ok nwamiye mondo odhi gradually, mondo odhi mos mos mondo at least ofix. Macha ne wadhi to wagolo nini to waketo aketa SHA dichiel. Mano emokelo shida. Koro mano emiyudo ka jowa thagore ni wach thieth nitie manogol Linda Mama. Linda Mama ne en mar joma mine kende. Nokane tiende kawo Linda Mama, sani en e SHA. Nokane tiende kawo Linda Mama, gole kasto iketo negi ne SHA. Linda Mama cha ne ber ma kata miyo kane dwa dhi konyore kane odhi e osiptal, en odhi okonyore kata ma Kenyatta Hospital. To kotieko to en owuok odhi. Sani inya neno kaka Mama Lucy Hospital. En gima trend, every month Mama Lucy trend. Mak, kata last week kaka ne Sonko ogolo mon 100. Nikech en gima otrend, ok ginyal chulo. To gini endi ndalo mane Linda Mama nitie, nokawinjo chieng' ma owach ni ati koro wamako mon no ok nyal chulo bills gi. Ka wanyalo biro kod kata ka ok wadwa luonge ni Linda Mama, kare wamiye nying moro mondo wakete ni en ma mar mine ma sama dwa konyore, to at least kata ionge pesa, tikonyori kamoro. Nawinjo ka CS wacho ni nyiri man under 18 kodhi e osiptal to biro konyore nono. I encourage mondo jogo momak ich surely. Be think. Koro gima anyalo wacho ni SHA obedi, ng'iye kaka inyalo lose. Ang'e ni gimoro kochakore to nigi shida. Wang'e ni kaka wanyalo lose. But Linda Mama cha, waduoge kata ka ok wadwa luonge ni Linda Mama, wamiye nying moro, but waket ni ka mon odhi osiptal, aluongi ni joma mine odhi osiptal, to at least ng'ato konyore ma ok en gi stress ni adhi wuok ka nang'o, adhi wuok Erokamano ka ahinya, nang'o. erokamano ahinya Brian. Wach mar SHA e kamochope ochalo ka scam to some extent nikech kidhi e osiptende odhi thiedhi tidhi gi SHA ni ibiro koni nang'o SHA ok ti to samoro SHA tiyo kanyo to ok ochul nyiso ni pok ochule gi gin gi gope gope machien pok ochul tidwaro mondo SHA ni mondo odhi mbele gi thieth kae. Koro gino osechando ji e osiptal kendo dakteche winjo matek ahinya. Ok ginyal thietho nikech SHA miwacho pile pile milando pile ni. Ochalo injili ma koro ilando sate to kidhi kuchocho timiyi result mopogore. Koro SHA ni nyaka ng'i kaka ikete mondi koka wadonje. Erokamano ahinya. Taparo ni higani bende nwaneno mibadhi mopogore opogore ma bende nokwako SHA, wach ma bende jatend migawo mochung' ne weche mag thieth Aden Duale nowacho kanyo ni noseluoko ode. Haya, Grace, in gi wach motenore kod thieth kapok wadhi mar somo mana mapiyo. Yeah. Koro kaluwore gi SHA ni, wang'e ni ko gima nochakore. To ka bing ni koko nochakore nyaka obed gi weche achiel ariyo adek. To kata ne achiel ariyo adek ni ma gimomulo thieth. Ok onego bed ni okawo duration mokawo ni te kowuoyo e SHA, ok otiyo, ok otimre nade. To be kaka ne wang'eyo maber, corruption is the demon in Kenya. Nosebedo gi corruption mang'eny go maero kaka ni temo manyo ni pesa go gidhi kure motimore kia nade nade. Mano be nitie. To mana kaka osewach ni Linda Mama onego duogi, mako kama duong'. Kata ka jomochung' kanyo ok dwa nying mar Linda Mama no, giloke mondo okony ji. Ineno kata ka Migori level 4 hospital tank maduong' olwar piny. Manyiso ni ma gima nosebedo ka oketo crack mondo mi ogore piny ok onyal buk kawuono to olwar. Ma gima osebedo kotimore, oketo crack ineno to ji bedo Koro seyo ignorance. dhi ne sirikande mag gwenge bende. Mano bende. Mondo ging'i kanyo maber kabisa. Erokamano ahinya. Adwaro mar mondo wadonj kotenore kod sekta mano mar somo nyakorom Gajwang' iwachoga ni education is an equalizer in the society. To wach education ka bende ang'e ni chiedh nade mopogore opogore osebedo, teething problems osebedo. Wang'e ni lai manyien kochaki nyaka bed gi bagni ma koni kod kocha. Seyo gi pak osebedo kadhi maromre ahinya nyaka luwore koda lai mar somo manyien. Odiochieng' manyoro jatend piny Kenya bende noloso kotenore kod singo mopogore opogore e sekta mano mar somo. Ka bende oyango chenro mano mar bero somo kaka mag kwano, science kaachiel kod teknolojia kata STEM mago courses makamago mar mondo mi wach makama nowacho ni ibiro bed ka ikadhe gi aput mochuogi ma bende biro bedo ka chiwo lipot ewi kaka chenro makamano biro bedo ka bero somo makamago. Bende bero sombe kaka mago mag STEM bende nowacho kanyo ni biro bedo ka konyo jopuonjre yudo lony mopogore opogore ma bende ginyalo tiyo godo e kelo dongruok e pacho ka. Aparo ni waloso ane kotenore kod weche mag somo nikech moko kuomu bende pod untiere e mbalariany, moko kuomu bende pok osidho ogudu nang'e koka noywak ne kotenore kod weche mag HELB. Kopogore gi mano nyaka sani jopuonje bende ywak ahinya ahinya ndiko jopuonj. Jopuonj wacho ni ero dwaro to ero nitiere mar ndiko gi e tich. To bende ibiro bed kimiyogi orak mongirore mano permanent jobs. Aparo ni walos godo Troven in machak kodi gi wachni mogik. Erokamano ahinya. Ka wadok kuom somo, apani ka nitie gima sirikal onego kaw gi a lot of seriousness en somo nikech sama president nitie kata e parliament kacha nitie joma samoro nokoyudo thuolo mar somo kata gik mowachogo samoro nitie joma ok winji. Koro nyaka somo waket ne okang' mamalo nikech nitie gik mana winjo ka president owacho ma very important. Mostly kana neno ka omulo sectors kaka TVET education. It means ni president o consider the skills modwa ni the youths mondo obed godo nikech kidhi e TVET most of the courses mabedo offered e TVET gin skills ma ng'ato nyalo chako gimonyalo timo kata kokoyudo kumi indike e tich. Nachako aneno kowuoyo e wach digital gik ma otenore kod digital kata lony mag digitalism. E piny masani e ka wachako kata ka waketo attention wa e gigo eko mag digital ma waneno ni rowere mang'eny olony e gigo eko mag digital world, then anyalo wacho ni competition ma wan go kaka rowere dhi wuok from where we are to dhi bedo a global competition. Nikech sani king'iyo gik matimore online, somebody can easily access the whole global world. Koro en marwa kaka rowere mondo wachung' malo. Ing'e ni most of the rowere wan complaints wang'eny moloyo action. So ka, sama rowere wabro weyo complaints mang'eny then wadonje action mondo wa ensure ni kata ka en opportunity matin manyalo yudore under education Then wayudre kuonde machalo kamano. Gimoro kendo manyalo kwayo sirikal kata manyalo gombo ni sirikal kanyalo timo to nyalo bedo maber e sekta mar somo. Groups matindo tindo ma wan godo gi ma oyawo ma okelo rowere kumoro achiel. Wakelo rowere kumoro achiel, Evans nika gin gi group iluongo ni Onagi Comrades Alliance, to same gi group man go mar SEME University and College Students Association. Wan gi interaction mar one on one gi jopuonjre makadhe challenges gi. Wang'eyo challenges ma gikale, to nitiere gik mwanyalo gombo ni mondo otimre. Kaka digital world, wanyalo gombo ni seche ma digitalism ma Ruto wuoye cha, konyalo biro gi digital hubs gi, then obed gi partnership gi groups matindo tindo gi. Wabed ni wanyalo get to partnerships with the government to bring in members ma wan godo ma wang'eyo challenges ma gi face. Eka gigo eko nyalo chopo ne common mwananchi, ng'ama nie village kuchocho. Anyalo riwora kendo gi ng'ama nowacho ni gima affect everything e country wa ma kawuono ni en corruption kata gino endo miluongo ni cartelism. Samoro gik motimo kata kawuok malo kucho gin gik mabeyo to mondo mi ochop piny ka. Kitieko mondo jowetegi bende olos struggle. Mondo mi ochop piny ka onyalo hinyowa. Ago erokamano kabisa. Erokamano ahinya Grace, mano mapiyo piyo. Koro kawuoye wach mar school, kaka wang'eyo ni school is the backbone of the society. To kwano gimoro timore about ng'anyo, ng'anyo notiyo kodwa marach kabisa. Jatend piny Kenya nowacho ni ok onyal wuoyo e ng'anyo, en gima onyal wuoyo is all about health and transport. Penjo na en niya, ka somo mar mbalariany obedo paralyzed, in 5 years wabiro yudo nurses mabiro thiedhowa, be wabiro yudo engineers go. Mano ni kanyo. Mar ariyo en about HELB. Owacho ni ogolo 7 billion ma is very very okay. A lot of batches have been paid but moko pod odong'. Koro wakwayo akwaya ni CS mar Treasury to gi CS mar Education onya ng'iyo ane wachno nikech comrades suffer oko ka kaka giduogo e semester machielo ni. Koro katieko to wachna manya wacho ne jatend piny Kenya and the CS concerned. First, wa fight uru corruption. Mondo wabed kaka Singapore and the rest, corruption is the theme of the day, wa fight e. Mar ariyo, jatend piny Kenya mondo ong'i ane kaka onyalo golo feedback from different departments. Ong'i ni department wacho ang'o, ma wacho ang'o. Mar adek, unity is the theme of the day. Yeah. Erokamano ahinya, Evans. Oh, mapiyo piyo, an gima anyalo wacho e sector mar education, ing'e ni kipuonjo ng'ato emomiyo kata wan kaendi, at least mondo wagol idea nikech wadhi school. To jatend piny ong'e ane sector mar education. Jopuonje ok ber ka japuonj chamo 17,000. Mano gima rach nikech gin e jok ma mondo wabed kata gi doctors, nyaka okal e lwet japuonj. Jopuonje keke inyalo mednegi mshahara. Nitie jok moko machamo msheche madongo dongo, to gik ma gitimo to onge. To japuonj struggle gi nyathi from zero, to oketo nyaka e level mamalo. Koro gima anyalo kwayo jopuonjego, president ong'e gi wang' maber. To gi wach mogik manyalo miyo president, youths we are ready to listen to you and to engage you. Nikech wan be wan gi ideas manyalo konyi, wan gi gik moko mwa invent manyalo konyi. Ok ni nyaka wa meet, nyaka wa meet the ministries mondo at least wan be wamigi ideas. To mana gi MPs wa mobedo ka gin koro sani koro giti. Koro en wer kwaya. Ng'e ni kata president no be ng'iyo. Sama obiro chopo 2027, wan wabiro mawero niya, jokwaya dhi dala koso ok dhi? Jakwaya bye. Jakwaya bye. Erokamano ahinya, Brian. Brian, E wach mar somo ni, nitiere kidienje mang'eny kabisa. Samoro ka wayudo kaka gima president temo timo e wach mar somo, sani ing'e ni kanowuoyo e wach employment ni, to ng'ato samoro wacho ni nang'o, jok moko bo somo mbele ka, to ok gibed employed. Koro ok gikaw wach somo ni serious. Kaluwore gi promise manomigi mar employment, to ok oneno ka jomoko ok timre, samoro ng'at mane mbele ne ok yud wachno. Koro kanyo nyaka ng'i wachno maber. Mar ariyo, Gen Z, nyaka wabed uru jok ma sani wigi oyawre wach machalo kama. Nikech ka wadhi yiero 2027, iyudo ka samoro jatendi miyiero en jatelo mabe akia kata nodhi sikul be ne ok osomo ahinya, kato idwa ni mondo owuo e wach mar somo mar area mondo ochori mbele wach mar somo. Ni ing'iyo ni Gen Z ni, ni ma nyathi ma pod tin, gik machalo kamago, to samoro othin to en gi skills. Waweuru ng'iyo gik machalo gik miluongo ni ni chama samoro orwak ng'ato to samoro ng'atni oonge rieko mano dhigo kata e skul mar somo. Koro ji chayo wach somo ni wacho dong' ng'ane dong' gineno kobedo MCA kata MP to ok osomo maber ahinya. Koro magi gik ma ji temo ng'iyo to ji koro weyo somo nikech jotendwa motelonwa bende ok otimre nade, ok osomo maber. Gen Z ng'iuru lony maber mag jok mosomo, ng'iuru jok moyiero 2027. Ka ok ung'iyo to kik uywag ang'e ne jogo. Erokamano ahinya. Kata kamano nyakoro Mgajwang' asoma ne moko kuom ote adek bang'e alor twak marwa okinyi ma kawuono. Nitiere ote kanyo ma bende naneno kanyo kowuok kuom janeno marwa Sharon Anpenge wuod Amoso. Penjna nyithindwago. Ero. Niya, chakre wayud uhuru, Be nitiere jatend piny mosechung' gi jopur kaka Ruto to limbe e kor piny to jano moro miwacho ni aneno ka Evans eng'iyawa somo to mondo Ramogi puoch ne ker omed chung' kod rowere. Mogik, Sharon Magres kawuok Mathare North aluwo twak kawuok kuom rowere wetena. Twak ma jatend piny manyoro nok mulona weche mana geno winjo. Imedo ni kaka mar thieth, SHA ok ti, sekta mar somo kod corruption singo mana winjo en ena mag enlargement mago mag barabara wan kaka jopiny waketo mana nyong'ong. To en adier kata mana kaka jofwambo bende waketo nyong'ong mise mago mag piny owacho wabiro bedo kwaluono achiel kachiel. Iwacho ni aparo ni mana asetieko, aparo ni watieke gi kanyo nyakwar Gajwang', watieke gi kanyo, aneno ka dakika odong' mana 10 kapok oromo saa 5 mar onyango. Agonu erokamano. Utwak makare, iwacho ni paro opogore opogore to dong' mane kaka mane mit twak. Ok wanyal bedo mana ka ni wasiro asira gimoro, bende nyaka bed ni wang'iyo solution en mane, kik bed ni waluso alusa to solution kata mana chiwo paro bende ok wanyal chiwo e yo motegno. Agonu erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono. Nyakwar Gajwang' in bende kokin to kata mana wan bende waonge ka. Omiyo agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa chakre okinyi ma kawuono saa 12 mano mar okinyi. Mano nwantiere koda kidienje mopogore opogore. Sani koro watieke gi chenro mano mar mbaka oromo. Akwayo ni mar mondo mi ibed kod odira makare. Nyinga Sharon Ong'awo Richard Masane. It's big, it's better, it's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen